Nyakwara Ramogi Jwang' machiegni odiochieng' ma kawuono tarik 8 dwe mar 5 higa mar 2023 arwaki ni machiegni bedo kodwa nyaka giko mar chenro mar piny kod mano mar mbaka oromo. Odiochieng' ma kawuono mathoth gik moko bende dhi bedo katimore mana e paw siasa, weche mag tuke kaachiel koda moko bende madhi bedo ka warango ni odiochieng' ma kawuono e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV okinyi ma kawuono machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch. Mana kama nyakwar Mgajwang' kaka pile piny ka ruto oru gi mage kendo gweng' ma intiere oruni e yo machalo nade. Wachako juma manyien kaka Cleophas osewacho tarik en 8 dwe mar 5 higa mar 2023. Bed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon Ahero. Oyawre ahinya, ichiew Ichiew nade? nade? An achiew maber. An be achiew e yo makare. Kendo gone Nyasaye erokamano. Kata an be akia ni tuke otieno manyoro tuke nodhi nade? Naneno ka Man U ne tugo. Ok kata otieno, tuke gi ochako godiochieng'. To ka warango gi league ma Kenya, nawacho ni picho wasungu ok bi miya stress. Ok bi miya pressure. Club mar Gor Mahia nowuok amodhi mar nono gol 0-0 gi team mar Moroni Youth. Kamachielo bende club no mar Tusker bende oyudo loch odiochieng' manyoro ka club no bende mar AFC Leopard bende oyudo loch odiochieng' manyoro. Manyiso ni koro gimedo pressure ne team no mar Kogalo ma sani ni malo mar league. Kata kamano team no mar Arsenal oyudo loch nyoro ka tugo gi team no mar Newcastle United. Kamachielo bende team no mar Manchester United nowito points gi 3 duto kinde mane orakore kata kod team no mar West Ham United ne ologi kata gol 1-0. Arsenal olo gol 1-0. Nyaka sani league ma Ingereza oyudo chung' ma opogore. Nyaka sani Man City otelo kata gi points 82, Arsenal points 81. Gino mantie kacha mothego gi en mana tugo achiel ma Manchester City pok otugo. Iwacho ni en weekend mane jo era mag Man City ne nitiere kod mor ahinya. To en bwok gi ng'eny ga. Awuon ni kambi ka en mana Jay Bonyo. Akia kaka machielo be nitie. Akia kata ka Nyanza nitie gi jotugo mag nitie johera mag Manchester City. Kata kamano mano e kaka en Sharon Ong'awo. Mana kuma nyakwar Mgajwang' Cleophas dong' imi gi line up duonda moro ila kama tin. Mos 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 iwacho ni koyo be ng'eny Nairobi ka nyakwar Mgajwang' kawuono Sharon Ong'awo dhi kelo ni nono dhi kelo ni weche manyien okinyi ma kawuono kaka machielo kanyo bende wadhi bedo kanyo ka kelo ni nonro mag gazet kod twak mokwongo wadhi bedo godo odiochieng' ma kawuono ka warango ni nonro mag weche tuke ka wadhi rango ni league ma pacho kae kaachiel koda ka ng'wego mag Kipkeino Classics ma bende timore ga dweni mar 5 ji osechako donjo pacho kae mago jong'wech mowuok e pinje maoko wadhi bedo ka warango ni league ma pacho ka mano FKF Premier League ma bende bang' mano wadhi bedo ka warango tukego mag piny Ingereza mano mara EPL. Ka watieko mana nyakwar Ramogi Jwang' saa 2 mar okinyi, saa 2 mar okinyi nyaka saa 3, saa 4 mar okinyi mano dhi bedo kata kod chenro mar kaka wanene. Idhi bed kata kitayo ni kod nyawadwa Victor Otieno Maka Juma. Odhi bedo kanyo kod lange duto mano koromo kanyo saa 2 mar okinyi wang' jowi mar Ramogi TV kaachiel koda kanyakalondo mar Ramogi Radio okinyi ma kawuono. Kaeto bang'e saa 4 nyaka saa 5 Sharon Ong'awo dhi duogo e twak kae kendo gino modhi bedo kotwak mano kotenore kod chenro mag yepo mag sikunde. Sikunde yawo odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' to bende ing'e ni nitie sikunde moko ma itiyo godo kaka kuonde resruok kata kuonde jot ma adundo mag jogo mane oyudo midhiero kawuok kuom pi oula mosebedo ka goyo ahinya gwengewa ma Kaluo. Gwenge oting'o gwenge ma Ombaka, nitie gwenge mag Alego Usonga bende ma sikunde nyaka sani nitiere kod jopiny ma odhi ojot kar kacha mondo mi giyude resruok madundo e kindegi ma bende gikale midhiero mar oula ma bende omako gwengewa ma Kaluo. Wada penjo jolony e weche mag somo kaachiel koda ka jalony e weche go matimore apoya mago miluongo ni disaster. Wadhi bedo kanyo kodgi okinyi ma kawuono mondo mi wabede kod ng'eyo ni ere kaka oganda nyalo bedo gi resruok kata ka sikunde yawo mondo mi gigi mane oresi ma pod nitiere sikunde kik dhi gi pi oula. Chakoro ote sa 12 sani nyaka kanyo saa 5 kamikonowa ni inenowa ka intiere kanye to chal mar wach en mane kama intiere kacha. Ichiew e yo machalo nade? Ma chenro mar Rupiny kod Mbaka oromo. Mana kaka pile, tudri kodwa e YouTube mar Ramogi TV wantiere live, Facebook yudo kacha Ramogi TV, itudri koda Cleophas Oluoch e Facebook fan page mara, Twitter at Cleophas Oluoch, SMS line en 2 3 6 0 0. Mana ka pile tudri koda mbui maga Facebook, Twitter iyuda at Sharon Ong'awo. Kok kamano machiegni nikech ma En Rupiny. Wakwongo yudo thond weche. Alikuwa anabeba kwenye pikipiki akija kazini na wakashambuliwa na mtu aliyekuwa amejihami kwa bunduki akiwa anaendesha pikipiki. Tumefukua miili 112 na bado kuna makaburi ya halaiki katika ule msitu, na mtu yeyote anayepaswa kwenda pale lazima awe na sababu maalum. Kiny yawo skul to nyithindo kod jonyuol wan kod skul. Wasetemo nyoro wakwayo padri mar Anglican mondo okonywa gi kanisa jogi ojotie kapod warito joma pini utegi mondo odar. Nyakwar Mgejong kamoro amora mintiere okinyi ma kawuono machiegni weche manyien. Nyinga Sharon Ong'aw. Kwachako ni jatend migawo mar arita kwe Kithure Kindiki oyango ni tielo mar ariyo mar manyo ringre ji e liete ma Shakahola biro chakore kendo chieng' tich ariyo mano mar jumani. Jatelono ne oloso e kaunti ma Meru kamokoni onge josiasa ma oyienegi donjo Shakahola nimar en puodho ma nonro dhi e nyime. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. E kinde lamo ne obagi kanisa mar Katholik mar St. Joseph Benedict Katolengo, bade ma Meru. Jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki oyango ni chenro mar manyo ringre ji e liete mar puodho ma Shakahola e kaunti ma Kilifi e tielo mar ariyo chakore tich ariyo juma manyien. Siku ya Jumanne ninarudi kuanzisha rasmi sehemu ya pili ama awamu ya pili ya ufukuaji wa maiti katika ule msitu. The experts are telling us we have more graves. Kindiki okoni jok moyude kod ketho nyaka kawnegi okang' mar chik, ahinya to jodolo man kod puonj magalagala mag lamo. Nimesikia watu wengine wamesema ati serikali inapigana na kanisa. Mtu ambaye anaambia watu wasile chakula mpaka wafe, alafu anapeleka watu msituni, wakati wanakataa amri ya kutokula anawapiga na nyundo na tarimbo na vifaa butu, anawapiga kichwa, anawavunja vunja miguu mpaka wanakufa, na anazika mtu, bibi yake na watoto wake wote, familia nzima. Kindiki mane nenre ka gima duoko gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga manyotam donjo Shakahola. Kindiki okoni onge jasiasa moyienegi donjo e alwora mar kar liete ma Shakahola nimar en kar ketho manie bwo nonro mag nek. So we want to make it very clear. Na wale viongozi wengine wanaenda kufanya siasa hapo, that is a security operation zone. Keep off unless you have something you want to go do there. I allowed the members of parliament, the members of the National Assembly Committee on Security, because they are exercising an oversight mandate on the executive. Jatelono ne odok ne piny owacho e wi tamo jofwambo bende donjo e alwora mar puodho mar Shakahola ka ok ni onge gimoro amora ma sirikal pando. Na vilevile tumewauliza wenzetu wanahabari washirikiane na sisi, kwa sababu ile kazi iko pale ni kazi ambaye ni ya kisheria. Medical ethics and security ethics do not allow you, good people of the press, to go there and start filming decomposing bodies of people's fathers, mothers, and children. Kawuono ne ores ng'at achiel e gwenge ma Shakahola e ka Kindiki okoni sirikal onge kod paro moro marach e kata odoko ni gisechuogo aput mabiro rango e kaka inyal tiek midhiero ma sani mieno kanise. The government of Kenya has nothing to hide. It doesn't matter the number of people who have died, we will broadcast it to the world. Kindiki igeno ni dhi dok Shakahola chieng' tich ariyo juma manyien. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kopogore gi mano en ni kanisa mar New Life Prayer Center ne oyaw kata bed ni obila ne rik okuongo dino rangach mar dino ne jolamo mano mondo mar yudo chiemb chuny. Kaka Judith Omondi lero, okinde mag jadolo Ezekiel Odero obuogo donjo ne ogai mar obila Japhet Koome kuom rocho chenro mag lamo e kanisano, kata bed ni obila ne onge kod ratiro mar loro kanisano. Kar lamo mar New Life Prayer Center mar jadolo Ezekiel Odero, obila oluoro kendo manore kod gige lweny. Jolamo mane omondo ka okinyi mang'ich kod geche machalo ma ok oya machiegni osechopo. Kata kamano, Rangach olor kendo ok ginyal donjo. Wach mane ochuno okinde jadolo Ezekiel Odero mondo mi ochopi. Obilago ne wachore ni ne omi chik mar geng'o lamo e kanisano, kata bed ni ne ok gichwalo wach ma kamano e yor andika ne okinde mag Ezekiel Odero kaka gilero. They don't have any written notice, either from the area sub-chief, either from the area chief, either from the OCS, either from the OSPD, or county commissioner, or the inspector general, or the minister for interior, or any court of law in this country. The procedure to communicate closure is by a document legal with a stamp of the coat of arms of the Republic of Kenya. Hata ile oda ambao walikuwa wanasema ya kufunga kanisa, oda ya kufunga kanisa hailetwi na mdomo. Kanisa huwa haifungwi na mdomo, kwa sababu mdomo ungekuwa kifuli tungekuwa shafunga vitu vingi sana. Okinde gi bang'e ne otelo kaachiel kod jadolo Odero mane odonjo e kar lamo ka giluwogi kod jolamo mane oriko dinnegi oko. Obila chiwo yo. Jotuo bende ne ochopo ka moko iywayo kod otanda ka iterogi e kar lamo mar romo kod jadolo, ka jomamoko bende igonegi puksene dhoot. Jaod jadolo Ezekiel ne otelo e lamo kendo lemo bang'e ne odhi nyime kata bed ni okinde ariyogo ne obwogo donjo ne obila ka obila mane otemo rocho chenro mag tich e dala jadolono ka gikoni madirom jotich 3,500 matiyo e alwora mar kanisano ne odinnegi oko kendo jamni, magawa, kuonde gedo, ohala mamoko kod puothe ne oriyo ma ok otiye. In these buildings, there are more than 15 different entities that they have completely paralyzed. One, there is a shopping mall. The losses that will be incurred from the shopping mall, the police officers will be held liable. Tutatoka na tutaingia. Hizi hawezi, hakuna mtu atafanya chochote. Hakuna tirisasi, hakuna nini, hakuna tia, hakuna. Leo watu wale wanaingia waingie kanisani. Jadolo Ezekiel ne omaki kendo oda dhoge ewi kaka otayo chenro mag lamo e kanisane. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang'a wuod jadolo Paul Mackenzie koro dok ne wuon mare kowacho ni oonge kod ketho ma itudego mag nek mar ji e gwenge mag Shakahola. Dan Mackenzie lero ni wuon mare ne owere gi weche dolo kendo ne odhi timo pur e gwengego mag Shakahola. Jachung weche marwa Ken Muga miyowa ler ewi sigana ma ichiwo gi wuod Mackenzie. Ondama maromo kilomita 100 kowuok e bungu ma Shakahola ka ema dala jadolo Paul Mackenzie mayande ne odakie kanyakla kod gero e kanisa mar Good News International ma bang'e to ne olore higa mar 2019. Waromo gi wuode ma nyinge Dan Mackenzie ma jahigni 21. Dan en jariemb apiko e ohala mar bodaboda. Dan lero ni wuon mare ne owuok e alworano higa mar 2019 kane oselor kanisane, kendo olero ni wuon mare ne onyisogi ni ne owere kod weche dolo makoro ne oketo mahino e pur e gwenge mag Shakahola. Alisema yenda kununua shamba mbele ya Shakahola pale, anaenda kulima. So nikamwambia ni sawa, mimi si mkulima, wacha nibaki town nifanye kazi zangu. Siku anaenda huko, yeye alikuwa yuaja kunisalimia, kuangalia venye hali iko. Ujumbe ambao utawakata wewe utakukata. Dan Mackenzie wacho ni wuon mare ne oweyo mwandu dalano e nyinge kadagi to kod min gi bende ne owe pacho. Hiyo anipenda ya, hata akiondoka hapa alisema wewe ndo utabaki hapa, uangalie hizi vitu zangu. En owuon olero ni en jakanisa no mar Good News International kendo ne en jago picha e kinde yalo mane ithoro tang' achiel kachiel e televisen. Koro yangore ni Dan ne oweyo somo gi e kore ka en e klas 10. Kata kamano owacho ni wuon mare ne ok ochune mondo mi owere gi weche mag somo. Hayo yote ni uongo kwa sababu yeye hakuenda kule na washirika, alienda peke yake. Na alienda kununua shamba kule peke yake. Kwa sababu alikuwa anataka kulima. Yeye alikuwa mkulima toka hiyo miaka ya kutoka 2015 hapo. Ewi mago duto, Dan odok ne wuon mare ka owacho ni onge adieri ewi weche ma itude godo motenore kod tho mar ji e gwenge mag Shakahola. Ken Muga, Ramogi TV. Nyakwarom Gajongo pogre gi mana tir nyaka e kaunti ma Migori. Obila e kaunti ma Migori timo nonro ewi nek mar miyo moro ma en jatij doho mamalo ma Migori manotimore chieng' tich abich mar juma mokalo. Bang' jomoko ma ok ong'e manoidho apiko chwade gi magina eka bang'e giringo gilala. Pok oyangore gima dine mi jonjore ma kamago neg nyano ka apisi mano mar ogai mar doho ma pacho ka koro singo mar luwo wachno kendo neno ni adiera mar wachno oyangore. Lido Keyo gi mathoth. En nek makore pok ong'e makoro weyo oganda e kaunti ma Migori gi penjo bura. Nek manotimore e gwenge ma Koigo e sub kaunti ma Uriri. Phoebe Auma Suda matiyo e doho mamalo ma Migori nochwad gi magina mowito ngimane mano ndawa machuok kowuok e ode e kinde manoori kodhi e tich chieng' tich abich. Komanda mar obila ma Suna East Sawo Chorokodi oyango wachni kolero ni Phoebe Auma nochwad gi magina kanyakla gi jariemb bodaboda mane oting'e katere tich e doho ma Migori. Giduto ne giwito ngimagi kanyo kanyo. Na mama moja anaitwa Phoebe Auma ambaye ni mfanyakazi hapa kotini Migori, alikuwa anabeba kwenye pikipiki akija kazini na wakashambuliwa na mtu aliyekuwa amejihami kwa bunduki akiwa anaendesha pikipiki, akawapiga risasi na hao wakafa papo hapo. Ochorokodi wacho ni achije ariyogo notiyo gi apiko maonge namba mar ndikruok ka nyaka sani pok ong'e gima dine mi gineg nyano. Hiyo pikipiki ilikuwa imefichwa namba ya usajili, na polisi baada ya kupata taarifa ambayo walipasha na chief Hassan Nyakago walielekea kwenye sehemu na hiyo kisa ilitokea, na wakapata wale wawili wameaga na miili yao imechukuliwa ikaletwa hapa kwenye mochari ya Migori. Ogai mar doho ma pacho ka Martha Koome okwedo mokalo nek mar jatij dohono ka koro osingo luwo wachno machiegni kendo oketo oganda e ler kaluwore gi masirano. Riwruok mar jotije doho bende omedo seyo timbe mag monj majuko jotije mag doho e pacho ka. Ringre ji ariyogo noter e kar kano ringre ma jomotho ma Migori Referral Hospital. Kopogore gi mano, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga okuyo kanyakla gi familia mar mosenindo Mukami Kimathi ma en min od jago mane okedo ne Uhuru mano mar Kenya Dedan Kimathi. Raila ma ochopo e kar kano ringre ma Lee Funeral Home oriwore kanyakla achiel gi familia no e sundo ni ringre Dedan Kimathi gole bur kendo dhi ike dalagi mani Kinangop e kaunti ma Nyandarua. Raila okoni odhi chopo e ik mar mosenindo Mukami Kimathi. Omedo seyo jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma owacho ni tiyo gi nying mar Mau Mau marach e kiro weche mag athuya. Na generations na generation itakayokufa baada ya kuja baada ya sisi itakuwa ikikula matunda ambayo sisi tulileta kwa machozi, kwa jasho, kwa damu na kwa vifo vingi. I don't want anybody, including the deputy president, to try to politicize this issue or to try to score political points over a very, very sad affair for the nation. Riwruoge ma opogore opogore mag jotije piny owacho obwogo dhi e ng'anyo poni od bura mamalo puodho paro mar chik maloso ewi budget manyien masiro ng'ado osuru mabiro medo nduso osach jotich. Kaka Judith Omondi lero, riwruogegi okoni poni ochwal parono mar chik jotich biro mana dong' gi atamalo 48 mar osara margi. Gino magikoni en ataro mar chik. Ne en twak mane okelo kanyakla riwruoge mag jotij piny owacho madhi aboro mane owuok oko mar kwedo okang' mar piny owacho mar chwalo paro mar chik maloso ewi bajet manyien masiro ng'ado osuru mar jotich e atamalo magilero ni en 52. Kane gilose log tich mar riwruok mar jotije mbalariany e boma ma Nairobi, gikoni omenda ma owinjo ng'adi osach jatich oriwo omenda madhi ne NHIF, NSSF, PEI kaachiel kod omenda ma ing'ado ne udi ma owinjo ng'ad mana ne jogo ma oyie. E paro manyien mar chik, omenda mar otno ibiro bedo ka ing'ado ne ji te maonge yiero. Bende paro manyien no gikoni siro ng'eto mar omenda mar NHIF koa kuom jatich kende ka chik mar NHIF to koni mondo ng'ad omenda nus koa kuom jatich ka jogo ma ondiko jotich bende owinjo chul omenda machalre gi mano ma ing'ado jatich. Weche ma sirkal jowacho e ndalo mokadho gi ok omorgo ni NHIF mane onego bed ni ichulo konchiel gi joma joma jo, jo, wuon, wuon tadich tajiri gi konchiel ichulo gi jotich sani okede ni jotich te madhi kendgi ema dhi chulo. Wach mar housing levy boket kae 3%. Wach mar NSSF omed koni. Koro jotich yudo ka e dwe ka dwe chal mar gima dhi 20,000 midhi magi e mshahara margi. To higni gi te pesa ma gisebedo ka giyudo pod rom aroma. Jokanyo mag riwruogegi bende chano chwalo ng'ur margi e od bura ka gikwayo jood bura mondo one ni gikadho gino masiro japiny to ok dwaro mar jogo manie telo. E wik mabiro wige 2 bang' sani, jotich te bo kawo petition katero parliament. Mondo parliament ong'e ni tijgi en mar rito jotich. Tijgi ok en mar timo gimoro monyisgi. Koro kawuono wawacho ni wadagi wach mar ng'ado mshahara mar ji no, sirikal onego bed ni medo ji mshahara mondo ji oti maber. What Kibaki did is that he inherited an economy that was not so good, just as they are saying right now. But when he came in, the first thing he did, he put more money in the hands of civil servants. Because when you do that, these people are going to invest. When they invest, they create more jobs. They create more businesses. They pay more tax. And then the country can be able now to grow using an expanded bracket of taxes. Poni piny owacho ok owinjo ywak margi, gisingo bago ng'anyo mar atipo mar kwedo chik ma kamano, ma gikoni piny owacho ne ok oriwogi e lwedo. Wasekwero sirikal mondo giwe gigo, to ka ok gitimo kamano, to jotich duto te biro wuok kendo gibiro weyo tich mondo koro wane ni to koro gidhi yudo pesa go kure. To ka tek to jotich te bogomo, obed japuonj, obed lecturer, obed daktari, obed nurse, mano e wach mwawacho kawuono. Koro wanyiso sirikal ni ginya paro timo gimoro amora, lakini kik gipar tugo gi payslip mar jatich. E paro manyien mar chik maloso ewi bajet, piny owacho ochwalo paro maponi okadhi kod od bura mamalo biro medo malo omenda ma ing'ado jogo ma ichulo osara dwe ka dwe. Paro manyien no bende geto ng'ado 3% mar osara mar jotich madhi e gedo mag ute piny owacho. Jogo mayudo osara mar 500,000 kadhi nyime bende ibiro ng'ado 5% madhi e pei ka koro riwruogegi koni mano biro bedo ting' mapek ne japiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwangi, ripot mar Judith Omondi ahinya nyaka otenre kod ng'ur mano mag jotije wi osuru. Bende makelowa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono chenro pod iye lach gi sani akaw yo matin mabiro en nonro mar gazet ma bende dhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik idhi mabor. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, ka ikeloni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Winjane, pi wang'i mag miriambogo in kik tem nyisa nikech sama an aneno ka pi wang'i chwer malichno eka achaya manie chunya medo mana medore. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo mi godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakoromo gi jong'ayore machiegni wantiere kar ka weche manyien oserumo kanyo sani wadwaro ni nono magazet kaka pile watime ka kod nyawadwa Eric Okeyo Kizito wuok tich gokinyi ka entiere kar ka yudo gazet mar The Standard koni kamachielo wantie ka kod gazet mar Daily Nation wach mane ma gimiyo pek odiochieng' ma kawuono nitiere ite ma mbele ite matoke ka iwacho ni iye koni bende nitiere weche moko bende matimore e county mane ma koro bende wamiye mago miluongo ni county news kiyudo gi kar ka ibedo kod ng'eyo ni mage mantiere e gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard ka bende wantiere kar kae mondo mi irang gi ane jong'wech bende manochopo e ng'wego ma Doha Diamond League bende nitiere kar ka ineno gi kanyo bende wadarango gi odiochieng' ma kawuono ni gin to ne gidhi e yo machalo nade iwacho ni jo Kenya norieny kanyo kamachielo bende Omanyala wacho kanyo ni I will break my African record. Mago bende nitie kar kanyo koro moga jwang' bed kod ng'eyo ni plan mane mantiere. Gor Mahia bende nitiere kar kacha. Iwacho ni nyoro nowuok amodhi mar nono nono. Ka entiere e county ma Kisumu nogocho kacha Moroni Stadium ka nogocho kod Wazito FC. Weche gi thoth to weche mag tuke ahinya. Ang' waranga ne e kinde ma wanono nonro mag tuke odiochieng' ma kawuono. Ka odiochieng' ma kawuono bende ma sikunde yawe. Omiye pek kar ka. Weche mamoko bende nitie kar ka iwacho ni kanisa mar Ezekiel bende koro yaw wan ji nigi mor gi sironyo ahinya odiochieng' manyoro kinde mane mago duto timore e gazet mar The Standard omiye pek kar kanyo. Jatugo Mohamed Salah bende e klabno mar Liverpool medo mana rieny owacho ni koro oketo rekod manyien e klabno mano mar Liverpool. Iwacho ni nyaka sani nitiere ng'wech machalo nade Tusker bende loch margi odiochieng' manyoro oketo gi kama chalo nade lig ma pacho ka. Iwacho ni ka nitie gi weche mathoth ahinya weche mag thieth. Gazet mar The Standard kiyawo iye kanyo iyude kendo inene e yo moro makare. Gigi ok atim kenda te, wadwa mana nono gi kodi kaka in kodwa achiel kachiel kaachiel koda ka Eric Okeyo Kizito. Oyawore Eric? Oyawore nya Cleophas Oluoch. Weekend mari obedo nade? Weekend nodhi makare to kendo daka aher mar kawo thuoloni mar mondo mi ami puoch kod pak kuom mich ma nchi yudo mar kaluwore kod report mane timo malong'o ahinya kaka niwacho kaka rawera cha ne loso teko stima kotiyo kod minyaga stima ma kanomedo mana gimoro kanyo mathin to ne nyalo chiwo ne delni 7 teko mar stima. Koro Cleophas en gino mamiyo jofwambo moko mijing'o mar ni giti tich mar fwambo ka gichiwre ne. Koro en puoch gi pak. Erokamano ahinya. Odiochieng' ma kawuono iwacho ni mano e kind jofwambo mamoko bende mago bende mag Royal Media Services kae mano rieny e kidienje mopogore opogore en puoch gi pak negi giduto kamoro amora muntie bende wago erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV e kinde gi duto ka okinyi ma kawuono wachako kod gazet mar The Standard ma bende wadarango kar kae ni koro weche gi bende chalo nade iwacho ni weche momi pek e Daily Nation kod mano mag The Standard bende ang' warang ane Kizito iwacho ni kaka jafwambo in bende in gi thuolo mar neno ni weche mage manyalo usore odiochieng' ma kawuono. Nitie weche mag dok e sikul, nitie weche mag dok mag iwacho weche go mag osuru monego bed ni irango. Jotije bende koro osegolo ng'ur margi kuonde mopogore opogore. Iwacho ni nitie atamalo 16 mano mar tax, mano mar VAT monego bed ni imedo e mwandu mopogore opogore. Ka iwacho kanyo ni nitie moko bende ma ogol atamalo 8 manoket kacha LPG bende bedo kacha ka onge. Weche momi pek e gazet ariyogi. Gazet mane ma dhi usore kawuono nikech ineno giduto gin weche mag uchumi ema gimiyo pek e kuonde gi duto. Eric. Cleophas, gazede gi duto kawo wach achiel temo dhiany e nyimi. Mago duto gin mag osuru ma koro iwacho ni koro dhi mako jo Kenya mafwanda kaluwore gi lakteche gi ni koro bende dhi los. En wantie hik omenda miloso kanyo. Koro bende wach kanyo ni kineno modhi ne nitiere ga atamalo 16 manoket kanyo ni ijuogo to jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oduoke chien mane ijuogo mana atamalo 8 kende. Koro kaluwore kaka migawo mar omenda nende osegolo kanyo ma koro nenre ka gima idhi chuog atamalo 16 nengo mar modhi dhi medore. Ma mae wacho kanyo ni nengo mar modhi ng'iye kod nengo masani kuom lita achiel odhi medre kind siling 10 nyaka siling 13. Mama koro dhi medo mana midhiero ne jo Kenya mangima bende koro oridrenegi matek ahinya. Koro weche mag osuru gi obiro seche ma bende koro jatend piny Kenya ne dwaro ni jotich mondo mi ong'ad osara margi atamalo 3 mondo dhi e gedo mag ute ma piny owacho dwaro mondo mi ogedi. Oger. Bende kaluwore kae kendo iyudo ka omenda bende mar NSSF bende nosemedre kanyo. Koro iwacho ni magi duto dhi ka omenda malach kuom osara mar jotich ma kaka nowach kanyo chiegni atamalo 52 mano omenda madhi wuok e osara mar jotich magiwacho ni gidhi dong' kod omenda maromo atamalo 42 kende. Koro en wach malich ahinya Cleophas Oluoch seche mangima bende tek nyithindo dok skul bech gik moko bende nitie malo. To dhi chalo e yo machalo nade? Gazet mar The Standard kawuono bende mano e kama wach momi pek. Bende kinyalo mana yudo thuolo mar mondo mi irange ite mokwongo wacho ni mae cover page mantiere kar ka kae moting'o ga sigana duto ma bende odabedo kacha ka warango nyakwar Ramogi Ojwang' odiochieng' ma kawuono e ite mokwongo kar kae sigana momi pek bende ma koro wadani wane kar kae mano sigana mochiw ka mago mag jotije mag piny owacho mopogore opogore civil servants bende koro wacho ni taxes kata osuru ma bende koro nitiere dhi wenegi mana atamalo 48 kende madhi bedo kata ka gidong' godo kaka osara bang' kata malo 52 osechul kanyo mano mar kata oseng'adgi mag osuru mantiere kar kanyo. Mano wach maket kod mano bende mane gazet mar The Daily Nation. Kidhi e ite mar 6 odiochieng' ma kawuono kanyo nitiere wechego mag Ezekiel ma bende koro odok e kanisa. Mano ite mar 6 kama inene kar kanyo. Wacho ni nowarango mana ite mokwongo ni gazet mar Standard nochalo nade. Malo kanyo nitiere wacho ni jogo mantiere Saudi Arabia ite mar 10 kod mano mar 11 omi pek kar kanyo koro gidwa ni mondo mi ochulgi gik mathoth monego bed ni gitimo. Iwacho ni gigo mosebedo ka gikale ka gintiere e pinyno mar Saudi Arabia onego bed ni koro ichulogi. Mano iwacho kata compensation kaachiel koda ka iwacho ni weche mag nek bende matimore e pinyno mar Amerka. Kaachiel kumachielo bende nitiere wechego mag lwenje mag tenda. Inene kacha ite mar 28 kamane mantie kacha Dongo Kundu project mano mantiere kar kacha e dho wadh Nam Chumbi bende koro nitiere gi weche machalo kamae. Kamachielo bende wadani warangi ane koro kinde ma koro iwacho ni chenro mag sirkal chulo kata kelo omenda ne mbalariany mopogore opogore bende kolo kelo iwacho ni kelo paro mopogore opogore bende e mbalariany ma pacho kae. Igoge Kizito ite mar 4 mano waserange kar kacha. Wadhi ane ite mar 6 kaeto bende ang' waringo mana mapiyo e gazet mar The Standard kar kae kama koro sani bende nitiere ite mar 3 kanyo kichomo nyime kacha nitiere oganda mag anyuola mag Dedan Kimathi kaachiel koda ka Min ode mane mano Mukami kane pod ongima ite mar adek pod ochiw ler kar kanyo mathoth kaka ne gintiere kacha kama ne gikete kaka rapar kama ne Dedan Kimathi mano wuon pargi ne nitie kanyo. Gazet mar The Standard kamano kaka ondike nowito ngimane kanyo chieng' tich abich. Wang'eyo maber ni wechego duto bende wasebedo kata kwaluwo ni e yo makare are ne gichakre nyaka sani. Mano kama ne gintiere kar kanyo ka higa mar 1966 ema ne ero nowite jahera mare mano Dedan Kimathi. Mano kama entiere kanyo. Iwacho ni gik mathoth ahinya nosebedo kata katimore e kindego duto. Higni osekalo 57. Iwacho ni higni gi gimedo mana ringo ahinya re gigo duto ne timre. To koro wach ma bende ang' wadwa warang ane odiochieng' ma kawuono e ite mar auchiel kar ka. E ite mar auchiel ema nitiere sigana ni mano mar pastor mano jayalo Ezekiel ma bende koro dok e wechege mag dolo. Mano ka wantiere e ite mar auchiel gazet mar The Standard. Eric Okeyo Kizito iwacho ni kata odoko ni doho osekone ni ooyo kik item dok kar kacha kata ka kanisa no pok oyawe thuolo oyudo thuolo mar dhi kacha kendo waneno kanyo pichane kod Raila Odinga ite mar auchiel. Cleophas nwaneno odiochieng' manyoro ka jalam mar kanisa mar Pastor Ezekiel nyo ochopo e kar alam kanyo, to kata ka gichopo kamano to obila nyo ni kanyo mang'eny ahinya ma nyo otamogi donjo. Koro kanyo obila osetamogi donjo to ja pastor nyo ochopo kanyo komanre kod muma mare ma bende koro kod okinde nyo gimane kanyo ma gichopo. Sama nyo ochopo no obila nyo owenegi thuolo ma gidonjo ma otim alam ma ka gi kacha. Koro nyo yawe nyo moke seche ma bende wang'e ni pod entiere gi wach do monego bed nodwoko kaluwore ni owuok kanyo bang' chulo ambum kanyo Cleophas Oluoch. Koro en mana nonro ma pod ibiro tim kanyo ka bende ncho nyise ni onego bed ni juma ka juma odhiye e steshend obila. Koro weche ma kamagi Cleophas Oluoch magi gin kaluwore kod seyo ma ka gi kacha ma piny owacho oseye godo ni nitiere kaka rochni notimre kanisa kanyo kitude niwinjo kata ka niwacho ni nitiere jok moko miwacho ni chal ka gima notho e kanisa kanyo to bende nodhi e puodho ma bungu ma Shakahola kucho. Koro weche ma kamagi Cleophas Oluoch nwaneno kata kanyo jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga bende nodhi kar alam kanyo mowuotho ka gi kacha mong'iyo en bende koro oneno kanyo ni seche moko nyalo bedo ni jadolo ni igete e yo ma ok ni kare kaluwore kaka ne odhi kanyo lime to en be koro odwaro mar mondo mi otim nonro makare nikech neneno kanyo en be nochopo modhi nyaka e bungu mar Shakahola kucho to notame ka piny owacho owacho kokadho kuom jatend arita bende nyoro nyowacho na josiasa kata ng'ato ang'ato koyiene donjo kanyo ni kanyo en kama keth mitime nonro. Mano bende kaka omiye pek piny kanyo kinyalo mana range e piny mar gazet mar The Standard ite mar auchiel wacho ni Kindiki bans politicians. Koro josiasa bende okum kata omi kumno mar chopo mano e gweng'no ma Shakahola. Mano kama entiere kar kanyo weche mathoth pod nitiere kar kanyo e ite mar auchiel bende malo kanyo nitiere weche mamoko bende Eric Okeyo Kizito. Gavana Malombe Julius Malombe mano ma Kitui bende koro owacho kanyo ni nitiere chike ma koro onego bed ni iketo mondo mi orang ni ere kaka ikunyo kuoyo e gwenge ma kamago. Wacho ni koro en gi task force kata put ma koro oketo madhi nono kaka ikunyo kuoyo e gwengego ma Kitui. En gimoro manyalo konyo ahinya e rito alwora ahinya e gwenge ma koro bende iwacho ni sand harvesting gi osebedo katimore ahinya. Cleophas ma nyalo konyo ahinya kinya ket ni kunyo kuoyo inya tim e yo makare nikech oseyudre ni kunyo kuoyo ahinya ketho alwora kuro ma bende omiyo seche moko ineno ka koth chwe to koro lowo odong' mayong'o yong'o ywayo dhi godo. Koro onego kete e yo makare kirito godo alwora. Bende iwacho ni kuoyo ni kaka en gino ma bende odhuro kuro, gidwaro ni otime e yo manyalo kelo yuto ne county bende ma kata oganda ma kuro bende nyalo yude tije. Ok obed moro ma jomoko mathin ema biro kunye kadhi kode ma county ok yud konyruok kata oganda ma kuro bende ok yud konyruok. Koro noseketo aput kanyo mabiro rango yorego mabecho minyalo ber godo kaka inya kuny kuoyo e gwengego. Iwacho kanyo bende e gwenge ma Kitui koro giyudo thuolo mar somo kata somo rieko kawuok e kaunti ma Makueni kotenore kod chike ma giketo matamo oganda bende timo iwacho ni kunyo kuoyo e kuonde ma bende ok onego bed ni gitimo kamano. Nitie weche moko bende matimore e doho ite mar auchiel kar kae. Nitie jal machielo ka ma itudo kod nek mar nyadendi miluongo kanyo ni Alice Pokot manotimore Disemba mano dwe mar 12 tarik 8 higa mar 2021 mano manotimore Elgeyo Marakwet. Jalni iluonge ka ni Cheserek. Koro Fredrick Cheserek okwayo doho mondo mi owe wach mar gole gi bail. Wach mar gole gi bail e doho mano kata e kar twech. Owacho ni ooyo, dhi adhiya uru nyime mondo mi unon ane mathoth gi weche gi mag nek ma koro itude godo. Jal ma jahigni 31 bende koro owacho kanyo ni doho ni doho ong'ado ni tarik 28 mano dwe manyien e kaka ibo winj iwacho ni kata ibiro tuom bura ma kamae kae koro irito mondo mi ok wach ni ibiro winje e yo machalo nade mano bura machalo kama joma kamagi tin ahinya ji mang'eny ringo ga mondo oyud bail Eric. Ji dwaro ga mondo mi omigi thuolo gi buchgi oyal ka gin oko to koro jago ni en odwa ni kik miye mar mondo mi buche ni oyal ayala odhi nyime. Koro seche moko Cleophas mondo mi gini chopi seche moko nenre kaka oneno ni ko odhi oko to oneno kata ka ngimane nyalo bedo kama rach. Koro seche moko ema aparo ni onya miyo okwayo kama mondo kik miye en koro buche odhi adhiya nyime gi yalo. Kuro. Aya, wadhi ane ite mar abiriyo nyakoro Ramogi Jwang' warang ane ang'o mantiere kar kanyo. Mano ka otenore kod weche ma opogore opogore. Kaka machielo kanyo nitiere wechego jadolo ma pod itimone nonro kotenore kod iwacho ni keto nyithindo e ataro mag chike ma pacho ka ka entiere kanyo e kaunti ma Nairobi kar kae nitie nyithindo 19 mosebedo kar kanyo mano ka gintiere kar kanyo e kaunti sub county no ma Kasarani mano mantiere buore Nairobi kanyo nitiere kanyo ni gintiere ilieko ni gin mana jihigni 10 kod 16 mano e kinde ma koro gintiere kar kanyo iwacho ni nyithindogo bende oseresi kendo koro sani moko thothgi oseduok e familia magi ma koro moko nitiere Endebess mantiere e kaunti no ma Trans Nzoia. En gi wach moro bende makelo bwok ahinya e kinde ma pod imedo tim nonro ne joyalo gi e pacho kae. Kamachielo nitiere bishop manyien, jabiskop manyien ma bende koro ne oketi kendo ne osidh kacha e diocese no ma Nakuru, mano bang' wuok mar Archbishop Makumba ma koro sani en Archbishop ma diocese ma Kisumu. Koro ineno e picha kanyo bende kinyalo mana nene mano nuncio mano momako piny Kenya kod pinyno ma South Sudan Eric Okeyo Kizito en gimoro ma bende oganda osebedo kacha karito bang' thuolo malach nimar osebedo kacha kobedo kaka acting entie mana e diere kae ka okonya akonya. Koro sani Right Reverend Cleophas Oseso bende koro e Archbishop mano e bishop ma, ma, ma nitiere diocese no ma Nakuru. Iwacho ni kinde moko bende nitiere wechego mag nok mar arita e ite mar abiriyo mage weche ma pek adeko. Cleophas kineno kama iwacho ni koro nyithindo 19 ma hikgi nitie kind 10 nyaka 16 ni koro ne oresi ka oyudgi e ot moro ni ok miluongo ni Children's Home ni koro ni jadolo moro noketogi kanyo kowacho nang'o ni notergi kuro mar mondo mi ojiw somo margi. Koro jogo mang'iyo ratiro mar nyithindo kane oyudo maling' ling' ne odhi kanyo ma koro nyithindo gi oresi kendo duoki e gwenge giwacho ni moko noa e kaunti ma Trans Nzoia gweng' ma Endebess. Cleophas ma en wach ma lit ahinya nikech weche mag nyithindo nikech mar wach ni mondo mi kochop ni nyithindo gi oresi manere ni nogolgi e gwengegi ka jogi kata jonyuolgi ok ong'eyo nikech mar mondo mi koro fwenygi maduokgi Cleophas kendo iwacho mana ni e lwet jadolo ok en wach makare ahinya ma bende imedo ga nyis jonyuol ni seche duto girit nyithindgi ng'i kuma nyithindgi nitiere nikech mano be mayudo ka ng'ato nyalo biro kawo nyathi to dhi godo tero kamoro ni dhi konye mar mondo mi ojiw somo mare to gigi onego bed ni timo king'eyo nyathi malong'o kuma oaye gi jonyuolne machiwo thuolo ma kamano ni adier ni jonyuolgi ok nyal koro wakaw nyithindogi odhi osir somo margi koro en gino ma itimo ayanga mong'ere kod Bishop Oseso bende koro nyo opuodh kanyo e nyasi manyo lit ahinya kendo kendo nanga morwakne kanyo nanga mar dolo nanga malich ahinya mano nanga ma koro dwa tiyo godo korito nyirombe e gwenge mag Nakuru kuro koro en puoch gi pak bende bathe kanyo Cleophas kineno wach ma koro lit kanyo ni obila mar jela ni koro en achiel kuom mago mitudo kod kweth ma turo ute kamayo ji mwandu e gwenge mag Kuria West kucho. En wach malit ahinya Cleophas Oluoch. Aya, koro mogo jwang' mago weche kuma iyudo kanyo e gazet mar Daily mar The Standard okinyi ma kawuono. Waringo mana ng'wech ng'wech ka wadatieko gazet mar The Standard. Warange ne dakika modong' kanyo madhi romo 10 mondo mi warangi gazet mar Daily Nation. Ka koro nyaka sani wadani waranga ne ywak ma koro nitiere duond burano mar Jubilee. Koro sani nitiere jogo ma koro bende osewe bedo kata jood bura to koro gidwaro iwacho ni ma crucial documents kata oboke moko malich ahinya. Iwacho ni ma en MP machon kata jood bura machon manogwel gi duond bura mar Jubilee mano Hassan Osman ma bende koro odhi kacha mondo mi okwa gik moko ma wacho ni mag omenda, oboke go mag omenda kata buge go moting'o weche mag omenda mag duond bura ni mar Jubilee. Kama ochope kar ka, picha minya neno kar kanyo en picha no mar jatend piny Kenya machon William mano Uhuru Kenyatta kod jagoro maduong' no mar Jubilee Jeremiah Kioni. Umi paro machalo nade? Lweny pod ger kar ka. Cleophas, lweny ger e odni. Lweny ger e od bura mar Jubilee ka koro ochopo sama koro jaod bura machon mogwel mano Hassan Osman bende koro dhine ja andik duond buche kata Register of Political Parties mar mondo mi koro omiye thuolo mar yudo oboke mag omenda mag duond od burano kod buge ma kaka itayo duond od burano. En bende koro chopo kama kano. Waseneno ywaruok ma kamano ma bende nchi neno machiegni, ywaruok mancho timre kar log tich mar duond od burano mancho chuno jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta wuog awuoga achiel kachiel nyaka kanyo, ma bende nonyiso kweth mag obila mane nitie kanyo mar mondo mi owuogi odog orit jopiny owere gi weche mag siasa kik ti kodgi. Koro en lweny ma bende inya paro joma mokadho ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta iwacho koro ni ni Sabina nomayo lemo mare mar duond od burano. Koro en wach mar yware kanyo ma bende koro okone odhi e doho mar mondo mi ores lemo mare e od burano. Koro Cleophas, weche pek kae nikech Jubilee ne en duond od burano mane osetelo ne piny Kenya ka notelne kod Uhuru Kenyatta. Koro duond od burani bende koro yiero mokalo ni notimo marach ahinya, nokotimo maber. Koro kineno jogo ma bende ncho yier kod duond od burani, gimbe koro sani nyiche koro giwuok ka giwacho kanyo ni giriwre kod Kenya Kwanza. Koro riwruok gi Kenya Kwanza kucho to jatendgi to onge kono. Koro ma kelo ywaruok ma kama pek ahinya Cleophas Oluoch. Wabro ng'iyo ni to ywaruok mantie e duond od burani dhi gik nade. Ayo wacho ni ywaruok gi bende biro ka e kinde ma josiasa mathoth nigi chenro mekgi mag rango. Koro igeno ni kana demand copies of documentation. So wacho ni mag information kantiere kar kanyo weche go mag omenda odhi chalo nade. Mano ka warango chenro go mag omenda kata gigo matimore e chenro mopogore opogore mano e gazet mar Daily Nation. Nyakoro mag Jwang' waringo mana mapiyo. Nitiere chenro bende mano lieko ni kacha ite mar 10 ma bende kano koni 10 kod 11 gin weche go matimore e pinje maoko. Oganda mosedo kacha chiedh nade maka koda kacha ineno ni koro sani bende koro jogo mosekalo e midhiero ma kama ka nitiere pinyno mar Saudi Arabia bende koro dwaro sirkal mondo mi odonjre kod midhiero ma gisebedo ka gikale mondo mi omigi resruok kata mago iwacho ni ochulgie kuom midhiero malich ma gisebedo kacha ka gikale. Ma en sigana no mag jomoko mosebedo kanyo ka gisebedo kanyo ka gitimo twak kod jofwambo mopogore opogore. Ka nitiere picha minya neno e wiye kanyo, mano picha no mano mar George Otieno ma bende nitiere kar kanyo ka nitiere estate mare kamodake, mano Flamingo Estate mantiere county ma Nakuru. Kamachielo bende nyadendi mano penj pache ka mondo mi koro giwach ni gidwaro mondo mi ochulgi gimoro kaluwore kod midhiero kata sandruok mane gikale ka gintiere pinyno mar Saudi Arabia. Oting'o nyadendi miluongo ni Faith Shimila ma bende nowuok e pacho kae mano higa mar 2019 mano kane nitiere kar kae ka odhi rango chenro mopogore opogore kata kochomo Saudi Arabia kodhi manyo tich. Iwacho ni kata bende ne oweyo nyithinde maromo 6. Iwacho ni achiedh mag gisebedo ka gikale opogore ahinya. Iwacho ni gibedo kata kod seche mang'eny mag tich mano kaka ondiki kar kanyo ite mar 10. Kamachielo kanyo bende iwacho ni hard labor bende gintiere godo ka koro iyudo ni kata bende nyaka giti kod anyuola maromo 8 mano ka gin e shifts mopogore opogore. Eric Okeyo Kizito, nitie wechego bende mag rocho ratichgi mano kaluwore ni jomoko bende dwa ni mondo onind kodgi kata otim kodgi e ataro mar dwaro margi kaachiel koda ka bedo kech ka chiemo moko bende ok gicham, goch kaachiel koda ka sand mager ahinya ma gikale. Cleophas, magi koro nyithindwa, nyiwa kod owetewa mawuok e pinywa mar Kenya kae. ka gidhi e pinje mag Saudi Arabia. Mor mondo mi giyude lum moloth ka koro luwore kaka lum ojwer piny mar Kenya kae. Koro gidhi mondo mi giyude e, kama ginya resre omenda odonjo ofuku. To koro iwacho ni jogo ma tudogi kata materogi oko kuro timonegi singo ni dwe ka dwe ibiro yudo omenda marom kamae kata ni ibiro yudo 30,000 dwe ka dwe. To ka gichopo kucho giyudo ka omenda maonge. Kaka koro nyadendi wacho ni en nomor kanodhi to ni kanochopo e lop mar ndege kucho ni driver ema nodhi oromone to kae to teri jatich. Koro en tich ma kichopo Cleophas Oluoch itiyo ka, ka, ka punda. En tich mok iywe, inindo seche mathin, chiemo bok miyi, gweche gweyi malich ka punda kanyo. Koro weche ma kamagi, jogi dwaro ni piny owacho mar Kenya mar mondo mi odonjre e wachni ratichgi manorochi mar mondo mi koro giyude chudo gibed compensated e weche ma kamagi Cleophas nya bedo gima kare nikech jogi seche duto wawinjo ga kilando jogo mayudo sand moko biro e sanduku kotho ni onegi moko iyudo koket kata ni yweyo kor ot malo to kanyo ngas mono chung' godo noywe kor ot cha oywa olwar piny ogo wiye oyudo hinyruok kanyo gin jok ma bende kata ka tuo to ok ter kata siptal mar mondo mi yud thieth. Koro jogi kadho midhiero malich Cleophas piny owacho onego donje wachni nikech oganda mathoth dhi kuro. Wang'eny e piny Kenya kama waduto ok wanyudo tich e pacho kae. Koro jowa moko wuok dhi oko. To koro ka gidhi oko mar mondo mi giyud tich, onego bed tich moro ma ok gisandgi, ok gisandre. Cleophas. Aya, nyakoro moga jwang' e ite mogik kar kanyo nitie sigana moro madani warangi kapok watieko. Gazet en mar The Standard. Iwacho ni kaka koro Mohamed Salah osechopo gondege 30 mane season ni duto. Gigo mosebedo kata kotugo e opiche duto mago mag season. Iwacho ni gisebedo ka gitugo tuke mopogore opogore. Kata nyaka sani koro en achiel kuom jogo jotugo masulwe ahinya ma klab ni mar Liverpool nitiere godo ka gintiere gi geno ni gidhi chopo mano e tielo no mar Champions League. Mano ka gichopo kacha kod iwacho ni ka gitieko e thuolo mar namba 4 mabecho ahinya e ligno ma Ingereza. Wach ma kamae bende biro kaluwore kod loch mane giyudo kaluwore kod gol mare manoloyo mano ka gintie kata dakika 13 mane weekend mokalo kar kae e kinde mane koro gitugo kendo iwacho ni e kindegi bende jatugo kata jatendgi kocha margi bende osebedo gi mor malach ahinya kotenore kod kaka Mohamed Salah osebedo kacha ka tugo kaachiel koda ka e wechego mag Tusker ma bende ang' warango e ite mogik kar kae Eric Okeyo Kizito weche mag tuke gi nene nade ka ni kapok wadhi e gazet mar Daily Nation. Cleophas weche mag tuke gi bende gimit seche moko bende girochore kanyo ni seche moko jabiro ni mogodhore kaka koro ka Salah koro en puoch gi pak nikech koro medo mana nyumo gonde kanyo koro bende kete kaka jatugo man gi nying ahinya e klab no mar Liverpool. Cleophas en gino makare kech koro medo konyo tim mare obiro maliet kanyo ma gikudho ne Manchester United iro mager ma koro iwacho ni Manchester United kok otang' tinyalo kudhe oko mowuog oko mar timbe 4 monego bed ni season manyien dhi go Champions League. Cleophas en wach ma koro Manchester United mondo anena mariek koro kik gigoch ka jogo momadho busa ahinya gi ka gidonjo e pap to gigoch makare. No kanyo koket nyaka league ma pacho ka en bende nyo oliet e weekend ma ni Cleophas Oluoch ang'e ni mago weche mudhi nono e weche mag tuke seche ma mbele kanyo. Koro Gor Mahia to bende nyo draw to gimed mana tiyo matek nikech gini koro en mana ng'ato ka ng'ato owuog onyon lum maber ginyon pien maber eka gol nya donjo to gol kodonjo ema ikwano to mano ema kelo points to mano be ema keto mit mar tugo to mano emomiyo johera kaka wan wabedo gi chuny motegno ok chuny mojony kaka moro manyo wabedo godo otieno manyoro cha. Mashemeji derby biro weekend mabiro kodhi neno dhi chalo yo machalo nade FC Leopard kod mano mar Gor Mahia odhi timore yo machalo nade Bandari nodiemo Vihiga United mano Vihiga Bullets gonde 7 kuom 2 magi kore gonde mathagalany miwacho ni nyalo bedo ni moro oganda dong magi gige mamoro oganda mit mar tugo en gol logi ura 7 oganda yud mor e kinde ma gidhi nyime kata 11 jatugo bed gi mar nyaka goalkeeper nyaka goalkeeper mopogore gi De Gea johera mag Man U wacho ni kik iwuog oko ka iwacho ni jotugo gocho ka joma madho busa giriti akiano bado nikech tim mane pok owacho ka kata kamano gazet mar Daily Nation ema koro waranga okinyi ma kawuono nyaka Ramogi Ajwang' waranga ne wach ma omi pek e dier ka waseno weche gi mag osuru ma be nitie kar kae to ahinya skunde bende koro yawo e tam mar 2 odiochieng' ma kawuono geno nitiere kar kanye mano omi pek e iteno mar 8 ka nyaka sani nitie wechego mag osuru ma bende koro kelo paro ma opogore opogore waneno kanyo ka jogo ma bende koro pingo kata kwedo weche mag osuru machalo kama iwacho ni sani VAT mantiere nengo mag modhi en atamalo 8 imede nyaka 16. Tiende nang'o? Ponono ka oganda jo Kenya bende nitie kata mondo orang ni adieri weche gi pod tek. Ite mar 4 kod ite mar 8, ite mar 5 mane kama omiye pek e weche go mag osuru. Eko Keo Kizito, nitie weche gi mag osuru kaeto ang' warango weche go mag somo e ite mar 8 gi weche mamoko podi mantiere kar kae. Wanya mana chako kod ite mar 4 kod mae mar 5. Cleophas Oluoch, magi weche mag osuru ma bende koro medo mana donjo ne jo Kenya matek ahinya kaluwore ni sani koro iloso omenda midwa ti kode iko omenda manyien. Ka koro iwacho kanyo ni bech mo nyalo dhi medre malo kaluwore ni atamalo 8 idhi mede atamalo 8 moro manyichi ijuogo cha nikech nosekadhe chon mane ne en atamalo 16 mano ket ni juogo osuru mane ijuogo kuom modhigi. To jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nogolo 8, yani ogolo nus mare ma koro no 8 ema nijuogo. Koro telo masani koro dhi kete 16 no duto ema idhi juogi, manyiso ni bech mo kaka nasewacho dhi medre e kind e kind siling 10 nyaka siling 13 mano kuom lita achiel. Mae bende koro biro ka seche nitiere kande be osuru mathoth mago mijuogo kuom mwandu bende nitiere. Manyiso ni sani koro omenda madhi wuok e ofuku jotich mang'eny en omenda kanyo malich ahinya miwuoro ma ji dhi dong' omenda kanyo mathin kende. To omenda midhi dong' godo ni ngima bende oridre sani koro weche bedo kanyo matek. Iwacho ni jo Kenya pod dhi medo guonyo wigi matek ahinya. Ma koro iwacho ni sani chiegni atamalo 52 mano madhi adhiya osuru. To koro dong' mana 48 kende ni mano koro e osara ma ng'ato yudo mano kaka payslip koro dhi somo. To sama koro payslip osom ni dong' gi 48 kende ni to bende chak kendo gik midhi nyiewo kode bende koro osuru bende omako mafuanda dhi godo. Weche mag somo bende nitie kama sani omedre malich ahinya. Skul sani yawo, omenda dwarore. Koro sani jopiny medo mana guonyo wigi kiwacho kanyo oboke no ni gini dhi ataro gi kaka piny owacho mar Kenya Kwanza nosingo. Koro gichalo jogo mawuok gi dhok ariyo. Dhok makoni wacho ni wadhi duoko ngima piny, to dhok makoni sani koro medo mana tero ngima malo ka medo osuru ne jopiny. Koro Cleophas iwacho ni kae nitie dhok ariyo. Kendo en dho winyo mar Kasuku cha ma owuoyo mang'eny ahinya to gik motimo gin mana gigo ma ataro, gigo madhi piny gi dwaro mar jopiny. Cleophas Oluoch. Iwacho ni kindegi bende ma nengo omedore kod atamalo, iwacho ni komedore kod atamalo 8, mana ki kwachore nyime kama ite mar 5 nitiere kama ondik kar kanyo atamalo 16 kama nitiere kar kanyo. Tiende nang'o? Odhi bedo kacha ka omedo nengo mag mauta. Nengo mar mauta ni komedore nyakwar Ramogi Jwang', tiende ni nengo mar ngima bende dhi bedo kata ka medore. Nimar gigo mantiere kar kanyo dhi bedo kanyo ka medo nengo mag chiemo kaachiel koda gik moko bende mantiere kar kacha. Pek mar ngima pod dhi bedo ka nyakwar Ramogi Jwang', mano ka warange e ite mar ite mar 5 kod mano bende mar 4 mondo inegi ane kanyo ni en gimane mantiere mano ka warange kanyo e gazet mar Daily Nation. Ibedo kod ng'eyo nyakwar Ramogi Jwang'. Kamachielo bende nitie wechego mag retirement. Iwacho jok mage monego bed ni nitiere kar kacha kayudo gik machalo kamagi. Mano kirango kanyo wechego mag retire, iwacho ni mago mag treasury iyude kacha ite mar 5. Irange ane kanyo ni jalup jatend piny Kenya machon Kalonzo Musyoka onego bed ni yudo adi ka sani entiere kacha e active politics. Weche gi wacho ang'o? Iwacho ni siasa gi bende donjo e yo machalo nade? Weche mag retire gi onego bed ni itimo gi e yo machalo nade? Iwacho ni gin VIP kata jogo midewo e pacho ka monego bed ni irango. Sa achiel oseromo kae Eric Okeyo Kizito. Wang'e ni kinde moro amora kochopo welo ang' ni kae to bende mana mondo mi chandri chan wuodhi e yo makare nyakwar Ramogi Jwang'. Chan wuodhi nimar odiochieng' ma kawuono sikunde iyawo. Sikunde iyawo. Pod wantiere kanyo e gazet mar iwacho ni gazet mar Daily Nation mano ka wantie wiye kanyo nitie wach ma bende osebedo kacha komako chuny oganda. Iwacho ni oganda maromo 114 mane owito ngimagi mano e masira mar ndege mano ndek Kenya Airways mano bang' nyiriri maromo 102 bang' ka osewuok nodhi kacha kendo nolwar mano Dwala mano ka nitiere kacha wacho ni mana kama otimo thidhia kata swamp kama nodhi kacha ma olware kendo kano crash jogi nowito ngimagi mana kinde machuok bang' ka nosewuok kanyo kendo nolal. kendo oganda ne ok nene to oganda jo Kenya nowito ngimagi bende kar kacha. Higni 16 osekalo to sigana koro ondik kar kae e ite mar 6 kod ite mar 7. Mano e sigana ma koro ochiw kanyo e yo moro malach. Cleophas en wach manotimre pacho kae. Tarik 5 notimre e piny mar Cameroon Douala kucho. Ne en tarik 5 dwe mar 5 higa mar 2007. Osekawo higni 16 nyaka ne gini timre. Ka ndege mar 507 Boeing nene olwar e piny mar Douala kucho kama thidhia. Iwacho ni kuom nyiri 102 weche nokethre. To Cleophas nonro ne wacho kanyo ni ndege ni nowuok kuro saa 6:30. Nowuok saa 6 otieno. Ka nonego bed ni obiro chopo e piny mar Kenya ka e boma ma Nairobi. To ne gin ndeke 3 manonego bed ni wuok sechego. To mar piny mar Morocco kod mar Cameroon gin ne gineno ka kor lwasi rach manok giwuok. To mar Kenya ni bende nokopuodh mar mondo mi owuogi, to en noneno mar mondo mi owuogi. Ma noyudo ka bende noselewo kuom saa 1 ka koro noneno niya kowuok tok saa 1 koro kor lwasi nyalo bedo makare. Ndege nowuok. To ndege kosemako yamo, koro gi dho kisungu wacho kanyo ni otimo ng'wech moro miluongo ni right bank or banking. Koro ni sama nowuok cha, to ka koro osedhi kama nyaromo ndamo 300 malo, mar mondo mi olok yamo kaw kama chielo, to nitiere kaka otimo right bank, yani maneno ka iwecha lengre kamae kadok kor bat kor achich. To koro kaka nodok cha, kaluwore kaka ni lwasi bende ne rach, ma first officer bende omi command to kowinjo manyiso ni onge gima notimo kacha cha. Koro ndege ni kaka ne entie degree 1 cha, kaka noleng'o bathe cha, noleng're nikech sama ogo kono oleng're kamano kata kochenjo direction, nodhi omedo mana leng're mochopo gimoro chiegni degree 100, ma koro kanyo weche nodhi okethre, ma koro pilot kanofwenyo ni command ok ochiw ma kata onge wach ma wachre e cockpit kucho, nochopo kama koro cham ochako igi gik moko. Odhi e wheel onyon kanyo, koro nyiso ni onyono gigi to ok ti. Koro gigi nomedo rochre ma ndege nodhi molwar e thidhia monimo kuro, ma ji duto 114 mane nitiere kanyo nowito ngimagi duto. Ji 114 gi ji 6 ne gin jogo matiyo e ndege, ji 108 gi ne gin jowuoth ma jo Kenya thoth buora nowito ngimagi e masira ni. En masira manokawo piny gi wuoro ahinya. Anya paro kindeno kanyo nomiyo reporter kaka ng'ane gire nong'ere ahinya kane gidhi e pinyno mar mondo mi gikel masirano kaka notimore. Ne en thidhia mantiere yien malich ahinya miluongo ni mangrove ka. Yani mondo mi ne ji jotim res ochop kanyo ne tek ahinya. Ne en thidhia matut. Ne en wach malit ahinya Cleophas Oluoch. Nyakoro Ramogi Jwang' yudo sigana no e yo moro makare bende ka irango gazet mano mar Daily Nation. Sigana mantiere kar kanyo aneno kanyo kaluwore kod jafwambo mane nitiere kar kanyo wacho ni gik mopogore opogore mane gigo mane gineno kotenore kod masira ma kamano. Bende ochiwo mare kanyo mano Denida Onsaringo, ma bende Onsaringo ka embo ochiwo mare. Owacho kanyo ni mano ne mana gino mane ndege no kata wacho ni ndege mar Kenya Airways bende noketo kar kanyo. Wacho ni kane nitiere kanyo gik mathoth mane nitiere, ka wacho kanyo ni jet fuel bende ne achiel kuom gigo manochopo mane nitie mane wi kuom mane otimo pi mang'eny ka gintiere kar kanyo e kindego mane masira ma kamano bende ne otimore. Jofwambo manochopo kanyo mondo mi odhi orang ane chal mar wach e gigo mane otimore e kindego. Iwacho ni nyaka sani gik mage manobedo kanyo katimore. Wadhi ane ite mar 8. Nyakoro Ramogi Jwang' jopuonje ka osedhi retire, gima ne many bedo kacha ka girango, girito mana pension. Pension ilewo e yo machalo nade? Treasury bende koro ochiwo kae. Collins Omulo ondiko kae e gazet mar Daily Nation gino mosebedo kacha katimore. TSC osebedo katimo chenro gi e yo machalo nade? Gigo ma po nono nyalo kelo lewo kata pension maromo kuom jopuonje ma oseretire 23,487 ma nyaka sani pok ochako yudo pension margi kata omenda monego bed ni imiyogi kinde ma gidhi retire. En gino ma giwacho kanyo ni gigi ok chulga piyo ahinya. Iwacho ni TSC bende ok chulga pension. Mano kaluwore kod achiel kuom jopuonje ma bende osebedo kar kanyo kaachiel kod kaka bende jogo mantiere riwruok mag jopuonj mago mag KNUT. Kaachiel koda ka jood bura bende koro wacho nade. Ka koro nitiere seneta ma Murang'a mano Joe Nyutu bende koro wacho ni gino mopogore opogore ka nitiere japuonj machon ma bende mano ose retire wacho ni omenda ma kamagi ok githor wuok ga e kinde malach ahinya ka inenogi e kinde ka kinde sikunde bende ka iyawo. En ang'o manyalo bedo ni timore? Sigana no chiw omi pek e ite mar aboro. Weche motenore kod weche mag somo bende Eric Okeyo Kizito nitiere mago mag somo piny kanyo koro wacho ni school reopen for term 2. Term 2 bende koro nitie. Ng'e ni ma higa cha ma koro gik moko odok e wang'e te. Term 1 ni mane tarik cha, term mar ariyo ni e dwe madwaro dwe mar abich, term mar adek. Wadhi bedo gi term adek e kinde gi ma wantiere e sikul. To kata kamano, ma twak madhi bedo godo e mbaka oromo kawuono. Sikunde yawo to nitiere masira mar oula ma pod dhi nyime pacho kae. Eric. Cleophas kineno kanyo wach ni jopuonje mathoth mago mosetieko tijgi koro ok yud aeri. Koro ma bende koro miyo gikadho matek. Ma emomiyo bende koro japuonj kata ng'ato ang'ata matiyo ma aeri mare monego bed ni oyudo odhigo dala oyuego mos ok oyudi. Ma miyo koro bende chunygi jony ma bende jomoko koro bende tho piyo kapok oyudo aeri margi. Cleophas weche mag aeri gi ma bende ma koro ji biro duogo penjo ga ni to koro NSSF ma ing'ado omenda ni tiwinjo ni ka isetieko tich kochopo ndalo mibiro miyigo tiwinjo ni ibiro miyigo mana matin matin dwe ka dwe. Koro magi midhiero ma bende ji wacho nang'o e kungo to beto. Koro kochopo sama koro ichule cha ema koro wach nitiere. Koro ma wach monego kete e tim makare mar ni ng'ato kosetieko tich timiye aeri mare e yo makare. Skul bende koro iyawo. Wadhi e tam mar ariyo tok nyithindo oyudo yueyo kanyo kuom thuolo mar jumbe ariyo. Nyithindo dok. Nyithindo dok ka bende koro wan kod midhiero e pacho kama thoth skunde moko sani koro itiyo godo kaka kuonde ma jogo ma pi oywe ogol miechegi obuore. Koro koyaw skul kawuono jogi koro midhiero omako ni to wadhi dhi kure. Koro gidhi dhi kure nikech giwacho kanyo ni kata jogo mondo osekwayo mar mondo mi duol makonyo oganda mag Red Cross mar mondo mi omigi e tent gi jote pok otimo kamano. Midhiero bende biro ka sama iyawo skul ni ing'eyo ga sama iyawo skul kaka weche mag omenda biro ma jonyuol sani koro rakre kon gi koni kaka ginya yudo gino ma ginya tero godo nyithindo e skul. Koro imanye konde duto to bende ok owuogi nikech sani pesa odire olal ma ka en Nairobi ka to koro imanye ma iluongo ni shamba la mawe. Koro ji toyo kite Nairobi ka go konde gi koni koni to ok owuogi mar mondo mi nyithindo dhi skul nikech somo ber nyathi nyaka dhi skul. Koro imanye gi konde te. Nyithindo noseyweyo. Nitiere moko ma bende odiochieng' ma kawuono eka dadhi teng'o buge moko dhi yudo kolwendo chamo buk modwa tieko. Odwa tieko. Koro nyithindo bende sama ne giyweyo onego bed ni ging'iyo buk. Ok giwe aweya gikane ma olwendo cham. Moko bende pi odhi go buge. Nyiso ni nyithindo dhi nyiewo buge manyien kendo. E kinde wende ma koth chwe ang' waranga kanyo ni Aslas gi yuto margi chalo nade. Nitie cartoon moro ite mar 14 ka watieko gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wanyamana rango mondo mi wane pachi. Nitie Asla kacha, nitiere yuto gi weche mag usuru mantiere kacha. Iwacho ni omenda nochopo achopa e lweti kama to bowe to donjo piny koni to usuru make kama nitiere kar kacha. To jok mar kawe bende gi mana jogo ma mamalo. Pachien mane kotenore kod Machingo. Machingo ni bende biro ka koro ngima oridre sani ne Aslas. Aslas mano nyis kanyo ni ngima dhi bedo negi makare. Nonyisgi ni weche dhi bedo makare, omenda gi dhi yudo, omenda ne dhi bedo e lwetgi. To sani koro omenda ok bed e lwetgi. Ineno ka omenda imiyogi gi malo, mano ng'ano mondiko gi tich, to omenda no goaga lwete to tuchni pup, to lwar e lwet jachok osuru kucho kae dhi kode. En odonjo adonja to goni to otuch, jachok osuru dhi kode. Ma wach ma koro mako piny kama to yier ni to chal nade. En omenda ma kiwinjo ni idhi chuli osara to oserumo aruma kata pok ichako tiyo kode. Osuru omake mafwanda. Mano ka koro Machienglo kawe mokete. Erokamano ahinya Ndiko Keyo Kizito kuom thuolo ma to kodwa Ramogi TV. Okinyi ma kawuono en nonro mag gazet. Mageno ni odiochieng' dhi bedo mapek ahinya. Iwacho kanyo tarik 13 Kipkeino Classic Continental Tour dhi bedo buore Nairobi kar kae. Jotugo ma thuolo dhi bedo kar kacha. Agone erokamano ahinya Eric. Erokamano Cleophas Aluoch. Erokamano in bende nyakwara Ramogi Jwang' kuom bedo kodwa e thuologi duto ka wakelo ni nonro mag gazet. Ka dipo ni iwuok e gwenge ma Donholm kata ka iwuok Eastlands idhi tiyo gi Jogoo Road. Nyakwara Ramogi Jwang' ka en sani saa 1:11 mondo mi chop buore Nairobi ka idhi chopo saa adi. Dakika iwacho ni jam bende nitiere sikunde oyaw. Bende kitiyo kata gi mbui iwacho ni dhi kawo kata dakika 37 mano ka itiyo kanyo ka iwuok Oyster. Kamachielo bende dhi bedo kacha ka itiyo gi Lunga Lunga. Kanyo nya bedo ka itiyo Lunga Lunga Road, kanyo dhi bedo kanyo kitiyo kod dakika 40. Koro chan wuodhi e yo makare Okinyi ma kawuono kanyo dipo ka ichopo Nairobi kanyo saa 1:52. Mano ka nyamburko ma nitiere ok ochung'. Kata ka dipo ni ochopo City Stadium kacha to ok obudho ahinya, inya chopo Nairobi e yo makare kindego bende. Ka iwuok kitiyo gi apaya no ma Thika Road, Thika Super Highway, ochalo nade kodi? Ka iwuok sani nyakwar Ramogi Ajwang' saa 1:12, igeno mar chopo Nairobi ka saa adi? Mano ka saa 1:56, mano ka itiyo gi apaya mopogore opogore. Dakika 50 bende nitiere kar ka. Iwacho ni kanye ma idhi bedo kacha ka irango, mano ka itiyo gi apaya no makalo Roysambu TRM, idhi bedo kacha gi dakika 50. Ichopo Nairobi saa 2:02. Kapono ni ichopo e tich saa 2 inyalo chopo, inyalo yudo ka ilewo, lor alora ikaw kata apiko mondo mi ichop e yo moro makare. Ka itiyo gi Juja Road, mano emiwacho ni en fastest route, idhi chopo kacha chon matin, nimar idhi bedo kacha ka ichopo Buore Nairobi tok dakika 41. To kuonde mamoko bende nyakwar Ramogi Ajwang' ka irango gwengego mag regional, kata ka itiyo gi service lane mano ma ka intiere Thika Road kanyo mar traffic police, bende inyalo kawo kacha dakika 44 mondo mi ichop Buore Nairobi. Iwacho ni kanyo nitiere oganda bende ma ka iwuotho idhi kawo seche 2 mondo mi ichopi. Ka itiyo gi nyamburko dakika 41, ka itiyo kod gach okolo kata train dakika 44 mondo mi ichop Buore Nairobi. Mano ka itiyo kod apaya no mar Thika Road, ahinya kiwuok e gwenge mag Kasarani mondo mi ichop Buore Nairobi, nimar Thika Road kanyo jam pod pek. Nyakwar Ramogi Ajwang' walore gi kanyo, bed kod ng'eyo e chal mar apaya mari okinyi kokinyi. Bende chenro ni mar rupiny nonro mag gazet watieke gi kanyo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyakwar ma Okew Nyakach Sango, antiere kae kod Eric Okew Kizito. Wasesomo gazet kodi, some mari in bende ibede kod ng'eyo. Oriti masani. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. So you might need that bigger mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. Masema chake na kuromoga jwang moto kama pasi iluongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Nyakwar Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bai. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kineno kolose to tiende obame. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny ma nigi dhano molony, ma nigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM kar chuny jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kendi? Gitedo, itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo, gi jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Chieng' tich adek ka tich adek, saa achiel gi dakika 45 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere, Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? to kwe obedie e ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uheroru to anyuola kende manyalo loko dhano mondo ochal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Oyawore nyakora mag Jwang' kendo machiegni wantiere ka okinyi ma kawuono e nonro mag weche tuke. Nyinga Cleophas Oluoch koro akia ni sana luongo ne jatugo jatugo namba 10 koso jatugo namba 9. Iwacho ni kinde mantiere kar kae ka irango chenro mopogore opogore jatugo namba 10 mathoth bende yudoga iwacho ni gin gi duoko moko ma samoro bende nyalo buogo oganda samoro bende nyalo bedo kata ka isuo asua inyalo lokri weg host ne johera mag Manchester United kata inyalo lokori Eden Hazard ne jogo mantiere johera mag Real Madrid koso inya bedo ka jatugo mane e team mar Chelsea ang'e ni kano kwaka onge ka kata kamano inyalo bedo Martinelli ikonye team mar Arsenal jo Manchester United bende nitie ka okinyi wa kawuono arwakni machiegni inya bedo ni jatugo namba 22 ma bende tugo namba 9 ka Benson Omala imedo mana rieny arwakni machiegni nono mag weche tuke okinyi ma kawuono wada mana rango ni weche mag tuke gi nyaka sani gichomo kanye iwacho ni wan gi maka mag ng'we wan gi mago bende ma pacho kae gik mathoth ahinya bende matimore e pacho kae okinyi ma kawuono ka wantiere kodi achiel kachiel mano ka wantiere kodi kae e nonro mag wechegi mag tuke mokwongo ang' wachako gi mago bende mag ng'we to kaka pile antiere kae kod welo wenda kawuono gin mago mag nono weche tuke kano bende ang' warango ni tuke mag ng'we bende ochomo kar kanye league ma Kenya kod league ma Ingereza bende nitiere kar kanye kaka pile antiere kae koda Jen Olale machiegni weekend mane obedo nade kirango weche tuke Weekend na nok ber ahinya. King'iyo Gor no draw mano no heartbreak nikech sani wamanyo maximum points mondo wami Tusker FC a big gap. Manchester United bende lose points akia top 4 ni wadhi yude kata odhi bawa aneno ka lit na weekend nok bena. Mano e kaka weekend mar Jen Olale ne nitiere okinyi ma kawuono kokono kaka en bende ochiewo Tony Sungu machiegni Machiegni ba. chiewo nade Achiewo maber. weekend obedo nade weche mag tuke ang'e ni oringo kodi e yo maber akikia maber koso marach ang'e nikech uduto jogor au kona nyaka sani ni ochal nade kodi Weekend odhi maber. Gor no ok owin ne gi draw but ma kuom Arsenal koni to no wadhi maber. Nikech ne jomandu ne wacho ni oh Newcastle biro go ura de giro ka wagogi kabisa. Aya iwacho ni e kinde gi bende ka weche tuke donjo iwacho ni iwinjo mana mago mana wechego mag tuke motimore kuonde ma opogore opogore to ahinya bende mano kotenore kod chenrogo mag weche mag tukego mag adhula bende ing'e ni e kaunti ma Homa Bay ne nitiere ng'wech mano mar iwacho ni ringo kod omoro bing'e Rowan iwacho ni en samoro en antelope run koso en antelope marathon Mwanda. To ing'e ni Rowan ni opogore kod nini mamoko nya bedo ni gintiere lee mopogore opogore kar kacha ka wantiere kacha kod nyakech wantiere kod iwacho ma Mwanda nitie nitiere omoro bende oromo omoro Sharon Ong'aw nokonwa gi chier chabich nobuogo oganda mathoth kare ma e nyinge ringo gi omoro mano Rowan Marathon manitiere kacha e kaunti ma Homa Bay kendo koro nyaka sani bende wanyalo yudo kata thuolo mar winjo kendo mar neno mago mag ng'we manotimore kanyo e kaunti ma Homa Bay mano chenro ma opogore opogore kata kamano biro mar ng'we machalo kacha kod Tony ni kawe yo machalo nolose kata kod mano gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ni kawe yo machalo nade kano kelo jolimbe bende kano ywe jolimbe e kaunti no ma Homa Bay Gima kamano no apuoyo kabisa nikech iyudo ka in Nyanza wan gi jong'wech to talent onego bed ni wamanyo mar ng'wech e gweng' kanyo endo nikech gino onego bed ni timore mobed Kisumu County yo gavana Nyong'o onego bed ni loso kamano kamano Migori kucho onego los kamano mano nyalo konyo kabisa mondo at least mondo talent mag ng'wech kucho mag Nyanza mondo wayudi apuoyo wachno kabisa gima ne Wanga otimo kamano koro other governors bende okawe that idea mondo bende gi organize those kind of ng'wech mane e Nyanza kanyo mondo wayude jo talents moko be e gweng' kanyo. Iwacho ni ng'we ma kamae kata mono kata ka nitie jothum mopogore opogore manochopo giduto joloch manitiere kacha jomoko wacho ni ero ineno kacha jaloch ero yote ero ne wuok kaachiel gi yo marakwet gi jolang'o manochopo kar kacha oganda luo bedo gi paro mopogore opogore ni nang'o mi tuke ma kamagi timore to jolang'o ema biro ringo ka jolang'o Jolang'o ema ong'e mana ng'wech. Gin ing'e time e yo machalo nade. Tony ang' imiyo pachi kotone gi mano bende. Jen, ka ineno tuke ma kamagi, ng'weye ma kamagi mane ochopo kacha, nwakelo achiel kachiel bende e weche manyien mago mag Ramogi TV. Ma en tielo mokwongo. Pok otim ga ng'weye machalo kama e gwengewa ma Kaluo. En okang' machalo nade mwasego e tuke gi ahinya e tuke gi mag ng'weye. Aneno ka ne en gimotimore maber nikech e Nyanza ng'wech oko wan kaka jo Nyanza ng'eny ne ok wa participate e ng'wech. Aparo ni focus marwa ni adhula sana sana gi tuke mamoko to ng'wech ok wasebedo kwa miyo focus. Koro gima ne otim naneno ka ne en gima ber nikech koro okelowa kanachiel. Ing'e ni jolang'o ka nobiro ka mondo onyiswa nyisa pace setting, ginyiswa ni wan ndio gini watimega, ubende unyalo time. Koro joma kawe e yo machielo ok onego bed ni kawe kamano nikech magi gin world recorders, gisebedo ka giringo. Wan waongo gi jowa mosebedo ka ringo. Koro joge mane biro kacha mondo gine kacha mondo gitem miyowa talents nikech kata kochopo ni en training ka giamua joge manyalo train jowagi. To aparo ni wan gi joma nyalo ringo ma ka such initiatives obedo kitimo now and again to wabe wanyalo yudo talents mag jowa mabe ringo koa Nyanza. E kinde gi bende wacho kata ka en scouting ng'ama en tuke mag counties bende dhi nyime gi gik mopogore opogore. En gima chalo nade kata ka counties wa bende nyalo chako gik machalo kama. Ruma National Park waneno ka nitiere county ma Homa Bay kacha, wan gi moko mantiere county ma Kisumu gi kuonde mopogore opogore. Ng'weye ma kamagi onego bed ni itimo gi e yo machalo nade. Ponono abi kata kuomi loch mar Cheruiyot kaachiel koda Kanyadeni machielo bende mano yudo loch mano mag joma mine. Ponono ne gintiere e yo machalo nade. Kata kamano warang ane chal mar wach ni ne ochalo nade ma ng'wech ma kamano sigana ma kama olosno kod Ali Abich. Wawinj ane kaka ne obedo e county ma Homa Bay. Alfred Cheruiyot mowuok e kaunti ma Elgeyo Marakwet ne owuok jaloch korka joma chuo ka iluwe gi Vincent Kipyegon mawuok e kaunti ma Kericho. Korka joma mine, Karin Cheptoek Ng'etich jang'wech mawuok e kaunti ma Kericho ne owuok jaloch kendo nyiso morne kata odoko ne ywago rach mar kuonde mane giringe. Kwa kweli nimekimbia sana kwa muda mrefu, lakini sijawahi kuwa nambari la kwanza, lakini sikufa moyo kwa sababu nilijua ya kwamba siku moja nitakuwa mshindi. Mashindano yangu huwa ni uwanja wa Nyika track na 10K road race, lakini sijawahi kimbia full half marathon. Race haikuwa rahisi, lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimetrain ya kutosha, but njia ilikuwa challenge, but nashukuru nimewin. Nimekuwa nikishiriki hata Kenya races, nimekuwa nikienda Malaysia, Indonesia, Thailand, Asia countries. Moko kuom jood bura kod jotelo mowuok e kaunti no bende ne ok odong' chien e kinde ng'wech ma kamano. Korka kore gavana mar kaunti no Gladys Wanga osingo biro neno ni ng'wech kende odhi nyime kar neno lee mar Ruma higa ka higa. Adwa nawach ni joma ng'eny moringo marathon ni oa Homa Bay ka. En mana niya, jomoyombo to aoko nikech ng'wech nyaka i practice kiringi mi chop ka kiseringo 21 kilometers kata 5 kilometers. To marathon ni ok en mar Homa Bay. Ma marathon ni en national, it's a marketing strategy. Yeah, ma e chakruok higa manyien sama kama wabo yudore ka. Mamit kaka waringe nikech exercise mondo mi ibed fresh. And mano ero inyiso ji ni in fit. And mano e gima watimo kendo watime maber kabisa kendo wa enjoy go. E kinde ng'wech ma kamano, joloch ne owuok gi mich ka jaloch mane otieko e thuolo mokwongo ne oyudo omenda maromo 250,000 ka namba 2 ne owuok 150,000, jang'wech mane otieko e thuolo mar namba 3 ne owuok kod 100,000. Ma en ng'wech kenda ma okwongo mar kilomita 21 mane obagi e kar neno lee mar Ruma National Park e kaunti ma Homa Bay mar reso lee mar Omoro mayudore mana Ruma National Park e Kenya mangima. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Winjo kanyo ni limbe bende koro nyaka timne uso e yo makare, titime kata bende e yoregi mag tuke. Wach mari kiwinjo kaka gavana kod jalupne josiasa mochopo kar kacha bende loso, onyalo bedo e yo machalo nade ka counties mamoko bende okete tim? Yeah, nyalo bedo wach maber kabisa mondo counties mabe olos kwayo jo governors, jotelo ma Nyanza kik giket kata only marathon nikech ni onjelo gin they are good in long distance marathon. To gima joluo wa ok ong'eyo Nyanza kanyo ni we are good at short races. Short races wan kaka wan joluo wan waber ga short races gi Waluya. Koro gi organize this kind of events obed nyaka like en ng'wech ma obed short races, not only marathon. Koro mano ema atemo kwayo mondo jotelo mondo at least gi gikaw that idea, gi los events go mobed kata ka en ng'wech to obed short races gi long distance marathon. Kamano bende magi mondo otimore, weche tuke bende nyaka wacho ni pewe mag tuke bende nyaka bed olosi. Okenge mekwa mosego kaka counties wa makaluo chalo nade? Stadiums gi bende gin moko manyalo wacho ni nyalo bedo gi indoor games manyalo bedo ni kelo tuke mopogore opogore, mago mag shot put, javelin ni ka, mag chikruok gi bende, high jump nitiere kar kae gi mamoko kopogore kata gi moko bende manyalo ywayo jolimbe mamoko e sekta gi bende mag tuke. Aparo ni nyaka sani pok Kenya okawo okang' e paw tuke molos e counties, nikech king'iyo most counties, paw tuke ok beyo. King'iyo kata Muhoroni kuma Gor nyodhi tuge, pawno ok en up to standard. Chalo mana puodho. Koro aparo ni kaka sani aneno ka most counties temo, kata Kisumu stadium kaka nolose pod ok olose to the standard moripo bed ni ilose. Koro aparo ni kata governors oripo bed ni gichiwo focus mondo olos stadiums in each and every county, gibed gi stadiums maber such that ka wan gi games kata Kenya Premier Leagues, wadhi other counties, ok bed mana ni wang'e ni en Kasarani, Nyayo sitero tinde ji ok dhiye, to gi Kisumu, maybe Mombasa, stadiums oripo bed to a high standard. Then aparo ni kata kaka ne wan gi marathon manotimore no, mano en a good initiative. Koro aparo ni ji nyalo bedo kata gi inter counties, each counties obed ni gi practice, to maybe at the end of the year iwacho ni wadhi bedo gi competitions between kata obed Siaya County, Homa Bay County, other Narok County, to ji romo to gik ma kamano time wabo bedo gi more talents, nikech nyithindo ma e school ng'eny gi nitie ma kacha ka gin jong'wech, lakini ka gia kacha talent gi mang'wech ne ng'eny lal gi kanyo nikech onge kuma ginyalo timo ang'o, ginyalo dhiye ma giyud kony. And like football minyalo bet temo miyudi, lakini ng'wech to tek. Koro aparo ni such initiatives onego bed ni itimo gi now and again. Mano e kindego nyakora mag jong mag bero chenro mag limbe. Iwacho ni ok en kata limbe ruma kende, iwacho ni sani tuke koro ywayo limbe e pacho kae. Inyalo time e yo machalo nade mondo mi mago bende ochopni e yo moro makare? Wantiere kar kae nyakora mag jwang'we bende chopo mago mag tero limbe e okang' machielo. Mano ka wantiere limbe ma koro dhi kelo nyaka jotugo mawuok e pinje maoko mondo mi ochopi oyuorane e Kip Keino Classic Continental Tour kata ng'wego madhi bedo kar kae. En achiel kuom gigo bende manya bedo kanyo ni ywayo jomopogore opogore mago manya rango chenro go mag tuke. To kata kamano nyakora mondo jwang' chal mag nono weche mag tuke e pacho kae nyaka sani koro ochopo kama chalo nade tukego mag Kip Keino Classics? Wang'e maber nitie jotelo ma buora bende osebedo kanyo ka osechako kanyo molo e pacho kae, kaachiel koda ka welo mamoko ma osebedo ka chopo nyaka sani. Kata e gazet ma kawuono Jen kaachiel koda ka Tony, nitiere jotugo masulwe kata jong'we mathuro ka gi moko mowuok e pinje maoko ma bende osebedo ka molo e pacho kae. Manya bedo tielo machielo moganda jo Kenya dhi bedo ka neno jotugo mamoko kata jong'wech mamoko mosebedo kacha ka tugo mana e pinje maoko. En okang' moro manyalo bedo kanyo ni adieri oganda rite gi sironyo. Iwacho ni Omanyala bende nitie kar ka. Owacho ni koro oda break record mare moseketo e Afrika ka, Tony. Yeah, amor kabisa kech ma iluongo ni Kip Keino fourth edition. That is will be on 13th, ma dhi bedo Saturday. An ng'ama adwa dhi mondo okaw gi kaka Omanyala. Omanyala mano to obvious, maendi koro ma advantage ma odhi ringo dala. Mano to nyaka okaw akawa 100 meters. Another one en Shelly Ann Fraser. Nya Jamaica ni. Ema odhi biro. Koro ng'wech dhi bedo maber kendo in fact I'm sure ni Kenya dhi bedo on long distance, almost long distance te man to wadhi kawo. Short races kaendi 100 wadhi kawo, but kama dhi hinyowa kanyo en mana maybe two, 100 by 4 by 100. Mag relay. Yeah, relays. Relays. Kanyo ma Jamaicans and Americans kanyo to giingo wago, but Kenya dhi bedo gi that nini, gidhi bedo maber gi e short distance. Like kiyudo ka Ian Otieno koduogo nobedo mana gi doping problem ema omiye koduogo, to wadhi yudo ka Imetsa ka oyudre gi Imetsa gi Gomanyala, short distance wadhi dhi maber kabisa, yes. Aya, nyakoro mogo jon ka wantiere kar ka nitie tuke bende mathoth ahinya ka nitie kar kanyo. To ang'e ni mokwongo bende nyalo yudo kata ikruok ni gichalo e yo machalo nade. Mano ka wantiere kanyo kod chenro mopogore opogore mago ma Kip Keino Classic ma bende koro nyaka sani nyaka Ramogi Jwang' jotugo mopogore opogore medo mana donjo pacho ka mana kaka wanya neno gi e wang' jowi kanyo mano gintiere kanyo e alap. ma opogore opogore mantiere e pacho ka. Homa Bay ni bende ang' wanegi kaeto bende ang' wanyalo winjogie ni gik mage mane gintiere kar kanyo mondo mi wayudgi achiel kachiel ni gin to giwacho nade moko kuom jotugo ma ponono osechopo e pacho kae. I can't say anything about Kipkeino at the moment, but hopefully by tomorrow or the day after tomorrow, I will decide if I will run Kipkeino. But at the moment, I want to wish all the athletes coming to Kipkeino Classic all the best and see you on Saturday. Aya, kanyo Faith Kipyegon bende osiwo kanyo kendo orwako jotugo mabiro pacho ka. Kiwinjo kanyo kano loso wacho ni ok en gimoro ma ugero ni ponono ka udhi tugo nikech wamere koko wuok kacha Doha Diamond League ng'we ma marathon mantie kacha e pinyno ma Qatar. Kinde ma gintiere kar kanyo rwak morwako go jotugo mamoko jong'we mamoko mabiro pacho kae inyalo wacho. Awacho ni rwak morwako go jotugo mamoko ni aparo ni is a good initiative nikech once ni as a country wanyalo hold events makamano kae ni ing'en omiyowa kata nying oko kacha koro ing'e ni Kenya kila ng'ato dwa look at Kenya. Kenya ni ang'o matimore Kenya kae, what is happening? Aya ong'ewa maber ni ng'weje mag long distance gi short races gi be sani waringo. Koro kila ng'ato dwa ng'e ni to Kenya milando nwaga ni ang'o matimore. Koro aparo ni is also a ball on the court ma, ni, aparo ni koro the government koro oripo look upon ensure ni koro standards mag stadium magwa obedo to a high standard nikech kwadwa host joma oko to wadwa bedo gi gik ma ok beyo ok dhi neno maber. Koro aparo ni jotuke mabiro go is also part of tourism. It's an ninio kaka country wabende wa earn Ywayo weche go mag waywayo limbe. Weche mag limbe ma is a good initiative. Koro aparo ni such oripo bed ni giendelea. Aya, nyakora mogi jona dakika osekalo kanyo 38 wacho ni weche mag Kipkeino Classics kochako tarik 13 mano dweni ma wantiere dweni mar 5 kidhi bedo kae buore Nairobi ne kanyo jotugo jong'we medo mana molo mago mano wuok kacha e ng'wegi mag Doha mano Diamond League mabiro ngima e loch mano oyudo kanyo e pinyno kendo oseduogo e piny Kenya mano Faith Kipyegon ma bende nitie ka kanyo jang'wech masulu ahinya ng'wego iwacho ni gin ng'weye mopogore opogore ka otemo kacha mag marathon ero bende koro time makare moko bende ma nyadhi seche moko ma tin ahinya bende nyalo bedo kanyo ka en achiel kuom jogo ma bende molo pacho kae bende en mar ja Kenya ma koro osechopo Kenya kowuok e pinje maoko en mor machalo nade nyakwara Ramogi Jwang' jofwambo mag weche mag tuke mano moting'o James Opondo japicha Milton Ochieng Jaka Black kaachiel koda ka jomamoko bende mantiere sports desk mano mar Ramogi TV wamedo mana rango ni gini bende ochopo ni e yo moro makare. Sani bende wan kanyo kod Brian Okelo wacho ni bende ka weche gi biro ni achiel kachiel ibedo kod ng'eyo ni weche mag tuke to koro gichomo kama chalo nade. Wadhi ane okang' machielo kwa weyo weche gi mag ng'wech. Wawuog e weche mag ng'wech waduogo ni pacho ka waranga ne league ma pacho kae. Koro kendo e league ma pacho ka wadwa wachak achaka gi league no mano FKF Premier League. Duoko ne obiro duoko mano buogo oganda mopogore opogore. Tony kaachiel koda ka Jane wang'eyo maber gigo manotimo kacha AFC Leopard noyudo loch margi. Tusker bende koro ne omedo duoko points gi piny ma Gor Mahia owegigo. Sani koro gi points adi? Adek. Ma 63 61. 63 61 kama gintie kar kacha points ariyo kende tuke to gisetugo marom giduto ka gintiere kacha 29 giduto e kinde ma koro gintiere kar ka. League mar Kenya mano ma FKF Premier League bende koro nyaka sani ochopo kama chalo nade. Ang'e maber ni wanyaka kata neno mano ma AFC Leopard kod mano mar Nzoia Sugar ni mano bende ne odhi e yo machalo nade. Nitie paro mag jogo mantiere kar kacha ma bende ne waloso godo kaka Ramogi TV bende ne giloso kod jofwambo kendo nyaka sani wang' wayudo thuolo mar winjo gi ane ni gin to gichalo nade chal mar wach nyaka sani kaluwore kod duoko mane giyudo AFC Leopards nyaka sani nitiere kar kanye gintiere okang' machalo nade. Wawinj ane kaka ne jopuonj mag klebe ariyo gi bende oloso kaachiel koda ka chal mar wach mano mane odiochieng' manyoro. Wawinj ane kaka ne chal mar wach nitie. Nyingi ukiangalia side zote mbili, so wakapata half chance, hata wakapata chance juu wamepiga tu bola FIFA wamepata na wakafunga. So ni game tungefunga chances zetu pia sisi tungekuwa tu vizuri, but lakini zetu zimepotea, so wakafunga wao moja, so na ikaibaki hivyo, tumeisha hivyo. Today I think that today we made one of our best performance from the season, maybe with the game in Bandari and one other game here. So we played football against a team who plays football, which play football as well, and I really want to insist on that. Johera mag adhula nitiere kar kanyo. Iwacho ni Nzoia Sugar osebedo ka rieny ahinya. Tim ma ogoye nyoro en tim mane thuolo mar namba 9. Mano AFC Leopards. Ang'e ni kinde mokalo kane wan kodi Jen, ne ipako mokalo tim mar Nzoia Sugar. Nyaka sani pok olwar ahinya nikech tukegi 5 mokalo iwacho ni ma achiel kende ma osewito. Kata tukegi 5 mokalo giseyudo loch e tuke 4. Achiel kendo ere makoro bagi odiochieng' manyoro. Inyalo wacho ang'o kotenore nyaka sani e tuke ma kama? King'iyo game manyoro king'iyo Nzoia gi FC game gino. Nzoia ne nigi chances mang'eny but nok gi capitalize on game, on the chances to mane gima no waste nikech FC kaka noyudo opportunity achiel no. To kaka ne giscore to mane ne giduogo koro gi defend game ni to gi defend bi nyaka dakika mogik. But aparo ni Nzoia still gin gi chance, ginyalo temo pod games modong' gibed e top 4 kae. Lakini tugo to gitugo maber. En ni FC be sani tugo kik owuondre, FC sani game margi be ni malo. But Nzoia still my team, pod ok aweye. Nzoia kod AFC Leopards Tony ni nene yo machalo namba 9 kod namba 3 to igoyo opira no e rang'iny ma kamano. AFC ok osebedo e form moro makare ahinya e tuke 5 mokalo ma loch margi magino mokwongo mano mag bedo gi draw 2 kaachiel koda ka wito tuke 2. Yeah, FC anyalo wacho ni sani gin serious. Gi take their game serious. Ma kaka giseneno gi their problems. Mistake ma gisetimo machien cha. Koro at least gineno ni games modong' gi we only have maybe 5 games tuke 5 modong'. Ma ka gineno ni at least ka gi win mondo eka gi maintain top 4. Koro gikawo their chances and their chances ma giyudo gikawo serious. And the game mag koro gidonge gikawo serious and koro ok gidwar mondo gi lag behind. Wan gi nyaka derby biro weekend FC versus Gor. Koro they also look on that. Koro Gor monego bed ni koro sani gi up their game by maintaining win at least 3 or 2 modong' kech wadong' gi almost 5. Onge 3 or 2, it's a matter of winning all the games to be safe. Mondo kogo kata madek at least inyamiwa but onego bed ni giwin. Wacho ni kinde ma wantie kar kanyo wadhi rango bende tugo mar Gor Mahia. Kapok ochopo mar Gor Mahia, Tusker ero bende koro biro e tok Gor ka. Kendo biro gi ng'wech ahinya. Points adi modong'? Points 2 mantiere kar kacha. Wacho ni odiochieng' manyoro bende koro iwacho ni tuke gi duto ka obagi kendo jotugo yudo loch. Jotugo yudo loch mopogore opogore. Wach mar gol achiel kende mane giloyo odiochieng' manyoro kelo lokruok. Kendo kata league bende kaluwore kod thuolo magi duto magisebedo kanyo ka gintiere godo kaka jotugo. Nyaka sani gin jok mage ma osebedo kanyo bende ka warango nyaka sani. Tusker bende koro ka oyudo loch en wach mane ma jopuonje nyalo bedo kanyo ne wacho kata ka wanyalo neno kaka bang' tugo jopuonj bende nitie kar kanyo gi paro ma opogore opogore ka nitiere kanyo. Gol ma kamano kadonjo mi paro machalo nade nikech ero koro gintiere kar ka mane kama gichope nyaka sani. Tony, mano to mana mistake mar goalkeeper no emano waste gi mistake ne chalo mana mar De Gea manyoro gotieno. Mano mistake mar goalkeeper no koro era kaka mar De Gea. Yes. Bolo dhi to ogo piny to timing mare ne en poor. Omiyo koro ne gol no donjo. Nyaka sani okenge ma koro oseket nyaka kae Jen ma mi paro machalo nade nikech magi tuke ma oganda mamoko neno nyaka e pinje maoko. Ineno ka blanda ma kamae to nyalo bedo ni nitie to ng'i ane assist mochiw kano kod Stefan Oyugi gi clearance ma ng'ano oyudo kanyo dakika mogik. Mi paro mane? Aparo ni sani to Tusker tugo, watemo tugo a good game nikech kata king'iyo finishing margi nok take chance, ineno kaka oyudo to omanyo, ne bed moko dochako dribble tugo gi mpira kanyo. Taneno ni Tusker is a threat right now nikech ng'e ni next giromo gi Kariobangi Sharks. To possibility mar winning that game is high. Let's not kik wawuondre. Koro ing'e ni ka giloyo game no to gidhi miwa pressure. Ng'e ni wan game marwa next en derby. Derby FC dwa biro kacha ka it's a do or die. First leg ing'e ni ne watony, ne gimakowa sana. Matiende ni game wadhi romo kodgi ni giseng'e joma gimako. Ineno games mwatugo sani giseng'e ni Omala ni Esther. Ng'i ane games manyo watugo. Omala ne masani mako. Ging'e ni ka gisemake to mondo wayud chances tek. Koro nyaka wabe wane kaka wabo loko play marwa mondo wane kaka wabo yudo kaka wa score the games modong'. Aya, iwacho ni mago bende moko matimore kar kanyo. Wachiegni tieko gi league no ma pacho kae mago weche mag tuke ka wantiere kar kae. Ka koro Tusker yudo loch Gor Mahia koro kier e league koso en ang'o matimore? Iwacho ni koro bende nyalo bedo ni en gimoro manyalo bedo ni adieri. League ma pacho ka osebedo kata koyudo loch 3 kuom tuke gi 5 mokalo. Osebedo mana draw 2, mano kimedo gi draw mar Wazito FC odiochieng'no ma nyoro. League ma Kenya to koro chalo nade? Mano wadhi kanyo mar Gor Mahia mondi mondo ang' warangane kanyo duoko mar Gor Mahia. Ineno kanyo mano mara Gor Mahia ang' waduogo kanyo mondo mi warangane ni nyaka sani duoko no chalo nade. Nitiere picha kanyo mano biro mokwongo kanyo mar Omala ka entiere kar kanyo mano kod Wazito. Tugo ma kama odiochieng' manyoro mokwongo nwaneno gik moko manowuok e tugo machalo kama Jen kod Tony. Nitiere johera mag adhula ok gida chulo tickets kose nang'o matimore odiochieng' manyoro. Waneno kacha ne bas odhi ochung' e gate to githurore ka gidonja donja mondo mi giwe gikwep chulo osuru. Macha e osuru kose en chudo ma ochuno mondo mi donj ne opira. Kaeto machielo bende nok mar jotugo mane johera mag tuke gi manochopo kar kacha kata kane gichopo chudo chalo nade magi mondo mi gidonj gine games machalo kamagi e league ma pacho kae, nikech game ma kama iwacho ni kata kane owuok Amodhi en moro mane Gor Mahia ne nigi upper hand mar yudo kata ne gin e jogo mane nyalo yudo loch e tukegi. King'iyo tugo manyoro no, mokwongo kwachako gi fans. Fans ng'eny gi manobiro kacha nok dwa chulo nikech ng'ama nonyiso ticket moro to king'iyo ticket no onyiso date ma 2022. Matiende ni kata wabende e ofis nitie issues ma ok ni sawa kochopo korka chudo. Tema paro ni mane manyokelo tulo manineno ka koro fans ok dwa chudo. Fans be feel niya pesa madonjo madhi e ofis ok gine kuma pesa no dhiye. Gineno ni pesa ni nitie mana joma yudo ohala kalokore gi pesa ni to team ok benefit. Emomiyo ineno ka fans timo kamano, lakini ok apar ni mano en yo makare nikech ing'e ni mano en gima ketho nying team gi johera mag adhula mag Gor, nikech ing'e ni ng'ato koneni to neno kaka hooligan to mano en gima ok nen maber. Koro aparo ni kochopo ka chudo kanyo to onego bed ni waneno kaka wanyalo neno kaka dwa chud, kata kobed ni inyalo ga nyiew tickets online. Chon nitimo ga kamano, inyalo nyiew the whole season tickets, ko kata kidhi tiyudo kaka idonjo. To kata kobedo ni ng'ado gi, obed ni johera gi nitie kumoket ma ng'ato ng'ade ticket eka biro e gate. Ok bed ni e gate ka midwa ni ng'ete to ng'ato donjo. Magi e gik makelo commotion. Koro nyaka wabe wabed organized as a team. Game mane watugo nyoro no, game no nonego bed ni waloye, ne ok en game ma ogodro nikech ne wa possess, ne wahingo Wazito gi teko. Lakini iyudo ka koro ne giduogo ma giholdwa, wayudo chances to ok wa maximize on chances. Koro akia ni ong mane Philemon onge cha ema nobedo gi issue, akia nikech afeel ni Philemon nonego bed ni chako, nonego bed ni kete bench. E weche gi mag nyiewo otiko Tony, mana kaka Jen Olale bende oselero kar kae, Wazito ne ni home mano kaluwore kod tuke manyoro. To kane gidhi kacha Muhoroni Stadium kama ne gitime tuke machalo kamano e alapno ma ntiere Muhoroni, chal mar wach ne en mane? Nyaka sani in kaka jahera mar Gor Mahia bende imor gi kaka tuke osebed ka itayo kata kopogore gi duoko, inene e yo machalo nade koluwore ni jotuge chop, johera mag tuke chopo kata ma fans bende giyudo thuolo mag siro club ma gin go kacha ni nitiere home, nikech tickets bende ka nitiere mana kaka ipogogi jogo mantiere home gi jogo mana away. Inyalo wacho ang'o? Fans mag Gor nyiewo ga ticket. But problem osebedo e office ka staff. Take a good example of Simba and Yanga. Ng'iya ane derby no kochopo ka, iyudo ka million wuok e pap, 2 million wuok, okay, fans pong'o pap kamae, ma 2 million wuogi. To iyudo ka they are, yani gin gigolo gik moko ayanga ni pesa ma kama owuok. But staffs mag Gor ok godwa gik moko ayanga. Iyudo ka pesa owuok to ok nyisi ni pesa owuok mar machalo nade, to fans samoro odonjo maber. Then other fans iyudo ka samoro ok chul be ticket. Wan giwuok e branch ma kama, iyudo ka kaka gari kamae to gidonjo go e pap dichiel. Mano is a Gor oseyudo, waseyudo lose kanyo endo. Almost koro, koro let us just be jok ma chulo ticket maber. Yes, wawe vurugu moko manono kich wang'i kata kaka wacho Tanzania Simba and Yanga. Joka donjo ga pap mang'eny to chulo ticket. Ma kata gi staff magi be golo ayanga ni wagolo 2 million owuok, pesa ma kama omi scouts pesa ma kama omi odonjo ambulance kama kama. So Gor Mahia staff should up their game by bedo ayanga e wach ticket kanyo. Erokamano ahinya. Ka Gor Mahia kier koso ooyo, onya chalo ni league bende ochopo koro kama obede matek negi koso chalo nade? Waranga ne chal mar league ma pacho kae, waranga ne table nyaka sani. Jen, namba 1 nyaka namba 9 mane chal mar wach kama gintie kacha. FC Leopard ema nitiere piny kacha mogik Ang'e ni kanyo bedo ni ok inene ero odine odinre kar kanyo. Ogwang' osiro namba 9. Ogwang' osedhi namba 9. Malo kanyo Gor Mahia nitiere. Mi ane chal mar league ne dhi chalo nade mbele kanyo nikech ka Gor Mahia owito tugo achiel Tusker odhi kalo gi kanyo koyombo e tugo gi mabiro kendo mantiere mbele kanyo ka warango weekend ma koro nitiere kar ka Gor Mahia dhi rakore kod AFC Leopards mane Mashemeji Derby. Odhi chalo nade koro ka koro lokruok moro amora dhi bedo kar ka osoyo Jen. Lokruok dhi betie nikech ng'e ni derby is a do or die to there's pride ma ok it's a matter ok kata ni walaro league ama en ang'o en ni jomage molocho koro ng'e ni FC kacha biro kamanyo loch wabende wadhi kacha kwa manyo loch koro kwaloyo game no to pod ok wanyal wacho ni wan gi upper hand, wan gi upper hand. The last game between Gor gi Tusker ema bo determine ng'ama bo kawo league. Mano e gima anyalo wacho nikech sani en tight tips gi ok inyal chayo Bandari be nyineno kanyo oyoko ng'ato goals 7. Vihiga Bullets. Oyudo kama ridore. Oyudo kama ridore. Ting'e ni goal difference ema nyalo konyowa nikech nyalo chopo point ma wadhi tie gi Tusker. To kwa tie to goal difference ema dhi konyowa. Koro sani nyaka any opportunity mwayudo wa look for more goals ma kata ka wa tie to wang'e ni goal difference dhi konyowa kae. But Tusker is a no joke nikech king'iyo seasons mosebedo kokaloa en ga mana kamae. Omak time kodwa games en olocho wan wadraw to duogo kalowa to eka kokawo league. Aya, wana ringo ng'wech wadonjo ne league ma Ingereza. Wach mari kotenore kod league machalo kama Tony, inyalo wacho ang'o? An jawacho ni Gor onego bed ni gi maintain winning by remaining five games. Koro kik gi ya kik gi Ogwang' ko to Ogwang' ni namba 9 kanyo kik gitugo Ogwang'. Gi Ogwang' kabisa. Weekend get done. Aya, iwacho ni kamano kaka odhi bedo to koro imiwa pachi kachalo nade nyakora mag jwang' nyaka sani mane chal mar liga ma pacho kae mano league no ma FKF Premier League mano liga mar Kenya nyaka sani nyakwara mag jwang' waranga ne moko ma koro wadhi e league no ma Ingereza wadano warang kata ma ng'wech ng'wech ang'e ni koro adama na nywando gi nyakwara mag jwang' kama wantiere kar kae wan gi loch mane Man City oyudo wan gi loch mane Chelsea oyudo loch mane Arsenal oyudo loch mane Liverpool oyudo yani jogi oyudo loch te kaeto Manchester bukore. Manchester hata bukore ne ok yud loch. Manchester Town. En wach malit. Jo Arsenal bende nitiere wach ma koro nitiere sani nowacho ni un koro ukawo league wacho ni sani koro utieko utieko league ka utek wacho ni finishing strong ang'o motimore ma koro we kata lare nyakwara moge jwang' chal mar league ma pacho kae mano ma pinyno ma Ingereza ang'e ni ang' wadone thuolo bende mar rango kanyo lojno mar Man City bende ang' waneno kar kanyo to sani wang'e maber kaka ne gitugo odiochieng'no manyoro ma bende ka mano nyocha ma bende kane giyudo loch margi Man City pod otelo to ka pod otelo ma tiende nang'o points kacha ero koro nitie kacha 82 kod 2 points 81 ne Arsenal ang'e na warango gi ka waringo mana e wiye kanyo to nyaka sani Jen Manchester City pod odong' gi tugo achiel mapok otugo e wiye kanyo ka otuge tiwacho ni koro odhi chuth koso Arsenal pod nitiere gi thuolo moro amora. An anyalo wacho ni Manchester City nigi 90% chances mar kawo league. Mokwongo ng'i ane tugo mar Manchester City. Manchester City sani tugo a positional play ma en ka gidhi tugo kacha to king'iyo kata players mag gi. Players mag gi ok chokre kamoro achiel. Kila player mare ni gimanyo mana ng'ama o hold during that game. So gin ka gidhi kacha to gimanyo how they can score. So according to me, Manchester City dhi kawo games modongo gidhi loyo. Arsenal might, but 90% amiyo Manchester City. Ok na nawachukia but the reality mar game. Manchester has a Manchester City nigi tugo maber moloyo Arsenal at the moment. Yeah, it's true. And ja Arsenal lakini omi chances maro ni lekwa ong'iyo ni mondo Manchester City o lose or draw. Koro ni mano ema wategemea. But be mane kama nunenore ka season. To be ulamo no magi points ni omigi kum mano ok obed ni mayo gin points 15 be elamo to kano timore. Kano kanyo be ok odhi kamano. But anything can happen. Anything can happen. Iwacho ni kinde mantie kar kae. Ineno kata gima omako chuny oganda ahinya. Man City do yudo gonde mang'eny mano kar penalty chande gi Yombo mane golo ganero nogo kacha chuma kendo ineno kata kuwuok oko. Bedo kod jatugo ma oyiedhi kata ma osedhi gi club ni in ma nyaka koro ikaw penalty ma kama Erling Haaland. No kata nomako pira no kata duogo e piny. Ogo in koro kawe goye captain goye. Ka nitiere kar kacha mano gino manotimore e odiochieng' manyoro onyalo bedo puonj ne clubs mamoko bende koso inyalo wacho e machano kwatieko mano mondo orangane Chelsea ma koro giko to ohero koro ochier. Aparo ni onyalo bedo puonj ne jomoko nikech ing'e ni Penalty ok en ga gima yot king'iyo most players nikech kata jotugo masulwe osebedo ka goye oko. Koro aparo ni penalty kung'e ni nitie joma ong'e ni gin penalty en girgi kendo ging'e kaka gigoye. Koro aparo ni ka un gi ng'ama ung'e ni ng'ani ojiamini, weyo go to kifeel ni ng'ane ok nyal goye to weri go nikech penalty ok en tuk nyithindo. Aya, ok en tuk nyithindo mana kaka joma dongo ema goye kata kamano ineno ka Erling Haaland ero ka gike ma entiere go kanyo pod ok oduong' ahinya to ero jal man gi experience maduong' bende ka ok en kata nyathi mano gima otimo ogoye mana oko Nyakoro Mogejwang' Chelsea ni ochier koso otimre e yo machalo nade iwacho ni kama wantiere kar kae Chelsea bende koro oyudo teko moro teko moro manyien en teko manyalo bedo ni owuok kama chalo nade nyaka sani Chelsea obedo kacha e thuolo mar namba 11 e lig no ma Ingereza loch margi mano ka irango tuke mokalo Tony inyalo wache e yo machalo nade ang'e ni kwanya onge kawuono kata kamano en owacho ni en e kaunti ma Kisumu kendo luwo chenro to owacho ni lochno ma mano neno weekend mano kane gochako kod Bournemouth gol adek mano gol adek kuom achiel ne en machalo nade gichier koso en mana nyoro kende kiny dhiang' tho gi lum e dhoge Chelsea no yudo chance mar margi to nok gi waste chances ma mar loyo and they utilize the chances man gi yudo no koro gidok gito gin win lose gidok mana namba 11 gi maintain namba gi no but it's okay ne gi win koro mano ema giwacho ni wanyalo wacho ni ne gi win game no but even next game gin gi nini gin gi pod gin gi Pod liel gin gi teams madongo. Ma gin team madongo koro maendi gineno ni maendi at least chance man girono we gilo mondo githo ka tugo mabiro weekend ma gintiere ka gin kacha kod Nottingham Forest nyakora Mogejwang' kaeto bang'e girakore kod Manchester City johera mag Arsenal rito ahinya mondo Chelsea ogo Manchester City ne giwacho kamano kaeto bang'e tarik 25 Chelsea rakore kod Manchester United ka gintiere Old Trafford ma dagore nyakora Mogejwang' warito ochopane piyo piyo watieki kato chieng'no wa support Chelsea tarik 28 tarik 28 tieko kanyo kod Newcastle mabedo odiochieng' manyoro kaka notimo Arsenal Arsenal kata koyudo gonde ariyo nyoro To ne ne en giwinjo got. matek. kamano Newcastle sani tugo. Kwa hivyo wanyalo wacho ni Arsenal nyoro ne un mana gi hawi gi on goal maber ne uyudo no. Aya. And then aparo ni Chelsea as it stands Chelsea nyoro aparo ni king'iyo first half no gitugo maber but come with the subs manyoyo ng'ani ne otimo Lampard aparo ni noneno subs mane otimogo nokelo change aparo ni joge ma sani oripo maintain oripo ng'e ni ng'ane gi ng'ani koro osechako ng'ere oripo bed ni osechako learn players mage koro aparo ni koendelea gi consistency no to Chelsea dhi win games ma pod odong' gi ama gidhi yudo draw. Wang'eyo maber ni Ken Muga bende jachung' weche mar ja ja jalony e weche mag Chelsea kata kamano jahera mag Chelsea ang' ukonwa en bende onene e yo machalo nade. Ang'e sani gimor sani giwuotho mana gi table kata gi namba 11 kamano pod wantiere kar kae warangane mapiyo piyo bende tugo mar Manchester United ma bende ne obwogo johera gi nikech bende tuke moko nitie mitugo ga tiwacho ni wan gi game atand ma nitie ma pod ni ka ma pod ni kuma chalo nade kochopo to joka puoyo no kata kuro miting'o lweti no oringo weyi West Ham United oyudo gol moro dakika 27 gol mane ohinyo johera mag Manchester United nyaka dakika mogik mano omedgi dakika 8 tok dakika 90 madwarore pod loch ne ok oneno mano jotugo mano lok kacha jotugo mano okel manyien moko nogol to duoko pod ne en macha macha bang' achak gi ja Arsenal inene yo machalo nikech kawuono an gi topina kata ka wamule an gi Jen kata kamano ang' imake amaka kanyo ka watieko sa ariyo oseromo ka watieke ka warango league to ka watieke waa kama koro Manchester United kok otang' to kata top 4 no UEFA Champions League nyalo bagi koro iwacho malit Heartbreak. Yeah, koro they need to up their game mondo gi chop e top 4 ka gi draw their next game ka gi draw automatically top 4 UEFA Champions League dhi bagi koro gin gigo ga Europa gini kocha. Ai, en wach moro Jen nyaka sani wan gi club no mar Liverpool ma bende sani osetugo tuke 35 points ma gin go 62 point achiel tok Manchester United ma koro sani nigi tugo achiel to giromre gi mar Liverpool ka giwito machielo to Liverpool oyudo loch Liverpool oidho malo kendo gidhi bedo kacha gi points mathoth ahinya kanya bedo kata ka gin points ariyo ma gidhi bedo go ewi Manchester Aneno United ni sani Manchester United orupo bed ni games modong' te gi win eka gi maintain top 4. Kok wanyal win the remaining games to Top 4 no dhi bayowa. Odhi chalo mana ka lek. Odhi chalo mana ka lek nikech Liverpool be ineno ka sani o up their game gitugo maber. Even your game tugo manu tugo on Wednesday. Utugo maber ndi movement maintain. Nyaka dakika But the 90 mogik, mamed the dakika added abich. minute. Ema koro Shida ma wan go king'iyo defense marwa ema usowa nikech ing'e ni the moment ma defense mari en weak imiyo jotugo moko ka tich matek nikech chuno ni gia kocha gibiro konyi tich monego bed ni tiyo. To mano e tich ma wan go king'iyo nyoro kaka Casemiro notiyo donkey work oringo all over nikech defense marwa nigi problem. Aya wa create chances, finishing marwa be is poor, ng'ama tiek ma many goal bende onge. Yeah, that is, Bende bedo matek. That is, that is also the problem ma ma hinyowa sani Arsenal. Iyudo ka William Saliba en deep five. Koko onge gacha tiyudo ka hal nani nini defense wa ni bedo gi shida kabisa. Kamano. Yeah, nikech So that is why ineno ka Man City is playing a good game because Man City they capitalize. Gin ka en defense tiyudo ka ng'ato be ng'ama oketi ni mark such a person en ng'ama kata koyudo ball kata ka en defender to onyalo Pod turn onyalo momany go. goal. Yeah, to mano emomiyo iyudo ka Man City ohingo timbe mamoko gi sani. Aya, nyakora Moga Jwang', ochalo nade league no ma Ingereza ema otieko godo okinyi ma kawuono. Ng'i ane table mano league no ma Ingereza ka watieko kanyo. Kaeto sani ang' wayudo mana wach mogik ni table ma Ingereza ne pok wang'iyo. Table mane wang'iyo nyakora Moga Jwang' en table no mar league ma pacho ka, league ma Kenya. Mane chal mar league mano ma Ingereza. Kaka sani mago timbe aboro masulwe kaneno kanyo Manchester City, Arsenal, Newcastle, Manchester United, Liverpool nitiere kar kanyo, Tottenham, Brighton be nitie kar kanyo kod timno mar Aston Villa. Ineno chal mar form magi ma gintiere godo gibiro kata gi timbe ma opogore opogore. Tugo mabiro kendo dhi bedo kata e kind Manchester United kod Wolves, kamachielo Arsenal dhi bedo kata karakore kod Brighton. Wang'e maber ni mbele kanyo Everton dhi bedo kata kod timno mar Manchester City. To kamachielo odhi chalo nade? Nyakwara Moge Jwang'. Watieko mana gi kanyo, agoni erokamano ahinya kuom thuolo manenowa okinyi ma kawuono kendo bedo kodwa achiel kachiel e chenro okinyi ma kawuono. Tony Songo, agoni erokamano ahinya. Warom kendo juma manyien chieng' wuok tich. Jeno Lali. Wagweno wadhi bedo gi week makare mag wechego mag adhula donge. Kamano. Aya, nyakwara Moge Jwang' in bende kuom yudo thuolo mar twak kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono. SMS mani oronwa ka watwak kodi achiel kachiel nyaka sani sa osekalo dakika 3 tok sa 2 mar okinyi. Mane makelo e giko mar chal mag weche mag tuke ka watimo nonro kod jolony e weche mag tuke Jeno Lale kod Tony Sungu. Nyinga Cleophas Oluoch wuok Kisumo kanyakwar ma okew nyaka Sango. Welore gi kanyo. Nyasaye mondo oriti nyaka odiochieng' machielo. Ok ber. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, sa 1:45 mar otieno, ka ikeloni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Aki, pole sana madam. Usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje ameumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inacater kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Sa asaya ma wagamo muya, wayudo ngima. Sa asaya ma wayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar. kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Ruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. Chukua kitabu, mi nilipe wewe usome. So you might need that big mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Sana, afande. Naivas saves you money. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjari penjo miipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding' opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Onyalo bedo nyaminu, Osiepe ne oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. E odiochieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Dwalo, ng'ado, wang'o. Magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinje? Iwinjo gima winjo koso iwinje kende? Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jaelieta tich adek ka tich adek saa ariyo okinyi mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Mugajwang', en kinde mowinjore mar chako ayanga chenro ma kaka onene. Ma en chenro makende mar biro ni nyakalondo mari mar Ramogi kod Ramogi TV ma bende fuono kendo kolo weche duto te mamulo ngima oganda jo Kenya. Machiegni wuok tich ma kawuono tarik 8 dwe mar 5 higa mar 2023. Kawuono ni nyakwar Mugajwang' an gi yawuot Luo ariyo ma wigi otimo jere ma bende biro konyowa kengo kendo mi bedo gi ng'eyo. Jaluo pile ka pile wacho ni bedo gi ng'eyo e chakruok mar rieko. Kaka onene chakore mana gi e sani. Yie mondo akaw thuolo mar rwako nyakwar Perez Ken Muga jakabondo Kabondo piny madhako. Kabondo piny mamiyo. Erokamano. Mano gweng' ma kiwuothe ka koth ong'idho mathin tiwinjo ka nitie suya moro ma mar lowo madung' mopogore gi machielo ma ji ong'iyo go cha. Erokamano. Mose nyikwara Mugajwang'. Fred Ogweno ong'eye maber. An be ang'e kono maber ahinya. Amor, ing'eni nabiro ka mogik dweche moko 3 kama 4 mokalo. To asebedo ka an e tok pasia kocha. To koro jakowako ong'isa ni omera ringi donj kacha mondo abi ile nyuka moro an bende okinyi ni. Kik kom dong' nono. Koro amor ni achopo ka kendo kawuono mondo watwag go jopiny, wang'is jopiny ni tang'o matimore. To wanene nang'o. Erokamano. Weche ne thoth e juma. To mwadhi losego gin mana moko. Twak pod biro dhi kata nyime kata bang' ka. Weche thoth sae matin. Erokamano. Lendo ni bende inyalo yudo achiel kachiel kokalo kuom yo tudruok marwa mar YouTube kaachiel kod Facebook ka gin weche magero oganda. Ken kapok amiyo Fred thuolo, ang'eyo ni Roslyn nyalo biro riwore kodwa bang'e. Kiwachnwa ni to en ang'o misebedo kiluwo maber ni to kod marachni? Gima berna ma aneno kotimore ma nyocha ni en ng'wech manyicho obagi Homa Bay. Mar ringo gomoro kata piem gomoro. Iluongo ni Ron Antelope Marathon. Jo Homa Bay nowe mich odhi yo mar okak. Awuok gi Ali abich wacho ni ng'ama okwongo akia ni jo Homa Bay mokwongo dibed ni ne ringo ma nochopo mana 60 gi wiye kucha. Koro wacho ni kare ng'wech nonego bed ni ikete obed otieno mondo ka jo Homa Bay olo ng'wech cha. To apa ni en gima ber ni koro wach chopo e rang'iny mwanyalo kata bago marathon go. Mwaluonge pinje moko, kabinde mamoko, counties mamoko bende otugie kodwa, giringe kodwa, gine wan bende nyadhi ma wantiere go. Gigo manya ywayo wang' welo machalo ka koro Ruma National Park mano kar rito lee ma Ruma. Koro en mor mara ka koro counties oseneno ni koro gichiere kuonde manyalo ywayo wang' jopiny, kuonde manyalo ywayo wang' jolimbe mondo mi walose pesa, walose yuto, kendo watem medo puonjore ewi nyadhi ma wantiere godo. Mano mana maber mane asebedo kaluwo. Marach to ok anyal chome ni norach e ruok, to awinjo ka samoro gi e chunya dibed ni ok ober. Mano wach motenore kod chudo mag wach motenore kod paro mar chik maloso ewi wach mar osuru kod budget manyien mar 2023-2024. En gima igoye mbaka to ang'e ni wabiro wuoye matut. To osuru aneno ka medo bedo sigo ne ja Kenya. En gima pod miya kibaji kaka ja Kenya. Kendo dibed ni samoro mbele ok ber ahinya. Chieng' chuth. Erokamano. Erokamano Fred. Udo Yengwe. Erokamano ahinya. Choka Republic Governor. Erokamano ahinya Victor. Yiena mondo mi akaw thuolo ni bende amos nyikwa Ramogi kamoro amora ma gichiewe kor gwenge duto. En okinyi ma jaber ma Nyasaye olosonwa. Wa joma ngima kaka iwacho ni ng'ama ngima kethne. Omiyo wantiere okinyi ma kawuono. Yiena bende achwal mos ne kawuono ne jo Oyengwe duto kaka pile. Ing'eyo ni wan koda Oyengwe e gwenge mopogore opogore. Wan go Oyengwe ma Misambi, wan go Oyengwe ma Mikai, to kendo achwal mos ne jo Oyengwe ma Kimori duto te. Kamoro amora ma gintiere, kama giwinjowae okinyi ni makende. Aparo ni bende achwal mos ne Senior J ma kawuono waonge godo kae to ochiko ite kendo onenowa makare ka entiere e gwenge ma Kowak. Mondo mi ochop kata ochwal moswa ne jo Kowak duto te kamoro amora ma gintiere. Wamosogi kabisa kendo wang'eyo ni wabiro tudore koda Senior koduogo. Gima nyo Wachak gi gima nyo omora ma bende aparo ni Nyakwar Perez ing'eyo ni Nyakwar Perez ni wan godo wan godo gi history malach historia marwa lach kode nikech weche mag fwambo gi nwachako kode kapod wan e high school ne en juok mane wachako ero kwatindo mi ka wabedo e set kawuono to en wach maberie mokalo ahinya koa e kumitedie sup kucho kendo biro bilo wae jokon En e tawo mondo mi kawuono. obil, en e tawo kawuono koro wach manyo moro en wach manyo otimore Homa Bay mar ng'we manyo oringo Homa Bay nikech ing'eyo ni wan gi ji kata mana e Homa Bay county ma ok ong'eyo ni wan gi national park man koda lee kendo iyudo ka kinde duto nyithindo kata mana mana e skul wuok kabiro e national park mamoko kata e bunge mamoko mondo mi gibi gine lee. Koro aparo ni en achiel kuom gima ber ma county ma Homa Bay kotenore gi governor Gladys Wanga otimo ma bende biro koro ne oketo Homa Bay ongala mamalo kaka achiel kuom counties ma inyalo timie limbe pacho kae ok kata mana gi jolimbe mawuok e pinje maoko kende to kata gi jolimbe ma bende wuok pacho kae. Aparo mana ni kaka Nyakwar Perez owache no samoro jo Homa Bay nye ok oyombi mak mana ni ng'wech mane giringe mane opogore. Ne ok omigi ng'wegi. Koro ne ok omigi ng'wegi nikech nyaka wang'e ni to giringo ng'wech mane nikech ndalo moko bende ne gikwayo ni migi e ng'wegi. Erokamano. Erokamano. Marach ni mondo ne kaka wanyalo konyo sa. Ma marach na pod ni mana Homa Bay nikech nyo jogo ma ochung' ne weche mag thieth kancha ne luorore mondo mi gigo yedhe mag malaria kata mageng'o suna. Nyocha ne giywak ka gikwayo jogo ma ogolo lee e bunge to kelo lee e ute ni mondo mi giyie e utegi gi mondo mi jok mago yedhe gi olimgi. Koro nyocha niyudo ka gini ogeng'o negi. Koro aparo ni wanyalo kwayo dhano mondo we dhano odag e dala to lee odag adaga e bungu kucho. Wach mangima mokalo nyakwara Mangajwang' ndalo machon cha nitiere mbaka moko manigo e piny Luo ni in miaha kong'isi nitiere nyuka malo ka jaduong' tikete kamowal mok ineno ng'ato to bang'e inyisi ni kaw mana seche buora idhi omo agwata kendo ng'e ni nitiere gik mopidh kanyo mopogore kod dhano magado nyuka kata maliso nyuka no nyakwara Mangajwang'. Ka ok kamano nyakwara Ramogi an gima nomora mokalo en ni od fwambo mar All Media Services nochako rieny kendo e mich mag Ajea 2023 kama bende jafwambo Cleophas Oluoch nyo dhial kendo sidh kaka jaloch ahinya to ne weche mag innovation kod weche mag ICT. Ma en nyadhi kendo en sunga ma bende wan go kuom ne menyo sigand wuoyi moro mawuok e gwenge mag sub county ma Bondo mane thedho teko sitima ka otiyo kod mana minyaga nyakwar Mogajwang'. Ma endi en mich makende ma bende wabro medo sungo ne oganda jo Kenya nam ni nyalore. Ma en Ramogi TV nyakwar Ramogi. Marach na ahinya en masira mane ojoko ji kaluwore koda joma ne dhi e liel e gwenge mag Karachuonyo mane joidho nyamburko mar bas mar sikul mar Gu Secondary School mawuok e dala ma Nyakach kacha. Wamedo kwayo negi chang mapiyo joma nowito jogegi watimo negi mos makende. Nyakwar Ramogi, chenro mari ma kaka wanene ni e yamo okinyi ma kawuono. To achiel kuom weche ma oganda jo Kenya luwo en okang' mane okaw kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto mar chuogo aput mar ji 14 ma bende oting'o jodolo matuklu kanyakla kod jolony e weche mag chike ma bende biro konyo biro kod gund chenro gi chike mamoko mabiro konyo e tayo kanisa kod kuonde mag lamo ma biro ndalo manok kende bang' tim makoch mako dho oganda e gwenge ma yudore Kilifi County kocha ma tinende obila dhi nyime kod timo nonro mare. Ranyisi mar gini nyakwar Mgajwang' ok en mokwongo sirikal biro kod paro makama. Unyalo paro Profesa Githu Migae ndalo moko ne olieko paro makama mak mana ni ne onge kama nochope. Ok wang'eyo ni Ken Muga ma dhi chopo kanye. Sirikal wacho ni saa koro chopo mar temo biro kod gund chike moko mabiro tayo kaka kanisni kata kuonde mag lamo. Tayo chenro mag gi. Kama odhi chope to ok wang'eyo. To kama wagombo nochope ma wang'eyo e wiwa ka wagombo nochope kamoro ma wanyalo bedo ni ng'ato ok nyal wuok e ode nodhi e kanisa nikech ng'ato wuonde. Ng'ato wuok e ode nodhi e kanisa nikech chunye ng'ise ni kanisa no gima ber kaluwore gi gima osomo e muma. Ng'ato wuok dhi ok nyal wuok dhi e kanisa nikech ng'ato ng'ise ni dhi golo ne dhier moro ma samoro omake. Ng'ato wuok dhi e kanisa nong'e ni ogone Nyasaye erokamano, ong'e ni odhi lamo Nyasaye mar loyo ne dich ne moro mowinjo ka e chunye nyise ni kolamo kata en owuon Ma ng'ato kowuonde mowire kata gi pi moro kata gi mo moro to ng'e ni pod onyalo yudo ber ma kamano. Waneno wageto ng'iyo kanisa mabiro bedo mano mapuonjo jopiny ma ok mayo jopiny. Wageto ng'iyo kanisa mano mabiro bedo ka keto ranyisi maber ma ok ka keto ranyisi marach. Nyicha ineno ka nyicha ne lamo moro obagi chieng' ma nyicha ne nitie nyasi mar Labor Day mar chieng' jotich ma nyicha ne jadolo moro lamo kawacho kendo ni Nyasaye koyie to konye jatend Azimio mondo odhi e retire gi muolo. Iwinjo gik ma kamago. Ma owacho kama e kinde ma samoro jomoko chunygi pod nikod lit kaluwore kod duoko mar yiero mokalo. Duoko ma bende king'iyo to ne nitie kod pogruok mar ombulu 200,000 kende e kind ng'ama noyombo gi ng'ama nobedo namba 2. King'iyo ma jatich Nyasaye ma omiyo wang'e kendo lemo kendo koweyo gima onego bed ni olamone, koro olamone wach machalo kama. Ng'isi ni koro mbele kucho kapo ni wanyalo biro loko gik ma kamagi to mano e kama dwagomb ni wabede. King'iyo sani kama wawuoye wach kanisa ni, ng'e ni sirikal ma wantiere ka nonyiwo oketo ranyisi moro e kinde campaign ni gin gi jo kanisa, gi jolemo, gi jowarruok, gi joma ongurore motegno e wach mar din. Ni kendo mano nomiyo giyudo thuolo mar telo ne piny Kenya. Iwacho ni si uchawi ni maombi. Matiende ni onge juok moro ma samoro kata weche moko mabathe mane otim mondo mi ne telo yudre, to mak mana ni lamo ne obedo. Koro waseneno ka giwacho ni nitie ranyisi moro mar ni gin joma okwo, joma owar. To samoro idek ni samoro magi gin achiel kuom weche mosehinyo ma koro sani omiyo nyadhi moro donjo ne moko kuom jodolo ma pacho ka ma samoro koro dhi ataro gi kaka owinjore bed ni gitayo chenro magi ma wigi wil koda ka muma. E dwe mar achiel higani, jaod bura ma gwenge mag Nakuru kocha, ma Bahati Ngunjiri, ne oloso kawacho ka chiwo ranyisi mar kaka ne giloyo yiero mokalo. Anya paro ka ne oloso kod achiel kuom ute mag fwambo e pacho ka nowacho ni ombulu mane giyombo go ma en 200,000 mane William Ruto oyombo godo Raila Odinga. Ombulu no ne gigolo kokalo kuom wach mane owach kod mama Aida Odinga. E kinde mane Aida Odinga owacho ni kata ka bed ni kanisni oyawo thuolo kamano to nyaka to wabed wakete chike moko manyalo tayo kaka chenro mag lamo gi dhi nyime mondo kik ji yudre kamoro ma samoro iwuonde japiny, imayo japiny, kata weche moko ma ok odhi kare. Koro ka weche mag dolo kod kanisa gi. Ngunjiri ne wacho kacha ni wachno kende, jaod bura machon ma Bahati. Wachno kende nomiyo Ruto thuolo mar yudo ombulu 200,000 mochwe yombo go Raila. Iwinjo. Koro nyisi ni wach mar lamo ni gisebedo ka gilose kendo gisebedo ka gitemo ka gima gikete e tim kokalo kuom koda ka neno ni jodolo bende ochopo e kar jot mar jatend piny, gichokore. Jatend piny bende kochopo Jumapil, gidhi e lamo moko mag Jumapil ka Jumapil miwacho ni mag chiwo erokamano. Koro sirikal osebedo ei kanisa. Chieng' musikiti cha be ineno kane wach Idul Fitru. Ineno kane jalup jatend piny ne oluorore e mbui ma ka gi kacha ka en bende onyiso lony mare mar lamo kaka jo-Islam. Koro e din ka waseneno ka gintiere opara manyime. To mak mana ni gin opara manyime to gigi pod timore. Chike onge motegno, chike onge matayo chenro mag kanisa gi. Koro kapo ni ochuogo aput ma kama mondo mi okonywa e bero kanisa, then dwamor. Kata konywa bero weche mag din, then dwamor. Mak mana ni adieri nyaka bed e iye nikech jomochuogo aput gi kata joma dwa timo nonro ma kamagi gin ei wachni. Nikech kane en gimoro mane rach mane gineno ne gisenene chon ma kane gidonjo dwacho ni ne wan e iye kacha to ne waneno ka kanisa ok ber. Nikech jakom mar NCCK, mjumbe machon Mutava Musimi, jagoro machon mar NCCK, NCCK ne en achiel kuom duonde mag dini ma piny Kenya ogeno mokalo. To kata mana ndalo cha gik moko ne timore. Ting'eni kata mana king'iyo kinde mane otelo ne duolno, weche ne nitiere ma ka gi kacha. Inya paro ka ne nitie kata mana kinde mane itemo mondo mi many yore minyalo jiw godo chenro mag chike mag kanisa kata din. To ne nitiere lweny ma ka gi kacha. Ting'eni kinde no ne gin mana tie. To weche osebedo ka nitie ma NCCK bo waseneno ka bende go siasa motegno mana ka josiasa mamoko. Kanyo wasegolo josiasa madongo dongo. To kata mana jakom ma koro okete apudni pod inyalo kuodh wachne mar korka donjruok e weche mag siasa ma ka gi kacha. Koro nitiere weche mathoth ni koro siasa odonjo ei kanisa, kanisa be odonjo ei siasa. Josiasa kodwaro loso chike matayo din. Koro adieri kaka dhi bedo kae mok wang'eyo. Kane wanya kawo ranyisi mar kaka ne Rwanda otime, ne ji obedo piny to ji owacho ni mae yo, to chik nogol ma jatend piny boyie ni koro mae yo mwaluwo. Ng'e ni sani ok inyal baga baga lamo e apis mar sirikal e piny Rwanda. Onge ng'ama oyieni timo kamano. Ok inyal dhi tichugo kanisa ni chugo kanisa ni. Kanisa nigi chike mo gin okenge moketi motegno. Oriwo koda kaka ni wi ot mar kanisa no ogere nang'o, dhoot oger nang'o, ji adi madonjo e kanisa, to kanisa adi manitiere kind moro gi moro. Ma ing'e ni ka kobag kanisa e odni to bag kanisa e odni to bage ka to koko to nduru to mago duto. Iyudo ka magi te gin achiel kuom gigo mane Rwanda ong'iyo motegno mowacho ni aa ok wanyal dhi e yo machalo kama. Erokamano. To koro nyaka to sirikal manitiere kik bed nokwongo donjo e iye kacha mondi mobede ei kanyakla gi joka ma koro bedo negi matek kata ka giwacho ni gidwa kelo chike to obedo abeda siasa miwiro awira to dweche auchiel kadho joma ochamo mbalang' mag gi ochamo chik ma kamano be ok dhi chopo ok wabi nene samoro. Koro mago gin lit ma samoro japiny dibed nitiere godo. Fred, kaka nawacho motelo, ok en okang' mokwongo ma bende piny owacho biro kod riekni mag rido chike chike to nitiere mandiko kuonde mag lamo. To kata kamano okang' ni koro chal ka gima neno ka gima en medo rito kama fuok nitiere nikech thoth kanisni indiko kokalo kuom chik miluongo ni Societies Act ma bende opedho gund chenro ma onego bed ni kore luwo. To magi te nitiere, chenro nitiere mopie, to pod bagni pod omako kuonde mag lamo gi jo lamo giwegi. Victor, mondi ka wawuoyo e weche mag lamo gi weche mag lemo to gin weche matek nikech gin weche motenore gi yie mar ng'ato to gin weche ma otenore gi lamo Nyasaye Obong'o Nyakalaga mane ochweyo piny. Koro dhano mane ochweyo ema lame. Gima duong' ka ok wawuondore moketho kanisa en pesa. Ka ok wawuondore gimoketho od Nyasaye kawuono en pesa. Muma e kitabu mar Matthew 6 kichako 19 nyaka 21 wuoyo kuom dhano kano mwandugi e polo inyalo manye. Wuoyo kuom dhano Muma wacho ni mondo mi wakan mwanduwa e polo kama ok nyal kethgie, kama onge thuth manyalo kethogie. Koro gimodhi ohinyo kanisa king'iyo gik mane timore Shakahola, king'iyo gik matimore Mombasa, king'iyo gik matimore e din kawuono te, number 1 mokwongo en hero pesa. To kibiro bende e buk mogik ma en buk mar First Timothy 6:10 ma mano tabiro kwayi mondo isomna. Nikech wawuoyo e weche mag chuny. Ok wawuoyo e weche mag siasa. To yardstick mane Nyasaye omiyo dhano e piny mamwalo ka en Muma. Giminyalo meny godo gigi kapod kata Putin ok obedo piny. To wawacho ni to Muma wacho ang'o e gik mwanenogi? Kiyudo tinyalo somo. Ndiko mar tich mano Timotheo mokwongo madongo 6 matindo 10 nimar hero pesa e chakruok mar kit richo duto. Jomoko osegombo mondo oyud pesa mathoth kendo mano osemiyo gibaro giweyo yie marwa mi gichwoyo mana chunygi giwegi gi chandruok mathoth. Wegi kanyo. Gima waneno ok en gima ochakore sani. To kata mana nyaka joma oyier mondo mi odhi e apudni bende gini ok oweyo oko. Victor, adwa wacho ni onge pogruok e kind bishobe mane waneno Bomas karingo kendo otielgi e bwo kom ka ngum dirore to giwacho ni ma to wang'ni ok ugol e dhowa. Ma wang'ni ok ugol e dhowa. Ma kata idiro gi machalo nade, onge pogruok e kind bishobe ka gi moyiergi to gi bende ma waneno Shakahola ka. Nimar gima Mackenzie otimo, Mackenzie onego ringre mar dhano. Onego gi mathoth. But bishobe gi jotelo mamoko nitiere maber bende nyaka wayiere ni nitie matiyo tich maber. But thothgi machalo mane waneno e Bomas ka nonego chuny dhano. Ma kawuono nitiere samoro jok ma ok dhi e kanisa nyaka kawuono ni kaluwore gi gik mane gineno mokone ni an kamane kaka kanisa en to ok achak adogie. Mi chuny dhano notho. Pod abiro kiwena matin. Ang'o mamiyo jogi ne nego chuny dhano? Gini obiro hero pesa ma wawacho cha. Mae momiyo kawuono ibiro yudo gima nyakwar Perez wacho, ma Ken wacho cha. Tarik 1 juma mokalo ne ogwela e Labor Day mana adhi. Ma bang'e watieko kanyo mwachako wadhi e lunch gi ker KICC kacha. To ka niwinjo kaka jadolo moselemo gi higa mang'eny, jadolo gik molamo ma ng'at mane bathe oyawo wang'e mong'iye to be en adier gimolamo ni. Koro ibiro ng'iyo to sama olamo kama to olamo mondo ng'at owinje, ok Nyasaye mondo mi owinje. Koro kigolo omenda kata igolo hero pesa kawuono, emomiyo Muma wacho ni e chakruok mar gik moko duto te. Kawuono gol ane pesa ei lemo, tibiro yudo ka kanisa nyalo betie maberie moloyo. Koro as long as ni hero pesa, as long as ni din pod en ohala, ma kawuono ng'ato chung' to chako tiyudo ka jaode mowacho, ineno kokawo picha ne gi jaode gi nyithinde to wacho ni an kawuono gima timore, ja min ng'ani in kawuono in jakeno, ng'ani in kawuono in jatend jokwaya, en enie bishop, gino gire. Koro as long as ni din pod en ohala, Victor, ere kama koth nochako gowa godo? Kama injili mar pesa nokwongo so wiye modonjo e kanisa, ma ineno kinyisi ni inyalo nyiewo mich mar Nyasaye. Chon king'iyo to lemo ne en chiwruok. Lemo ne en chiwruok. To kawuono dhano okano, gidwa ni mondo mi, wadwa ni mondo wayud mwandu man e piny ka, to man malo be wadwa ni wayudi. Gigi ok inyal yudo gi te. Nyaka iwit achiel eka inwang' machielo. Koro as long as ni hero pesa pod nie chuny dhano e kimo ma nitiere godo kawuono ni. Ji mathoth kawuono dhi e kanisa kata tayo kanisnigi, ok ni mondo mi ji odhi one piny ruodh polo, to mondo mi ji odhi e kanisa. King'iyo, ng'i ane ni to e kamiti mane ochuogi mondo mi okony gini ni. Emomiyo ineno anyisi ni yardstick mwanyalo pimo godo gini en mana wach Nyasaye. King'iyo jal madhi teyo ne kamiti ni. Jakom komiti. Jakom komiti ni. Reverend Mutava Reverend Musimi. Mutava Musimi. Reverend Mutava Musimi ne en jatend NCCK, kaeto bang'e odonjo e siasa. Ma mano to ne ratiro mare. King'iyo kweth mayware mar Jubilee kuom sani, kweth manyo odiro oko Uhuru Kenyatta, tibiro yudo ka lipode manye wuok e media ne wacho ni en e bathe kanyo. King'iyo nyawadgi ma iluongo ni Mark Kariuki, to gi sirikal masani tibiro yudo ka gichalo pata gi dhoth. Kichak ibiro ing'iyo jal machielo man ka miluongo ni Eli Rob, ma bang' pok otieko dwe achiel ka ok akoso, nyaka nyocha nine ka ne gin State House kucho. Mok ni ok awach ni timo limbe State House rach. Mak mana ni kanisa gi siasa chalo mafuta gi pi. Ma kidhi iriwo to koro mibiro yudo ka nitiere jonabi mag ODM kata jonabi mag Kenya Kwanza gi jonabi mag Azimio. Gimokwongo hinyo Kenya ka mokwongo kanisa ma Kenya kae en hero pesa. Emomiyo inyalo yudo ka ng'ato chung' kendo yanyo oganda moro kata yanyo jatelo moro ei kanisa chieng' Jumapil. Tipamone. Kik wang'i Mackenzie mondi. Tipamone kendo jo kanisa pamo ma gichung' jal ma giting'o matiendgi malo. Koro dhiere ni kanisa ni dhi kanye. Koro ka pod ok wang'iyo Mackenzie ne en mana ranyisi. Emomiyo gima piny owacho temo timo chalo ng'at makawo chalo ng'at makawo makoro ng'ado tielo te. To ne waneno kama adhola nochakore godo. Koro adhola obiro makoro wach Mackenzie ni to koro chuno ni mondo ng'ad tielo te kama nitie. Wach machielo mantiere e wi wachni Victor mibiro neno. Ma en wach manenore ratiro ni ibiro yudo ka dhano odhi oketo dhano wadgi mbele. Tiende ni kanisni gi mana kaka nawacho juma mokalo, iyudo ka nitiere thothgi ma koro odhi owuok e ji giwegi. Kae dhano odhi opogore gi Nyasaye. Koro sama natemo ng'iyo ndalo mane wadongo, kwadongo e kanisa mar Anglican Misambi Parish. Kane watindo to Victor, padiri ne en ng'ama oluor. Ma kiwinjo ni padiri biro kende to en luoro ma kende nikech jogi ne gichiwore ne tich Nyasaye. To kawuono iyudo ka kanisni ema koro chiwore mar loso mwandu. Ibiro yudo ka kawuono cases mang'eny mantiere e court sani gin cases mag jo kanisa. Ilaro mwandu, kanisni oloso sikunde madongo ma mano bende ok rach, konyogi mondo giyud kaka gijiwore. Mak mana ni gigi odhi ogik kama gidhi gigolo e pach dhano kuom piny ruodh polo kaeto gibiro. Koro ng'ato kochako kiosk ne moro matin to ng'iyo kaka onyalo mewo mapiyo. To nikech dhano nigi dhano desperate, dhano nigi dwaro, emobiro kawo e lope moko, tiwinjo ka ng'ato biro kawo gik machalo tim juok, Obiro wacho ni loni kata pigni adhi atimie kama. Magi gin gik ma ok nyal gur gi chik kende. Nikech ing'eyo ni article 32 mar katiba kisome maber to weyo fuok malach mar din. Article no yiene ng'ato lamo gimoro amora modwaro. Kendo kamohero onyalo lame e pap kama uyanga ma ji nene, onyalo lame ei e tie ode, onyalo lame e bwo otandane. To en ei katiba. To en ei katiba. Koro kata chung' nalamo dhiang' sani to ng'ama tama kulore ne dhiang' onge. Owete donge gima nitiere katiba to o, chalo choke mosiro weche to wacho ni parliament shall bunge biro ema koro bedo gi oteko gi ting' mar loso chik moro mateno wes moro amora mar katiba. Koro chikni ema parliament pod ok okelo. To king'iyo kata mana penal code bende onge chik minyalo tim godo ang'o? Onge chik minyalo onge chik ma gik machalo mane Mackenzie otimo ka. Inyalo ter godo ng'ato e doho. Fred, Mano emomiyo Fred, Fred nyiso ni- katiba miwacho ne mowacho ni nitie gimiluongo ni presumption of innocence. Nyaka kuong yali gi doho mayudi kod ketho koro eka yang ni jaketho. Koro doho Koro ni- sani Mackenzie wanyalo wacho ni ichich kode podi. Koro sani ichich kode to kipenjo jolony e weche mag chik nikech ok ajalony e weche mag chik to ibiro nwang'o ni pend chik minyalo kawe mondo mi dhi minyalo kawe mondo mi dhi tweye godo. Obiro nyisi niya ni kanowacho nanyiso joka ni gius mwandu gi gikel kaeto gidere I mean, gituonre chiemo nyaka githo. Obiro penji ni ere ng'at achiel manotho moduogo nyisi ni ok oneno Yesu. Obiro nyisi ni kech idwaro evidence to idwaro witness kech macha yie mar ng'ato. Obiro nyisi ni ng'ane mane oyie nyaka dakika mogik to onge ng'at mane otho e joka moduogo mondo koro chiw witness ni an adhi to ok aneno Erokamano. ruodhno. Ok wanyal wuoyo mang'eny ahinya nikech en wach ma bende pod ngima e doho. Koro Chik miyo otuomo. gima ni ka e Victor katieke point ma adwa temo wacho ka e. Nitie wer moro nwajawero ga ni gima moni dhi e ngima in iwuon ting'eyo maler gima moni dhi e ngima. Dhano owuon emong'eyo gima mone dhi e ngima. Erokamano. Nyakwar Mgajwang', kawuono wachake kod wes moko masanja. Kisomo ndiko ma jo-Korintho mokwongo madongo 12 nyaka 27. Jaote Paulo kane wuoyo kendo puonjo oganda jo-Korinth, notemo lego wach mar ni to kanisa en ang'o? Inyalo some kiyudo thuolo Nyakwar Mgajwang'. Wacho ni en ringre Kristo to ok en ot kaka samoro paro jabedoga. Mak mana ni wantiere kod migepe moko mag kanisa Evangelical Association kata Council of NCCK nitiere, wan gi mar jo Evangelicals nitiere, wantiere kod KCCB mar Catholic kod mamoko bende mantiere Kenya ka. Aparo ni magi bende king'iyo Societies Act cha, chik onego ridi ma koro miyo associations gi teko ni kanisa ka kanisa michuogo nyaka bed a member of any of the associations. Kaka sani kaka Michuki nokelo wach mar ni mitoka ka mitoka nyaka bed e sako. Ma ka mitoka ma nie sako machielo otimo ketho mar ndara to koro sako no ikumo. Ting'eni Bende mano nyalo kelo konyruok. Mano pod ok kech kata king'iyo kata ma kiwacho mag matatu. Apima apima gi mar matatu. Matatu sako sako saka ng'eny matatu. To matatu kae ma pod wayudo nitiere moko matinde kiidho kiwuok kata ya center kaka idhi town gimoro saa 2 3 otieno. En matatu miidho to ineno lam kibedo e iye. Ma kapo ni ne okadho kama pi othachore to pi thachore madonj nyaka e dendi ma kapo ni irwako law mabet oyawore to pi odonjo nyaka e dendi. Koro nyisi ni kata bed ni samoro unyalo wacho ni iketo riwruoge ma ka gi kacha ma kapo ni iyawo kanisa to ibedo ni in achiel in jakanyo mar riwruok moro. To fuok pod nyaka bedi manitiere nikech gima lich ahinya en ni dhano nyaka kuong puodhre e chunygi mokwongo. Nang'o ma wadwaro? Omiyo nachiwo ranyisi mar Rwanda. Rwanda nokwongo puodhore mong'eyo ni yawa noa kanye lweny nogowa e kinde cha. Lweny ni noriwo nyaka kanisa. Ing'e ni kata nyaka kanisni be ne kelo thuya e kinde ndalo e piny Rwanda. Lweny ni nogowa to kendo sani gima koro timore ni koro watemo mondo wager piny manyien. To wagero piny manyien to jomoko temo duoko piny ni chien. Bing'e ni kane owacho wach kane Fred wacho wach pesa cha gimoro nochako biro na. Ma en achiel kuom gik ma osebedo ka nitiere. Bing'e ni kanisni ka be iluoke pesa kaka iwinjo ni gimiluongo ni wash wash. Mantiere mana kanisni mochung' ne luoko pesa. Nikech an gi pesa na moro mok dawuogi mondo adonjgo e bengi mondo adhi akete e bengi to osemiyago. To koro Victor ni kod kanisa mare, ochoke sadaka mathoth juma ka juma kata odiochieng' ka odiochieng'. Koro amanyo yo ma mondo mi aket pesa cha kuome. Ma kada tiyogo to en koro opodo na mana mara matin tatiyogo. Opodo mara matin tatiyogo nikech ka adhi nadhi kete kacha idhi penja ni igole ka. Igole kure? To samoro wacho kuma gole no nyalo bedo na matek. Josiasa sani tiyo nyaka kod kanisni Nikech moko. ma sirikal manyo golo gimoro ni kidwa kano kata kidwa golo milion 1 kata kidwa kano milion 1 to nitiere penjo moko mani penji e bengi. Nyaka penji. Sani koro onge mano. Ting'e ni jadolo ka koro noseng'iyo ni nitiere kaka kochoko moyudo pesa kata ma oyudo 500,000 Jumapil mano mar sadaka samoro jo 1/10 bochako chudo oyudo kanyo siling milion 1. Samoro ouso pige moro gi otamba moro samoro mano milion machielo. Koro samoro e Jumapil jadolo ni ketoga e bengi milion 3 3 3 3 3. Koro bedo mayot ne jasiasa man kod pesa ne mondo mi gibed e winjruok no ma adwa rito ni kari ka dong idwa lowo ma kama. Lobna dhi rito ni gi malo kuchocho. Koro en gima itim in koro pesa ni emikawo mondo iketna kari kacha. Erokamano. Abiro kawo 500,000 adhi timo gima kama kama. Koro mane kaka en ohala ma sani dhi nyime. Erokamano. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' en mbaka mwanyalo goyo. Kata kamano obiro rito ni to aput mar Reverend Mutava Musimi biro ganang'o kata biro wacho ang'o manyien. Ma timore kinde ma bende jatend Azimio la Umoja Raila Odinga nobuogo dhi e doho kendo mako bura kawacho ni bunge kende man gi oteku mar loso aput moro bende mar nono weche matimore Shakahola kacha Nyakwar Mgajwang' ka koro to weche pod medo luoro chenro ma kamano. Kaka pile jiwri kod ndiko mar tij joote kanye ma bende pimonwa chakruok mar kanisa hie hie gi kuonde mag yiego. Aeto bang'e ka oonge muma kik idonje kweth mar yie ma kamano. Ka ok osire kod muma tang' kod kit yie kata dini ma kamago Nyakwar Mgajwang'. Mopogore kod mano, wach mar osuru mane jowetewa notemo lego motelo kacha en gima koro jopiny koro goye mbaka. Tarik 30 mar dwe mar 4 jatend migawo mochung' ne weche mag pesa ne opedho ayanga dwaro mar chenro mar choko osuru kuom jopiny mageto ting'o bajet mar trilion 3.6 kama dhi doko bajet mokwongo tiktik e bwo sirikal manyien mar Kenya Kwanza. Entiere kod gund gik moko mopogore opogore. Kweth mag riwruoge makedo ne ratiro mag jotich nyowuok tung' mosuo kawacho ni nitiere gik moko ma koro gineno ni kamoro nyalo biro diyogi. Ken Muga, en gima ok opandore ni mondo Kenya dongi, mondo piny dongi, jopiny ema nyaka gol pesa mar siro chenro mag sirikal. Onge ohala ma sirikal loko mopogore kod choko osuru kuom jopiny. Mano adieri mar wach. To mak mana ni pinje mosego okang' moselony, japiny nyalo golo osuru mathoth kaka dwaro, kaka sirikal dwaro. To gima duong' ni japiny be neno ber kata matunda mar osuru cha. Jotugo machalo Lionel Messi gene, Cristiano Ronaldo gene, Victor Wanyama gin matugo oko. Kapod ibedo kode piny obiro nyisi ni osuru ma gichulo ni malo mokalo. To ok bed malit e chunye nikech oringe ndara maber, maonge bugni. Entiere kod thieth oyudo e yo makare. Nyoro nandiko gimoro e WhatsApp mara ni thieth e Kenya osebedo gima pek mokalo. Ma kapo ni ng'ato oyudo malaria e odu, to kiny odhier ma kata koro ok unyal kata yudo chiemo munyalo chamo. Nikech nengo mar thieth ni malo. Ting'e ni mae osuru tichulo monego bed ni tung'o magi te. Kendo omedni osuru moriwo nyaka mana koda kamago mag thieth go. Gintiere iye kanyo ing'adi. Gima lich ka ni ichoko to ber bende biro. Ranyisi machielo ne watimo sigana moro kowuok Kisumu mane jopiny ma Katito. Ywak ni boma ma Katito lil. Ochido ting'e ni machiel kuom bombe mane okete rang'iny mar boma. Gi 10 county ma Kisumu. Matiende ni osuru kaka ichoko koro opogore kane ichoke kinde mane en chiro ma Katito cha. Osuru koro ichulo mamalo, juok ni malo. Japiny dwaro ber kowuok kuom osuru ma gichulo cha. Bath osuru cha ti kode e keto ler ei boma, bath osuru cha ti kode e bugo kuonde maricho richo e chiro kata gero stonde mag jo ohala. Bath osuru cha ti kode e timo achiel adek manyalo keto ngima jopiny bedo kama ber. Ngima jo ohala bedo maber ma kata en kochulo to king'ise ni chak imedo osuru chule 10%, ochulo nikech ong'eyo ni komedo chule tidhi medo timo ber mitimo cha. Gima japiny ywago ka en niya chien kacha osebed kimede osuru ichak ijuogo, ichak ingeso machielo e wiye to ok gine ber. Mae kama lweny wuokie. Ing'e ni sani kaka koro paro mar chik motenore kod budget mar iko omenda manyien. Wageno ni budget ibiro som dwe manyien tarik 8 kama. Tarik 8. Sani iloso chik mabiro tayo kaka osuru ijuogo mar mondo mi ores budget no. Chikni en kod fuondene mathoth. Achiel kuome en pek ma koro japiny nyalo yudo e weche mag osuru. Machielo en yot ma japiny nyalo yudo e weche mag osuru. Yot japiny dwaro ga ni oyude kono ka gik makonye ma pile ka pile. Pek nyalo bedo gima samoro japiny ok odich ga ahinya. Ma ng'enyne iyudo ka ichomo kod osuru. To mar Kenya ni ng'eni sani dhi pogore nikech moro kuonde ma jopiny ok ti gik ma jopiny ok tigo ka ahinya osegogi osuru ma be koro sama wich kuot medo gogi. Koro sani duoge nyaka ma japiny tiyogo ma kawaida cha. En ma koro iyoke en bende mondo mi ochak ochop kuma mamoko ka nitiere. Nyicha waywago nengo mar petrol. Yes. Ma kane oketne osuru mar 8%. Kendo mano omiyo jopiny jo Kenya obedo kod ywak mokalo. Ni nengo petrol dhi malo, uchako med osuru mano miluongo ni VAT kuome. Sani koro ineno ka paro mar chikni go mbaka ni mar mondo mi osuru mijuogo kuom petrol koro ochopo e 16% mana ka mwandu mamoko migo VAT kuomgi. Koro nyisi ni sani kwaywago mauta sani, wadhi ywage nang'o kiny? Joma riembo nyamburko, joma nitiere kod masinde ma kagi kacha maloso mwandu, joma tiyo kod e kor gweng' matiyo kod mafuta mar taya. Taya. Ywak dhi bedo nang'o Nengo nyime? gik moko nyaka idhi nikech komede koket 8% e wiye mondo obed 16 cha. Bed 16 cha. Koro en omenda madhi medore, en omenda mathoth mamedore e wiye. Ing'e ni petrol komedore kata gi siling 1 en osigo mapek mokalo. Koro mano nyisi to dhi medore kapo ni omed kapo ni paro mar chik okadho. Nikech kata mane mo manowar e yor gowi kowuok e pinje mag Joarabu cha. Bende nengo pok odok piny podi. Podi. Koro mano nyisi ni japiny gima japiny tiyogo machiegni cha sani dhi medo hinyore. Ang'e ni ne gigo mbaka ni paro mar chik ni nyalo biro miyo nengo mar gas miluongo ni LPG dok chien. Inyalo golne osuru moro ma osebedo ka nie wiye. Ting'e ni mano be chopo kama koro japiny ng'e ni to koro gas be adich go ahinya kaka samoro adich gi mauta taya e kor gweng'. Iwinjo? Be adich gas ahinya kaka adich gi mo mar tedo. Nikech mo mar tedo dhi malo kapo ni omed nengo mag gik moko gi. Nikech yo miloso gigo gin yo matiyo kod teko. Teko tiyo kod petrol. Mikowe godo e kuonde mopogore mopogore opogore. Koro pek pod nitiere. Kwaduogo kar ka weche mag osara, ma ineno ka jo riwruoge mag jotije mag sirikal ne goyo nduru nyoro cha. Kae ma koro kendo pek nitie. Kae ma koro inyisi niya, isechulo omenda ming'adi mochuno miluongo ni pei, minduse osachi, ma odonjo en odonjo kosekadho chuth, ma sirikal kawo. Oseng'adigo. Oseng'adi, osemedi ng'eto ming'ado kuom NSSF, omenda miketo mar kungo mar rutaya ka koro idhi dhi yweyo. Yes. Osemedni omenda mar thieth, ma samoro thieth kanyo to osiptal to en mana kaka ne en cha. Yath pod en mana kaka ne en cha. Ichak idwa medni 3% mar omenda ming'ado mondo mi idhi ger godo ot. Ot ma inyisi ni ok ochuno ni nyaka ibed kode to nyaka to ng'adi. Nyaka to ng'adi. Ni karomo higni moko mbele kucha 7 moko kiwinjo ka ne ok igine tinyalo kawo pesa cha ikete kungo mari moro mar retire cha. Yes. To japiny nyalo penjore ni yawa, idwa ni ng'ada pesa mar gedo mar ot to aonge machamo. Ing'e ni nitie gik ma iluongo ni basics. En gi kare moro matin mojote, samoro ode moro mar lum ma koth ok goye, mano rome. En gima odwaro en kaka onyalo dak e ode, onyalo chiemo nang'o, onyalo nindo nang'o ei ode ni, ma kiny kochiewo to onyalo dhi e tije cha moti mochak oduogi. Ichuno ng'ano nochul 3% mondo ogerne ot moro ma samoro okia ni ibiro ger kure, to okia ni igere e design mane. To ma samoro ng'ama tiyo dala samoro e kor gweng' kacha ma ondike e center moro kacha, ma ng'acha cha chule mano sache no, ichak ing'ado 3% no. 3% ni koro kong'ade to ibiro gerne odni, koro dhi dak e Kisumo, koso odak Oyugis, koro dar dalagi, koso ng'ani dhi dak nang'o. Koro pod en gi fuok moko. Nitiere weche ma jopiny ng'iyo ni samoro dibed ni gigi choko to lwar e agulu moro, ng'ato nyalo biro timo go gima dwaro. Erokamano. Fred, chal ka gima kaka Ken Muga pimeno, wan e kinde matek, to adieri mar wach en ni sirikal bende nodonjo ka wacho ni milomo mar olo pesa cha gidwa ni gitieki. Sirikal mokalo cha noolo okang'no ne, ma bende pod turowa nyaka kawuono. Achiel kuom yore ma sirikal nyalo raise godo revenue en kokalo kuom taxation. Adieri man duk, sirikal moro amora, mano e yo ma nyaka giluw. To otimore gima ber ahinya ni gini pod nie lwet jopiny, public participation. Be nitie gima osekethore? Victor, aparo ni gik moko te osekethore. Nikech wang'eyo bunge ma wan godo sani. En bunge ma obedo controlled gi sirikal masani. Omiyo gimoro amora ma sirikal masani oketo e pache kaluwore ni gin gi majority. Gimoro amora ma gichuo e wigi gibiro timo. To Victor, kata mana dhiang' bende kidwaro nyiedho mondo mi ogolni dhiang' ma omiyi chak maber to nyaka ikwaye maber. Kendo jok ma nigi lony mapur masani nyisi ni sami nyiedho to kata mana redio bende inyalo tweyo ne dheno ewi kek kama inyiedheno to koro iketo ne dheno ohangla moro. Koro dheno pache ok dhi mabor. Pache olal. Dheno pache olal. Koro dhiang' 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 gaga wiye, dhiang' gaga wiye to kako go wiye. Koso pado mar wuod adhiambo manyien. Dhiang' kaka dhiang' go wiye kaka owinjo pado no to e kaka chak wuok. Ok inyal kawo dhiang' ichwado gi kede ma dende riem, dende oriemo, dende ogorore, tidwa ni inyiedh dheno, dheno omiyi chak mathoth. Ok nyalre. Mano bende kaka timore e weche mag ushuru gi. Kapod ok imedo ushuru gi, tipenjori ni to bende ne nitiere meto mar osara. Nikech gimikawo e gimigolo. Ok inyal medo weche mag NSSF e osara achiel cha to pod odong' maonge gimomed kuome. Ichak iduogi ichak ikaw atamalo 3 mar gero ot mok ing'e ni ng'at midwa mayo midwa gedo ne kata nigi ot osedake. Mano ncha ne onge gimiluongo ni public participation. Ne onge ma bende ing'eyo ni katiba masani owuoyo malach e weche mag public participation. Nitiere gima nomiyo katiba okeda oketo ageng'a ma kamano. Mondo mi sirikal mamalo to kata mana gi mag counties kik bed ni nyalo muomore amuoma to dhi chuno gimoro e lokro jopiny mondo mi jopiny omuony kata gima ok ginyal muonyo. Koro iyudo ka nitiere osara cha ochung' kar kendgi e seche ma piny tek nikech nengo gik moko dhi malo. Koro iyudo ka nengo gik moko dhi malo, osara cha to dong' kama entiere, kaeto gik ma koro idwa ng'weny kuome gi to ng'enye mibiro yudo ka kata mana sani kapok omed gigi to samoro nitiere jok ma en kaka osara orumo no to no oa nono. Nikech oseng'ade modong' ma koro en gi negative, en ema kambi daye. En ema kambi dwa nomigi gimoro kendo ichak idhi iketo kanyo. Gima ncha nonego bed ni timore maparo ni Ken osewacho maler. King'iyo pinje modongore ma waluongo ni developed countries to kata mana Scandinavian countries king'iyo pinje machalo kaka Denmark gini, Sweden gini, ibiro yudo ka ushuru ni malo e pinjego. To kata mana pinje machalo German gini nyaka piny Amerika, pinje mosedongore te, ibiro yudo ka ushuru michulo kuno moko chiegni dwaro mo kata mana atamalo 50 mar osara miyudo. To ibiro yudo ka services ma gichiwo ne jopiny, kuonde gi ibiro yudo ka somo ni nono, osiptal ni nono, ibiro yudo ka kaka ng'ato okonyore kata idhi e pinje machalo kaka mag Saudi Arabia, gimoro amora in kaka ise Nyasaye ogwedhi gi nyathi, nyathino en e lwet sirikal. To ma ibiro yudo ka kaka ibolo nyathi Nyasaye okonyi godo oneno piny mamwalo ni thup to kanye ma gik moko osechakore gi kanyo. Koro ibiro nwang'o ka ushuru kata bed ni inyalo mede timede e gik ma jopiny neno. Mae seche ma imedo ushuru ni bech mafuta ni malo. E pinjego ibiro yudo ka mafuta ni piny malich. Nyicha nwaneno ndalo World Cup. King'iyo piny mar Qatar kucho. Inyisi ni mafuta chiegni siling 18 kende. Nikech gin kode. Nikech gin kode, to ok gin kode akoda. Ushuru ma gichulo bende ni malo. King'iyo nderni, koro ibiro ng'iyo, kitemo ng'iyo ni to sirikal masani, nikech gigi gin gik mane walose ka sirikal ni pod ok odonjo. Mane wang'iyo to agulu ncha nonang' modong' nono. Ere kaka ncha ne ginyalo konyore? Ibiro yudo ka gimoro achiel ma sirikal ni dwa pogore mana matin gi sirikal mar Uhuru Kenyatta. Sirikal mar Uhuru Kenyatta nyocha ne siso milumbe kod hilo mar loan kata olo gope ne ni malo ahinya. Mak mani koro iyudo ka sirikal mar William ni en koro siso mare gi milumbe oduogo e weche mag tax, oduogo e weche mag ushuru gi. Kae ma koro gidwa gede ahinya. Nikech kuom thuolo mar dweche 6 ni kende, iyudo ka ushuru gi giseketo chiegni 3 ma koro donjo. To malichie mokalo ni ok gisum pach jopiny. Nyoro ni neno ka riwruok ma riwruoge ma ochung' ne jotich piny owacho. Ka ni neno kacha Nowuok oko ma giwacho ni gibiro bago ng'anyo ma pod ok piny owacho neno. Ere gima nche ne mono piny owacho mondo mi obed kod jotich piny gilalre gisum pach jotich mondo jok madwaro ot inyalo migi option ni in kidwaro obed option mari ma ok ni en gima ochuno. Kaeto gisum paro mar jotend jotijegi. Ok ochuno ni ka Tuoli osewacho gimoro ni to koro gino jotije te owacho. Mano e paro ma sirikal ma sani nitiere godo. Ni gin gineno ni ka gisenwang'o Atuoli, ni Atuoli owuoye to koro gino orumo. Atuoli bende en mana dhano kaka mamoko gi. Ok jotije te mosubscribe ne kotu. Koro miyo nyaka ne gi nyaka ne gisum pach jopiny. To king'iyo ibiro yudo ka osigo ma sani japiny oting'o kende ture mang'edi ne osetur. Kochako mede mae to be ing'iyo ni en gima japiny nyalo nikech ibiro yudo ka kuom thuolo mar ariyo wasebedo ka waloso e weche mag pek mar ngima. To pek mar ngima ni onego bed ni sirikal ng'iyo kaka nyalo duoke piny ok kaka nyalo mede malo. Nitiere yore mang'eny ok ochuno ni sirikal nyaka med mana ushuru kende. Nitie yore mang'eny mag ng'iyo. Kuom ranyisi, ni neno e oboke oboke mane nitiere e weekend achiel kuom obok ma pacho ka mane wacho ni ei budget ni apisi mar Mudavadi to gi Gachagua omi bilion 5.6 kuom higa achiel. Bilion 5.6. Mano miyudo ka omenda ma gibiro ringo godo iluongo ni domestic travel, mano wuoth ma pacho ka kende en milion mokalo 100 chiegni gi 11. Kendo kichak iduogo ka Mudavadi koni bichak iyudo ka en milion mokalo 100. Kasto nitiere bende foreign travel, limbe ma e pinje maoko. Kendo tiyudo ka jogi sama gidhi e limbegi to en limbe ma iparo ni Kenya te odhi kuno. Waseneno bende nyaka governors, MCAs gi jok mamoko gibiro yudo ka sama gidhi e limbe maoko gi tiyudo ka Kenya ni sama gidhi e benchmarking gi emomiyo iyudo ka omenda mathoth gi ji mang'eny dhi e wuodhi machalo kamagi. Koro ka wanyalo dino otuchi ma wasebedo kwa wuoye gi tiyo gi pesa arietha arietha tibiro yudo ka thoth omenda gi wanyalo konyo. To magik mogik e wachni e weche mag mibadhi ma bende waselosie ka. Sama watimo budget ma kama tibiro yudo ka nitiere ng'ato mobedo kamoro en oseloso budget mare mar mibadhi. Ma ei budget ni ibiro yudo ka atamalo malach dhi e mibadhi. Tibiro yudo ka sama gigi dhi e mibadhi ni tichak idok mana ei ofuku japiny motuch cha eka chak medo godo gin to japiny emosigo ni medo hinyo. Erokamano Nyakwar Ramogi Ajwang'. Weche pod thoth ka Nyakwar Ramogi ma bende wabiro medo goyo mbaka kaka pile saa 3 mar okinyi ma kawuono weche manyien adimba kokalo e nyakalondo mari ma Ramogi e twak dhi nyime. Med mana oro pachi kaka ja Kenya. Iparo nade ewi paro mar chik mar Finance Bill 2023 ma koro ilieko? Tinende clerk mar National Assembly nyo osego milome mar mondo mi jopiny odhi nyime kod golo pachgi ewi chenro ma sirikal nigo mar manyo pesa mar siro godo budget mibiro som tarik 8 mar dwe mar auchiel higani kochakore tarik 7 ema koro budget manyien ni. Ponono ni kokadho kaka en ni tarik 1 dwe mar 7 ja Kenya biro neno ber koso biro neno lit? Kete mana ka. Onyalo bedo nyaminu, Osiepe ne oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, ka ikeloni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Mana kamano nyakwar Mwajwang', ma en tielo machielo ka en tielo mogik mar kaka wanene tinende wabro medo somo ote mag jopiny kaka gimedo choponwa e okinyi mano ma kawuono. Ote moro kaendi wacho kani ma kajuma usuru ni malo mobembo jo Kenya. Dang' bed gima ber mokalo ka sirikal bende omedo jotich sirikal osara. Kembe noloro nikech COVID-19. Sirikal manyien ni kane donjo ne osingo ne jopiny polo to magi te koro chal ka gima koro bago gi kendo. Penjna Fred ni to bende geno moro nitiere koso geno onge. Erokamano maduong' ahinya kuom ote mari iluongo ni Jack Kamami. Ote mari ka ochopo maber mokalo. Moro kaendi bende wacho ni maka Juma, usuru to ok rach mak mana to igole ne ang'o? Kaka Ken Muga ne wache ni nyaka wane gik ma usuru no otimo ne jo Kenya koro kobedo gi nyalo mar golo usuru. Victor Oyawore ndike gi dhoge, taxation to workers. The government cannot purport to increase NHIF funds by increasing deductions from workers by up to 2.75% of gross salaries when the same government has been on a spree of defunding NHIF. Owacho kae ni the national and county governments have directed over 120 billion annually from NHIF to private insurance companies. E.g., wacho mar TSC kaka timore mar police cha unyalo paro ka komiti moro mar bunge nowacho ni migepe mag sirikal otimo mana gi NHIF kata kamano bede mag sirikal pod outsource open tender ne private entities mondo gimi okumba jotich sirikal pod to wan gi NHIF. Owacho ni gini ok wadwar. Instead workers expect a salary increase to deal with the cost of living and inflation. Having legal and illegal ways of taxation is also an option. Gini ok wadwar. Nyingi to kondiko na ka kata kamano ote ochopo na ka maber okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Maka Juma nyinga en Maurice Odhiambo. Amor ahinya nimar gikone koro Jakom has been vindicated. Miya uru duond Uhuru Kenyatta kawacho ni hasta tawale dynasty mbaya kidek tugo juoka. Kaka nowache mane kaka nowache mane mi iseneno siboi iluongo ni kata ni siboi. Jomadongo fuok manitiere nikech 3.6 trillion budget. Option machielo en holo pesa locally kata domestically kod oko mar piny Kenya. Option mar ariyo en gima dho wagunda luongo ni iyaro tax bracket kata tax base mondo ng'ato ka ng'ato ogol usuru mondo sirikal oyud pesa. Sirikal ok pon pesa ka ma Sirikal ok pon pesa ka mawembe mipone yath. Fred. Victor, ing'eyo ni loso kuom wechegi samoro bedo matek nikech an kama gigi mako go dhoga en pod kama iwinjo awacho ni tiyo gi weche arietha arietha. Nitiere gima ni ipuonjo gi pesa arietha arietha. Ne opuonjowa gimoro e commerce kane wan e school miluongo ni opportunity cost. Tiende ni ka in gi siling 10 ting'iyo kaka inyalo tiyo gi silingi 10 ni. Nitiere gik ka in gi siling 100 ting'iyo kaka inyalo tiyo gi siling 100 ni. Ibiro ng'iyo ni kar dhi kawo siling 100 ni tinyiewo godo makati te gi sukari, tibiro nyiewo gik mamoko minya kech i understand kama intie. Inyalo dhi manyo rabuon ma samoro inyalo yudo gi siling 20 mondo imeth godo. Olorio moro bende Olorio moro bende ni kanyo. Inyalo chak iyudo mo moro matin ma yandi iluongo ni chuoro chae cha. Gichak ing'ado nie matin. Tibiro yudo ka idhi ma ok ihinyori nikech gowi en gima thung'o ng'ato nikech sama ikawo gowi mathoth to gowi ni kothung'i to koro okawo ratiro mari. Kata nindo otami nikech kata jok mosekawo gope mang'eny ibiro yudo ka samoro nitie jok mibiro ka koro weg gopi ka ok obiro ka ok inyal chulo, samoro ohala ne ok odhi maber kaka nchi geno. Iyudo ka koro iwalo odi, iyudo ka koro puothi mane in godo dong'. Koro miyo ni sirikal nyaka ng'i ni to priorities areas mage nyaka gi spend omenda, areas mage mochuno. Ere kaka sirikal mineno ka osebed ka iloso kuome ni e weche kata mana king'iyo parastatals ma wan godo pacho ka e bad sirikal, iyudo ka thoth mamoko timo tije monuoyore. Iyudo ka moko timo tije mamoko onego bed ni timo. E seche ma sirikal medo ushuru ni te sirikal makelo CSS, ma magi be gin gik mosewuoye ka e. Kelo CSS 50 gi wiye ma sani kuom gi omoko e doho. To jogi ibiro ka gibiro kawo omenda malach. Koro chuno ni sirikal nyaka ng'i ni to gidakie kinde mage. To chalo gima sirikal mor kendo nyiero nikech ok ging'i nikech osigo ni seche mikele to japiny ema ting'e. Jodito gi gin sama ineno chuognegi apises mineno ichuogo okinyi godhiambo, sirikal chuogo okinyi godhiambo, gin giwinjo maber nikech Victor giming'e ni jotich sirikal madongo ok chul mafuta, sirikal chulo negi. Ok gichul udi, sirikal chulo negi. Nyaka jotich matiyo e utegi, nyaka mang'iyo gimoro amora, nyaka joritgi. Koro gin pek ma jopiny nigo ok giwinji. Giwinjo kaka gweno winjo aora. Emomiyo ncha ne kamoro jok mane paro ni sirikal masani mane wuoye weche mag jok man piny kiting'o ikelo malo. Mak mana ni koro weche chalo gima gwenyore ka jok man malo ema koro medo dhi malo ahinya. Nikech sirikal nyaka bed mawinjo ywak jopiny. Gima jopiny winjo en gima chalo nade. King'iyo jal mapenjo ni to geno be nitie. Ng'eyo tek kata geno nitiere. Aparo ni geno masani ng'ato nigodo Kenya kae en ni kaka koth chwe, ka in gi puothi moro minyalo puro, inyalo pidhe rabuondi moro, inyalo pidhe alotni moro, inyalo timo. Ma bende ok ji te manyalo puro, lakini ka nitiere gima inyalo timo mondo itim nikech kama sirikal ni ochomo kodwa, taparo ni ok en kama ber. To kata nchi ng'iyo lipot moro ma bende ne ogol gi Ipsos chien kacha, osebedo ka wacho ni jo Kenya mathoth neno ni sirikal ok ochomo kama ber. Omiyo gima duong' ma nyaka sirikal a kuong ng'i ni to ere kaka ginyalo prioritize. Gima wacho ka pile ni nyaka sirikand William Ruto gi sirikand gi nyawadgi Rigathi Gachagua ne donji e telo ni. Onge chieng' masewinjo ka gichung'ie kendo lewgi oluongo mibadhi. Ka gisiemo jo mibadhi ma giwacho ni jok makwalo omenda mar sirikal e yo moko owinjore, gibiro dino. Nikech Victor, Uhuru yande nowacho kende gi dhoge ni piny Kenya wito bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Koro king'iyo igoyo odiochieng' bilion 2 to goyane gi dwe achiel. Mano ibiro yudo ka en bilion makalo 60. To king'iyo omenda mane gioro ne county sani, ne gioro bilion 31. Koro iyudo ka mano En pesa mar dwe mar 2. En pesa mar dwe mar 2. Iyudo ka omenda madhi ne corruption, nikech sani ma bende koro wan gi sirikal manyien ni, to ok wang'eyo ni to koro ochopo bilion adi. Koro iyudo ka kinyalo din yore mag mibadhi to gi piyo, tiyo gi pesa arietha. Onge kama chielo mwachako wadhi wamanye loan. Pesa michoko Kenya ka e oromo Kenya tiyo godo, mak mana ni pesa ni ema ti godo e yo makare to kete e yore kata priorities ma muhimu ma japiny nyalo neno kama pesa ni duogie. Pesa ni ok oromo Fred podi. Nikech servicing loans ma wan go mano okaw kod loch mokalo chien cha. Wanyalo wacho ni bunge mokalo cha bende ne ogojo Kenya piny. Mano omiyo sirikal cha obedo gi milo mar siko olo pesa kinde ka kinde. Osigo mar loch mokalo cha ochako muomore odonjo nyaka e loch masani. Mano be en adieri mar wach manitiere. Victor, Sama jogi go budget ni, gigo ka gi bear in mind ni servicing loans moko manokaw gi sirikal cha bende nyaka gitim nade? Gichul. Ma koro ne giselonyo lewni ni gidwa go abal. Koro gigo abal. Koro nyaka igo abal nikech pi ne giseneno. Gimachielo ma bende timore niya, kidhi twang'o nanga Victor, kidhi twang'o suit kaka koro usi oromini, to ing'ado law moromore gi dendi. Fundi ng'iyo dendi kasto onyisi ni ineno kaka twang'o suit kama tadwaro mita adi, to ibiro koni ni adwaro mita 1 kata 2. Samitimo budgeting ing'iyo ni tang'o ma in go. Kinde duto budgeting nitiere gima jolony e weche mag weche mag uchumi gi biro weche mag budget luongo ni ka gi budget deficit. Nitiere ma ging'iyo ni ma kamae e kinde mar choko, projection mar choko, ma ging'iyo ka gigo kwan ni wanyalo dhi choko ma kama to ma kamae wadhi manyo kuma wayude. Koro machielo ming'iyo ne miyudo ka nyalo wuok kuonde ariyo. Owuok e yo mar medo holo moko mondo odin godo remno, to ka ok owuok kanyo to chuno ni nyaka gimed ushuru. To seche mineno imedo ka e momineno japiny nyaka ikre ne piny ni dhi bedo matek. Nitiere loans ma bende sirikand Uhuru nokawo mamedo bende ikore ma kogik dwe mar 9 tiwacho ni kata mana Eurobond mane ineno kawo cha bende dhi bedo ni koro chiek ichak chule. Mak mana ni e yore gi duto te pod ka jolony e weche mag uchumi obedo makare to pod yot mondo mi Kenya otwang' sud kaluwore gi dende. Erokamano. Gima Fred wacho ni chal gi gima achiel kuom jong'ad rieko mar jatend piny nowacho kane en e Citizen TV. Kowacho ni nitiere gima iluongo ni government wastages. Ng'eny ni. Ken Muga, goye wi wachni. David Ndi, be king'iyo wach mar paro mar chik ma koro sani igoye mbaka ni. Naneno kochiwo dwoko mare. Kowacho ni ng'ama nitiere gi ng'ur e wach mar paro mar chik malosi kaka owinjore bed ni imedo osuru ma ka gi kacha. Ng'ani wuok ka oko to obi kod paro mare en owuon, mochuogo, moloso, mabiro konyo piny Kenya timo dongruok. Kendo biro neno ni Kenya okom hola kowuok e pinje maoko kod riwruoge machalo IMF kod mamoko. Kendo biro ng'iyo ni jo Kenya chulo gope ma entiere godo oko ma ok ochoko osuru. Kendo biro ng'iyo ni otim dongruok ma ok ochoko osuru. Ng'ani ka nyalo bedo gi paro ma kama, to chwal mapiyo piyo mondo piny owacho oti godo. Matin nowacho ni onge yo machielo moro amora kaka jolony giseng'iye ma giluoro ma gichopo diere, gichopo tung' ma giyudo ka onge yo machielo. To ang'e ni gima ang'eyo- FCPA kwa kang'e ni koro winjo gibiro konyowa ng'eyo. Anyalo paro kata ka go dhogi gi kanyo. Kane ibedo gi twak gi CPA Masiro, Zakayo Masiro, nowacho gimoro niya, ni onge piny moro amora mok ol gowi. To gimachielo kendo manowacho maduong' ei twak no, ni piny Kenya en achiel kuom pinje ma sani koka a. Koka medo kaka ginyalo lak mondo gijuk jowetegi mane osetelo nyime. Matiende ni piny Kenya ok nyal dongore kapo ni onge kod hola monyalo kawo. Piny Kenya pod onge kod kembe moko motegno madibed ni inyalo wach ni nyalo loso mwandu madongo dongo minyalo ter e pinje maoko manyalo kelo ne Kenya yuto maduong' mokadho. Manyalo keto gi e rang'iny mar pinje ma samoro ok onyal dich ahinya gi hola ahinya kaka pinje moko mosedongore mwaneno. To gima lich en niya, hola mosekaw notim kode ang'o? To hola ma okaw itimo go ang'o? To hola michano kaw ibiro tim godo ang'o? Koro kanye ma tabu bede? Nikech kwa wang'iyo ni sirikal mokalo ne ji oolo, samoro od bura notimo atima nyalo mare nikech en od bura ging'iyo ni sirikal dwaro olo. Sani koro oolo kiwango marwa mar olo chopo kama kama. Nikech sirikal dwaro ni mondo otim dongruok, wan bende watelo ne jopiny dwaro dongruok e kor gwenge, wadwaro ni pesa obi, wamednegi ochopi e kiwango maromo kama mondo giyud thuolo mar dhi olo. Dong od bura biro kadhe. Gibiro kadhe ka ging'e ni pesa biro biro mondo oti godo. Sirikal maduong' biro dhi omo pesa, kelo pesa. Owinjore bed ni ichwale ne chenro mag dongruok. Ka koro pok imulo mbunge mondi, ichwale ne chenro mag dongruok, to ok ochome chenrogo. Ichak iminni kode ka molal e Odonjo migepe fuku ma ka ji. gi ka, olal e migepe ma ka gi ka. Kae ema koro iwinjo ka koro jood bura mano ogo ombulu mokalo dwaro mar mondo mi kel hola ma kama, e kiwango ma kama. Ka koro gin bende ka giomo ni giting'o wigi ni eh, tichako luongi kando kando kikundi kanyo iwinjo ni kia dhogere luongo ni caucus mara kia PG en kia ng'ane rado gi joge ng'ane rado gi joge to migo dhogi bor igo dhogi bor koro ichak iduo koda ka od bura cha koro manyiso ni ng'ama keto sirikal tesre koro onge japiny manosego ombulu manomi manifesto manong'isi ni wan kwadonjo wadhi timo ni gima kama wadhi gero ndara ma kama wadhi loso osiptal ma kama wadhi manyo pesa kwadhi olo kata ir osiepewa wadhi yudo kama kama mondo watim ni gima kama ochako okete gi ting' mar keto piny owacho tesre iketo sirikal tesre to kata chiemo madonjo e iyi onge koro in midhi e ndara iting' oboke igo nduru ni "Ah, ndara ni rach eh, ndara ni rach eka ng'ato bi kiny to obuge gi siling 1000 iketo jolwenje moko kanyo pae tichulo gi 500 500 tichak ilal ting'e ni samoro ndara noket ne siling kata mana 1500 mondo mi buge godo kuom ranyisi koro nyisi ni nitiere kama gini kethorego pesa iome ka ji secho malich to koro kobiro modonjo to paro lokore ka koro paro lokore ewi mesa ka ma kata ng'ama nodhi oome mo support mondo oome e yo maler cha en bende koro odonje ei tow mar gicha cha nikech ing'e ni koro iwacho ni kudni achiel to ring'o To ring'o, mangima yes. koro iye ka koro okethore duto ma MCA koro nie iye ka to mbunge ni ka to gavana ni ka to president ni ka gi jalupne giduto koro gin ei kamoro achiel nikech kiting'o wiyi to kiyuti Erokamano. koro iling' aling'a thi tuyuto kanyo japiny koro dong' ni en moketo sirikal tesre mabe ok onyal nikech oonge kod nyalo ka koro sani eming'eyo ni kweth ma oketo sirikal tesre idwa ni ketne budget ne moro tenge eka onyal keto sirikal tesre to koro japiny maonge kata mana mogo madoket godo kuon e mesa aeto odhi keto sirikal tesre e yo mane iwinjo kama pek koro wuokie Victor, aparo ni gima sirikal mar William Ruto temo timo, gitemo loso gimiluongo ni long term plan e weche mag diyo e weche mag ng'iyo weche mag uchumi gi. Kibiro e war, e wach mar meto mar taxes to kichak imedo gi wach ma ging'iyo mar paro mantiere mar atamalo 3 ma idhi gol kuom ofuko kata osach jopiny osach ok jok matiyo ne piny owacho kende to ng'at moro amora man gosara paro ma gintiere godo kanyo cha ne awinjo kaka ne oloso kane wan Uhuru Gardens kacha en ni paro ma sirikal ni temo neno ni gidwaro yo ma gibi giduok godo loans mikawo e pinje maoko piny kuom thuolo ma ok en gima nyalo timore kuom sani. Mae aparo ni e gima positive kende manyalo wacho kuom sirikandni kuom thuolo mar ariya. Gitemo mondo gilos agulu moro ma sirikal nyalo dhi ole mopogore gi dhi olo oko. Koro mae momiyo ineno paro ma sirikal ni nigo ni aguch NHIF ni kik bed ni en gir jothieth kende, lakini obed gi agulu man gi pesa ma jothi, man gi pesa mabalang' ma koro omenda mabalang' cha sirikal nyalo dhi olo to timo godo weche mag development mok chun sirikal nyaka dhi ol pesa e pinje maoko kata e bengi ma pacho ka e ma iluongo ni commercial banks. E paro machielo ma bende gin godo en paro motenore gi mano e wi weche mag housing kata weche mag gedo ne ji ka nikech ging'eyo ni sirikal ok nyal gero ute te ma ji dhi dak nikech nitie jok mamoko ma bende already nigi ute. Koro gidwaro mondo mi gima gitim en ni sirikal obed gomenda moro ma balang' mantiere agulu moro ma ginyalo dhi to gichuo e lwetgi mondo mi kik gidhi giol loan e pinje maoko. Koro e kinde mabiro kata higni 5 10 mabiro bed ni sirikal nyalo olo e agulu ni to dhi tiyo godo to chulo ma ok ginwang' pressure mang'eny machalo kaka ma koro ginwang'o e pinje maoko. Erokamano. Nyakwar Ramogi Jwang', magi te biro ni kokalo e Ramogi TV kod Ramogi FM. E bang' winjo weche manyien adimba lak sa 3 mano mar okinyi ma kod Ramogi FM, waduogo kendo kinyalo makwa e gwenge mag Kaluo e yo ma owinjore. Erokamano ahinya Vincent Otieno kuom miyowa weche manyien adimba e lak sa 3 mano mar okinyi ma kawuono. Ne wago mbaka weche mag osuru, in iparo nade kaka japiny? Iparo nade kaka ja Kenya? Geno nitiere koso geno bedo maonge? Inyalo chwalo oboke mari moyiedhi kaka kweth ne komiti madundo kata ofis mar clerk mar National Assembly mabende biro pedhe ne komiti mowinjore mar bunge mar piny Kenya kendo gibiro none. Magi te tim kapok ochopo tarik 20 mar dweni higani mondo mi bunge yot mar dhi nyime kod dhiro agenda ni. Amedo kwa jood bura mekwa. Ang'e ni ne un Kaluo, sama udhi Kaluo kanyo, ma en kinde mar go mbaka gi jopiny manoyierou. Nitiere paro moro machiko e bunge kama, kama e kaka utumore kod ngimani. Giparo nade kaka Jorangwe, giparo nade kaka jo-Alego Usonga, giparo nade kaka jo-Kisumu Central. Mondo kidhi e bunge, iting'o duonde jogo duto te, tidhi wacho pachgi e bunge, ka otenore kod Finance Bill 2023 kapok bunge okadhe ma obedo chik bang' ka jatend piny Kenya osekete koge. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' mopogore kod mano pod wagano weche mag pesa. Jatend piny Kenya William Ruto gikone juma mokalo noyudo ripot mar komiti moro madundo mane ogundho mane ng'iyo kaka dang' ber weche mag somo e pacho kaendi. Chenro ma kamano nyakwar Mgajwang' bende notuomo wach malach ahinya mar siro somb jopuonjre ma otieko klas 12 ma tinende medo solo paro mopogore opogore kuom oganda. Ken, ma en okang' ma jomoko neno ni biro konyo kama duong' to kapok wadhi nyime akia ni inyalo nyisowa anena kaka jatend piny Kenya noloso e wi wachni ka en State House Nairobi. And TVETs will no longer receive, under the new funding model, block funding in form of grants based on differentiated unit costs. The government has resolved that university funding will henceforth be student-centered and be apportioned to individual students according to their level of need. Most of our universities are sagging under a heavy burden of huge debts arising from unpaid staff salaries, unremitted statutory deductions, pensions, SACCO dues, bank loans, and unpaid suppliers. In total, our universities are indebted to the tune of 60.2 billion Kenya shillings, a figure that continues to grow every month. All continuing government-sponsored students shall be supported in line with the previous existing funding model. The Cabinet Secretary for Education shall take immediate action to operationalize the new funding model as it has been agreed between the government of Kenya and our university and TVET institutions. Ken Muga, kochakore hik manyonge manyien, chal ka gima koro dhi lokore, mak mana ni jopuonjre ma nie bwo chenro machon ni, gin to pod sirikal biro dhi nyime kod timonegi kaka osebed ka itimo. Naneno kanyo ka Kenya Universities and Colleges Placement Service nyo oseoro milome ne kuonde mag tiegruok kadwaro ng'eyo ni nengo mag courses ma gichiwo chalo nade. Kiny kende ma gin gi deadline. Osemana chakore. Apani wachni anyalo ng'iye kon gi koni, ber mare to gi rach mare. Ber mokwongo anyalo wacho ni en gima kare ni sirikal paro ni nitie dwaro mar dhi nyime gi siro somo mar mbalariany. Nikech ikawo ni mbalariany ma Kenya en achiel kuom mago ma idhi tiwuokie ma samoro ok iwuoge kitegno kaka owinjore. Samoro in gi thuolo mar donjo tionge gi nyalo mar donjo. Ka sirikal olose mong'iyo ni inyalo sir japuonjre mondo mi odonje nyato mago man kod chandruok, to mano en gima nikare. Sirikal bende ka koro ong'iyo ni samoro kinde mokalo nitie jopuonjre ma nitiere kod dang'ni ma ka gi kacha korka yuto mar jonyuolgi kaachiel kod joma siro negi chenro mag somo go, to ne bedo negi matek chopo kare somo margi nikech kaka nichiwo hola mokalo cha samoro ne ok dew mathoth ahinya ewi mago ma ang'e ni kanyo to pod inyalo goye mbaka. To en gima kare nikech japuonjre ma samoro nikod chandruok ma to geto mondo mi oyud tiegruok mare kata e kuonde tiegruok madiere mag tije lwedo kod lony masani manyasani ma koro tinde irwake jopuonjre miluongo ni TVETs gi. En gima kare ni sirikal bende ng'iyo ni koro paro ok oket mana e mbalariany michuoyo ogudu mar degree kende. To koro paro mar mondo mi sir koda ka jopuonjre masomo e tije ma kamago mag kokalo kuom kuonde tiegruok mag TVETs bende koro oket nyime. Mano en puoch. Puoch machielo bende king'iyo lendo mane ogol kod jatend piny en ni koro nitie medruok mar omenda michwalo ne chenro mar somo. Ing'e ni kinde mokalo ne en gimoro maromo bilion 54 kod 4 kama. Koro sani otere nyaka mohewo bilion 80. Koro mano nyisi ni nitiere okang' mogo kanyo. Kendo nyisi ni sir mar madhi ne japuonjre ka japuonjre kidek medore kipimo mokalo. Penjo makoro nitiere ni to chenro manchi tiyogo motelo cha norach koso rach mare noneno kanyo. Iwacho ni dibed ni nosegore piny momiyo koro iloke, koso iloke mondo momed chwalo yore mag somo dhi nyime, koso iloke mondo mi samoro fuok moro odong' kamoro ma inyalo mindni kod agulu mar weche mag omenda. An owuon asomo e bwo sir mar HELB. Anyalo paro nopogwa e kidienje adek e kinde cha mang'e ni HELB osebedo katiyogo nyaka kindeni. Mane nitiere jopuonjre manitiere kod dwaro mokalo, yani mochando ahinya. Mochando ahinya ka. Then nitiere moko mane diere ma samoro janyuol nyalo chukore maka gi kacha, kata joma siro sombe japuonjre nyalo chukore maka gi kacha. Then nitiere jopuonjre ma nitiere nyalo mar lwedo ma samoro ok nyal kata mana mi hola no. Koro kane waoro kwayo to ne ng'iyo nitie joma ne imiyo 35,000, then ng'ama imiyo maduong' mogik ne en 60,000. Mano kindewa kane wasomo. Komiyo 35,000 matiende niya ong'i nonro mari moyud ni nonro mari ni nyiso ni nitiere kamoro momenda moro wuokie ma ko ma opong'o wiye to in mana sawa idhi somo mitiek somo mari. Ja 40,000 gi 45 ka be ing'iyo, ja 50,000 be ing'iyo ni en ng'ama inyalo mi. 60 to ing'iyo ni koro ma to chando ahinya, samoro nyathi kich onge janyuolne, onge kama janyuol nitie to onge yuto, onge gimoro amora manyiso ni janyuolne yudo gimoro amora ma samoro nyalo konyo e siro somo. Koro magi ne waneno kata kinde mokalo ni nichiwo kaluwore kod nyalo. Koro kanyo onge pogruok malich ahinya ma wanyalo wachie nikech pod nidewo. Emomiyo niwacho ni koro ka janyuolni nosenindo, kete oboke manyiso ni wuonu nonindo, minu nonindo. To ka janyuolni onge kod nyalo, kete ranyisi moro, barua moro mondik gi chief, barua mondik gi jadolo ne nitiere. Magi duto ne nitiere kinde mokalo. Koro kanyo pogruok malich ahinya onge. Gima koro nitiere ka ma samoro wanyalo goye mbaka, ang'e ni pod ji nyalo losoe. Wasebedo kaka itimo CDF. Ma yudo ka gulu nitiere kacha, owacho ni omenda ni en mar basari ichiwo ne jopuonjre ma kama kama kama. Mochando, wadwaro ni mondo wami jopuonjre maromo kama basari. To iyudo ka nitiere jopuonjre moko miriyo, kendo nying gi dhi kucho ka gin ma gichando mogik. To gin jopuonjre ma samoro jonyuolgi nitiere kod nyalo, kendo nitiere kod oweso kata oteku mar chulo ne nyithindgi omenda. Samoro gintie riwruok ma janyuol oriwore go momakore go gi mbunge kata gi jakom mar CDF kata momakore go gi komiti mar CDF. Ma en nyathine dhi yudo gicha cha keti kete e list mar jomochando ma miye mabup. To japuonjre moro cha nikech oonge janyuol, oonge ng'ama omakore go, onge ng'ama ong'eyo malo kucho nikech samoro onyuole en ena ng'ama omakore go malich ahinya, pok owuotho oko, pok ke bade. Koro en ng'ama dhi riye samoro kacha onge mondo mi ng'e. Koro iyudo ka samoro en ote mare, onyalo oro kaka en owuon, to ng'ama chwal ne ote cha, nikech kacha cha nitiere iluongo ni sangwenya moro nitiere diere kacha, kata ja black moro nitiere diere kacha ma koro samoro nyalo keti mondo mi ichop e agulu cha. Koro kanyo kapo ni ok ong'i malong'o to wadhi wite. Ma kapo ni mano en achiel kuom gima samoro piny owacho pod ok ong'iyo ni nyalo timore, to kare giwawa ji odhi ma kaka ne dhi ni ma HELB ema koro tiyo tije kancha ne tiyo mokalo cha. Erokamano. Fred, gini ibiro chiwe kaluwore koda nyalo gi dwaro kaluwore koda dwaro mar japuonjre. Wang'eyo kaka Ken ne temo lego wach moro ni moro kata kaka CDF gi bursaries mamoko osebedo ka ichiwo, dewo wang' osebedo ka bedo mang'eny ndi. Rieko mang'eny ni japiny bende samoro penjo ni to ma sirikal biro kuma nyien ni ibiro time nade mondo joma are deserving ema oyud gini. Kanye mae kudho. Mano e kama kudho nitiere godo nikech en paro maber mar chwalo kata medo omenda ma ni somo mar rang'iny mar mbalariany gi TVETs. TVETs. En paro maber kendo aparo ni kanyo sirikal otime gima ber. Mak mana ni kana bedo mos nikech nawinjo kaka japiny jatend piny ne loso sama ne osomo speech ne e State House kacha gi jogo mane en godo. To kotieko loso to aneno ka ogolo thuol to weyo rarangre. Tiende ni thuol dhiga side achiel, thuol koluwo ni dhi to dhi. To koro aneno ka gini olokore rarangre ma kar ka nodhi to koro ogomo oduogo. Koro ing'e ni rarangre ok inyal ng'e ni to ere kuma odhi godo gi kuma oduogo godo. Ang'o momiyo awacho kamae? Nitiere problem maduong' ma osebedo e weche mag somo e mbalariany ma pacho ka. E seche ma wawuoye ni nitiere jotije mathoth ma mbalariany ma pok ochul osachgi. Nitiere jogo ma watudorego ma samoro iyudo ka kata kaka giter nyithindo skul kendo osebedo maonge. Koro ne wageno ni gini dhi biro gi gimiluongo ni clear policies e weche mar neno ni to ere kaka mbalariany gi nyalo wuokie gope kata mana kaka ineno piny Kenya nie gowi nie hohoni e kaka mbalariany mathoth bende sani chunygi guda guda nikech moko iteno gi weche mag gope mathoth ma giseolo, moko iteno gi telo marach, moko iteno koda bedo gi gimiluongo ni wage bill kata osara mathoth ma gichulo jogo matiyo e mbalariany gi, ma bende thothgi iyudo ka dhi ne jok ma iluongo ni non teaching staff. Samoro jogo ma ok gin jopuonj mbalariany matiyo kuondegi. Koro ibiro ka mbalariany mathoth sani ni e ICU. Gintiere kama chunygi gude aguda. Koro nwadwa ng'eyo to ere kaka gidhi wuok e kama chunygi gudie ni. Paro mar neno ni rawere kata nyithindo madhi e mbalariany mawuok e ute kata e miere modhier kata e familia modhier biro yudo omenda makare manyalo konyogi en paro maber. Kendo aparo ni jogo mane osumo ker paro e wi wachni mak en gima ber, mak mana ni onge ler nikech nitiere gik moko ariyo motudore kae mawuoyo kuom loan ma imiyo nyithindo to kendo wuoyo kuom scholarship. Koro giwacho ni modhier ahinya ka to biro yudo scholarship. Mak mana ni kama koro otude scholarship e rang'iny mar joma nie diere kaeni. Kisekawo scholarship ni tiriwo gi loan, kech loan hola en gima nyathini biro chulo kotieko. Lakini kar scholarship ka kae ma weche nitiere ga nikech ing'iyo ni to ere gima biro miyo nyathi mowinjore oyud gini. Victor, sama wawuoyeni mana kaka Ken wacho, waseloso ga e weche mag CDF ma wang'eyo ni sani olokore ohala gi weche mag scholarships gi ma ng'ama miya miya ibiro ka ng'at ma samoro nigi nyalo ema nyathine onwang'o omenda gi to ng'at maonge nyalo. Koro ere kaka ibi ng'igi nikech kane openj ker wacho kane openj William wachni to nowacho ni kata mana chife mane kor gwenge bende biro ndiko ang'o nyaka ndik oboke. To wiye owil ni chife ogogo gogi bende ma waseyudo ka bende samoro nitiere mana kaka nitiere maber to bende pesa oingo dhano. Chife gi ema moko bende osekawo nyaka pesa, osekawo nyaka mogo kata bando monego bed ni idhi mi joma dhi nindo kech ma gin be omakgi gi bando gi e udi kata oduma gi e udi. Koro gin dhano. Koro aparo ni kae sirikal ok oketo gima clear kata clear policy monego bed ni nyathini en owuok gi gima kama kama to onwang'o scholarship ni direct nikech sama pod nitiere jodongo aichi e diere ka sama omi achudhe thuolo e kinde kae ma pod ibiro yudo ka miyo ni otweyo otambane kendo otwe leso e iye kok odwa wuotho kendo kilomita 2 eka odhi manyo scholarship mar nyathine kaka dhi e mbalariany. Magi e gik mane onego bed ni policy ni golo oko mondo mi nyathi kokalo nonyalo dhi e mbalariany to wuok e family ma samoro onge gi yuto malach to en gima direct ong'e nodhi ma ok ni koka nitiere ng'at moro ma kendo idog sa eka nyathini onwang' kaka onyalo konyo. Mar ariyo, nitiere weche manageno mondo mi owuogi e wi wachni maler. Ing'eyo Ken biro nyisi ni nitiere a lot of gima waluongo ni duplication of courses e mbalarianywa gi. Ibiro ng'iyo kinde machon mbalariany ka nidhi to mbalariany ma kama nong'ere ni en magi ma e gima gitimo. Magi ma nong'ere go. Ma kidhi JKUAT to ing'e ni ng'ama oya JKUAT kanyo en weche mag lony e weche mag kompyuta to gi weche mag pur mano owenegi. Ka nidhi Egerton to ng'isi ni ng'ama odhi Egerton weche mag puonj to kodhi gi weche mag pur mano en weche ma gitimo. Tibiro yudo ka mbalariany mag sirkal gi kawuono i mbalariany achiel timo gik moko te. Miyudo kochako ka odhi oyawo branch e tie mbalariany machielo ma bende chiwo courses ma mbalariany machielo ni timo to gin mbalariany mag sirkal gi te. Koro iyudo ka duplication mar courses ni bende en gima policy ma kamae ok nawinjo koloso e yo makare. Nikech nonego bed ni ka Maseno University wang'eyo weche mag thieth to en wawene thieth mondo mi kichiwo omenda kata ka mbalariany gi jobiro chiwo budget margi kata ne giwacho ni omenda ma samoro course nyalo kawo kata gima nyathi somo to wang'eyo ni onge tiende kawo nyathi mondo iter Pwani University e gima nyathi mawuok Kisumo nyalo yudo Maseno University. Nikech omenda modwa tiyogo ka kinde modhi kende e wi loan cha to samoro wuok e familia modhier. Osego bathe otieko. Ok ni samoro be nitiere paro moro mar system moro mar quota ma bende iwacho ni jopuonjre nyaka ngel mondo picha mar Kenya nyaka nenre. Picha mar Kenya nyaka nenre, to picha mar Kenya ni Ibed ni koro isomo Maseno Mixed Primary School, idhi Maseno High School, idhi Maseno University. Koro onego omi piny owacho kata nyithindo masomo gi tich mayot. Gimachielo mane otimore kane ing'iyo wach sama ne piny owacho biro gi wach mar delocalization mar jopuonj ka. Ineno ka wacha nokele to sani wadok mana kuma ne ji oaye. Koro nyando dok e wang'e. Aparo ni policy mane okelni nikech pod arito mondo mi awinja nen to jotich e mbalariany pod ok giwuok oko ma gichiwo pachgi. UASU pod ok owuok oko ma gilosie nikech gin bende kaka jogo matiyo e mbalariany ma bende ong'eyo kuonde ma ng'ikruok nitie masebet ka ywak no sachgi ok chul, pod warito to UASU biro wuok oko mondo mi gibiro wache ang'o ewi wach machalo kamae mondo mi ong'e ni to nikech ing'eyo ni problem man kae ne ok en problem mar somo mar japuonjre kende to bende nitie momako nyaka jopuonj jopuonjre jopuonj mapuonje mbalariany gi nikech mana kata japuonj bende kobiro e klas ka ok omor kobiro ka ok ochule ka long ne oyiech to japuonj no onge chuny mar puonjo. Koro motivation mar jopuonj mapuonje mbalariany gi to chalo nade? Bende jopuonj mag mbalariany gi biro dhi mbele ka gikawo dweche 2, 3, 4 ka gin bende pod ok ochulgi, mamiyo koro chuno ni gimany gik mamoko gitim oko to thuolo ma gibiro ma ginyalo konyo godo nyithindogi kata rawere mane mbalariany timo research bedo maonge. Erokamano. Bilion 60.2 gi bathe kanyo ema bende mbalariany mag sirikal duto te iwacho ni gin gope mosekundre nyalo bedo mag osara mag ng'eto moko machalo mar okumba mar thieth kanyakla kod mar aeri iluongo ni NSSF cha mapok ochul nyaka kawuono e kuonde moko nyakwar Ramogi Ajwang'. Ken gi Fred, ng'iane uru gini gi jopuonjre ma samoro ne puonjore e sikunde mag private. Samoro ng'ato nye janyuol otere e sikund private ma secondary ma bende wan go ka. Nikech paro moro jabedo ni kotere private school mano chal ka gima janyuol nigi nyalo mar puonji. Koro to koro gima koro pogore samoro iyudo ka nitiere skunde moko mag ji giwegi masiro somb jopuonjre. Yes. Samoro gin gi riwruok moro mochung' ne chulo ne jopuonjre omenda e skundno. Koro kanyo samoro janyuol otero nyathi kanyo nikech konyruok nitiere kacha, nitiere samoro ng'enyne jo asungu jadonjre e wechegi. Jasungu moro nitie piny moro gi riwruoge moro chwalo ga omenda makonyo jopuonjre e skundno. Janyuol dhi yudore gi osigo mapek nikech koro ing'iyo ni en gi pesa. Otero nyathine e skul mar ji giwegi. Apani kanyo to wakosogo nikech somo en gir sirikal mamalo. Emomiyo nok okawe kata mokete e lwet county. Emomiyo kata sani inyo kata ka jo ECD ywak ni a wabed abeda malo kuro wate mok ni wan iketowa piny ku. Somo, arita, thieth, gigo gin gik moko man gi pek. Nitie pinje ma somo no en gima lich ma kapo ni ok orange maber to piny owuo. Erokamano. Koro apani ok owinjore bed ni koro iketo akwede moro ei chenro ne. En mana ka koro ng'ato nyalo nyiso ranyisi ni aonge kod nyalo mar siro somba, sirikal yie ikonya. Tini ng'iyo maneno neno nitie moromo ni. Erokamano. Onge min moro mobedo e toke kama samoro dibed ni miriambo moro obedo ni. Ng'ama yiene niga gi nyalo onge. Nawinjo ka sama ne ker pod ka pod nitiere nyalo pogore. Ka ker pod ne nitie State House kacha Victor, to CEO mar HELB Aaron Ringera, yes, somebody Ringera. Somebody Ringera. Ne openj kacha to ere kaka gidhi neno ni gini jogo ma nigi nyalo ok okawo advantage ma, kata ok otiyo marach gi thuolo mochiwne. To nowacho ni gitudore gi wach gi migawo machoko weche mag ushuru pacho kae KRA. Ma KRA biro ng'iyo ni to dipo ni nitiere kaka omenda moro donjo e account ni kacha, kata in go sara moro, kata in go ohala moro ma kore lach, to pod ichak iduogo ni idwaro omenda ni mondo mi odhi okony nyathini. Koro notemo wacho kere mowuon ema nonyise mondo oduok penjono. Ka nopenje kod achiel kuom jofwambo. Mak mana ni gima ong'eyo ni wadak e Kenya. Kinde duto isewinjoga ka inspector mar general ema nyisi ni kineno obila makawo pesa e ndara to mondo idhi e police station idhi iwach ni obila kawo pesa. Ochalo ng'at modak ga e polo malo, apanda e polo malo, to biro ga mana ka sama owinjo ni lipot moro nitie machalo kama. Koro mae momiyo iwinjo ka achako kawacho ni policy ni pod chalo rarangre. Koro pod nyaka teme, koseteme kuom thuolo mar higa ariyo adek moko, to wabiro chako neno ni to fuoge man, nikech kuom sani ok wanyal neno fuok man kanyo nikech pok okete tim. Pod ok okete tim. Kosekete tim to wabiro neno ka dipo nochalo gi CBC cha, ma samoro kaka dhigi kata duogo ok inyal ng'eyo koso obiro chalo nade. Koro aparo ni nyaka wamiye ane thuolo matin mondo wanene kosekete tim matin, to koka wabiro kete e ratil mondo mi wanyalo loso kuome e yo makare. Erokamano. Opogore kod weche mag siro somo nyakwar Mugajwang', tinende oula mapek osebedo ka thung'o gwenge ma Kaluo. Jatend migawo mochung' ne weche mag tudruok osebedo ka dhi nyime kod kelo chiemb kony ne oganda e gwenge mopogore opogore. Ma timore kaka kawuono odiochieng' ono maber sikunde mag piny owacho kod mok mag piny owacho oyaw ayanga. Luoro nitie ni kuonde moko kamoro chenro mag somo biro bedo kod ng'ikruok nimar sikunde moko gin kuonde ma ji ojotie. Kuom ranyisi, Ogenya Primary School mane gwenge mag Nyando Sub County kata mana skul mar Osodo e gwenge mag Karachuonyo ma tinende jopuonjre kamoro kong'ere kata ka dhi po ni ginyalo dhi sikul nikech jonyuol sani koro nie classes mamoko nikech oula mapek ma osebedo ka thung'ogi. Jatend migawo mar ICT kane loso yande owacho ni sirikal biro keto maino mar tieko yawo maduong' mar kor Soin Dam. Unyalo paro ma en yawo ma mbaka ne nogo chiegni higni 60 gi wiye mokadho chien nyaka kawuono nyaka Ojwang' weche ma ka kod kacha pod nitiere. Dwe mar ariyo Ken Muga gi Fred jagoro mongiro e migawo mar pi mano migosi Gitonga Mugambi notimo limbe e gweng' makono. To achiel kuom weche mane chendo ne en wach mar chudo mag jo weg lope mane onego bed ni koro sirikal ne kawo mondo opayo ne chenro mar gedo ma kamano. Chien kacha bende wan gi ywaruok e kembe ariyo mag piny China ma achiel kuomgi nomiyo rak moro nodhi e tribunal mar tender. Ywaruok nochako bedie. Geno nyalo bedo ni koro nitiere bedo ni minister nowuoyo. Mokwongo winjo kaka minister nowuoyo nyakwar Mugajwang'. Minister Eliud Owalo, minister mar ICT, kaluwore koda wach mar kor Soin Dam, mowacho ni sirikal biro keto maino mar tieke piyo ma bende biro konyo wach mar oula ma osebedo ka muomo jowa mana e gwenge mag Nyando. Sirikal mar Ruto ni biro hakikisha ni waketo pesa mondo kor Soin Dam cha odhi mbele. Ohula ni osebet kakelo tabu higa ka higa. To wang'ni wadwa bet gi mpango mar sirikal mwatiekogo wach mar ohula ni once and for all. Uwinja maber? Uwinja maber? Pi mawuok kaeni maketho cham gi gik mamoko ni wanyalo choke to watiyo kode e yo mopogre to kelo konyruok kar kelo tabu. Omiyo mokwongo, mana masani tu, mana masani, wadwa ni mondo okuny dho aora, dho nam kacha, miluongo gi dhok mar kimombo ni desilting. Mondo koro ka pi ringo to ringo kadhi ei nam kucha, ok ring kaduogo koni. Koro sirikal mar Ruto ni biro hakikisha ni waketo pesa mondo kor Soin Dam cha odhi mbele. Mondo wabed gi irrigation, wabed gi stima, to kendo wabed gi pi maringo e mie. Ne wabiro ka jowadwa, demo tiyo biro, kata mosapogo mchele, to mchele ringo madhi. Waneno marach nikech ne wabiro gokinyi to Mheshimiwa Owalo okelonwa gunde 4 kende ka, ji olaro ma ji ogore to ok waneno maber. Ji ogore laro ochele nyakwar Mugajwang' kata chiemb kony mane okelnegi ka giywak ni nokelnegi chiemo makilwengo. Kata kamano, waziri wacho ni gibiro timo kinda e sirikal manyien ni maneno ni gedo mar kor Soin Dam wachne orumo. En gima osego mbaka 60 years, higni 60 mokalo chien. Ema chako winjo mbaka mar kor Soin Dam ni. Apani kar koru ka to bok owinjo kor Soin Dam kata yawo maduong' mar kor Soin no ok owinjore bed ni igoye mbaka malich ma samoro inenore ka mar siasa. Nikech en gima nochako kete kwan chon, en gima ng'ato noseyudo rak, mano kambi mar iluongo ni China Jingxi. Jingxi. Ma gedo mar owinjore bed ni rumo higa mar 2028. Koro ma kata ng'ato kolose, kata ng'ato lose, to wang'e ni higa mar 2028 owinjore bed ni oserumo. Oserumo. Itemo wacho ni higa manyien ka koth ochwe, Jowa pod nigi Pod wan chandruok. kacha. Koro kawuono higa mar 2023 higa manyien koth dhi chwe pod wadhi bedo kanyo. Higa mar 2025 pod wadhi bedo kanyo. 2026 pod wadhi bedo kanyo. Samoro 27 kadhi yudo ka koro pi osechako gudore. Kaka yiero chiegni. Koro sani ng'ato ok nyal biro mawachi ni wada timo gini piyo piyo. En mare cha osendiki. Ng'ato nyicho oseyudo orak mar bilion 20 mar gedo. Mane sirikal wacho ni koro ma be okonyowa nikech nwago kwan mar bilion 32, koro sani bilion 20 midhi ti godo e gedo ni. Aya, ng'ama oseyudo orak en ng'ane kambi jo China. Nyicha jagoro mongirore wacho ni nosetiek chudo mar ji mane ng'ur maka gi kacha e wach mar ni to udwa gedo ka to pok uchulowa omendawa mag lopewa. Koro kanyo to kik wakete siasa ma samoro jatend migawo ma be ok ochomore gi line Migawo no tir. Koro apani wachom wach tir ni yo ma Kojolo minyalo tigo kapok yawo cha ochopo kare. En yo mane minyalo ti godo. Dar jogi tergi kuma chielo koso bar pi e yo mane. Iwinjo apani magi ema koro wanyalo go. Dhoni waziri owacho ni okang' mokwongo tik tik en chodho aora madonjo e nam mondo ka oa malo to yudo ndache moro monyalo donjo godo e nam moko olak e puothe ji. Koro mage mowinjore bed ni koro walose sani. Nikech koro Soin Dam ka eto mare osendiki. Nikech ok nyal rike. Eto nyaka koro dhi mana kamano nikech ne digni osebedo chien. Ywaruok mosebedo ka nitiere go gi nyawo ma ka gi kacha. Koro mano to ni tenge. Sani kwan monego wago kiwe sirikal tenge. Japiny modak kanyo. Bodhi ikore higa manyien ma kodong' dweche 2 kata dwe 1 kata dweche 3 to koth chako chwe moikore maber mong'e ni koro koth kobiro to mae kaka chal chal. Koro ikruok ma kamago mowinjore bed ni koro bedogo. Sani ing'e ni midhiero bende dhi bedo kata mana sirikal giseneno ka koth ka oula kobiro to ji ringo jot e skunde. Maka sani ka koro ji yawo skul kawuono kiny oruchano bidhi bedo matek e skunde moko machalo ka koro mar Ombaka kucho Kisumo gi mamoko machalo mag Alego Usonga ka. Koro midhiero mag ji bedo e skul iepo ka koro ok nyal iepi nikech jopiny pod nitie e skundego osebedo ka nitiere higni kadho higni dhi adhiya. Ma be sirikal migawo mar somo onego bed ni ong'eyo ang'eya ni kiepo ga tam ma kama to ng'e ni ji dhi bedo kacha koro wachak ikore uru chon ni wang'ni watime e yo ma kama. To koro gigo mbaka e kindgi ka migepe ni migawo mar somo golo ywak mare ne migawo mochung' ne chenro kata samoro mag alwora kama kaachiel kod migepe mamoko gi migawo mar omenda kod mamoko ni idhi yaw skul tang'e ni dwe manyien koth kochwe to tim cha biro timore kendo wapangre uru nang'o wang'ni mondo wageng' gicha kik timre. Koro ka gigo mbaka go eka koro iyudo ka samoro odhi olak mochako ochopo e chik moro ma samoro kuku mar tend migepe nyalo bedo piny to wacho ni wabiro kod yo ma kama mar konyo wachni. Mar konyo wachni kapod irito mondo gedo mar yawo cha obedi. Erokamano. Fred, pod wanwang'ore ka kendo kaka Ken pime neno higa manyien chalre to romre kata obedo ni migawo mochung' ne koro futo mar yamo e kor lwasi, Met Department, committee mag disaster gi early warning committees ma wan godo e gwenge pod nitiere. Victor, nitie weche moko ma samoro tek kendo wa joma dongo kwabedo ka koro walose to samoro bende mako dhogi. Mako dhogi nikech gin weche ma samoro kawo sechewa kayiem nono. Gimomiyo awacho kamae, mondi waziri malose gini ok en waziri motenore gi weche mag pi. Nitiere waziri ma weche madhi gi disaster, national disasters, weche mag dhier kata gik motimore apoya gi. Ne ni kanye? Nonego bed ni oteno waziri Owalo, kata ka waziri Owalo mochung' ne weche mag ICT. Ma ICT ne onge kacha. Koro ka wach ni en gima no ochuno piny owacho mar Kenya, to nonego bed ni waziri mochung' ne weche mag pi gi weche mag disaster machalo kamae ne odhi ma en to koro waziri Owalo mochung' ne ICT ne teno mana bathe ka gilosie wechegi. To king'iyo gi kaka ne opuonja e sikul, gik ma waziri owacho nok owacho ni oseket pesa. Owacho ni sirikandni mar William Ruto biro keto pesa. Nitiere pogruok e kind oseketo to gibiro keto. Koro mano ok ochuno ni oseket gini. To gimachielo ma be ochako wacho kanyo en ni aora ibi ywer mondo mi gol chuodho mane ei aora. To penji ni aorani nyocha ne nie polo. Eka aorani noting'e okele okete piny ka to bang'e odhiga e polo ma aorani biro ga mana ka koth osechako chwe. Ere okang' ka nyocha ne ong'e kendo gini nyaka ne wachak bedo joma tindo nyaka koro waromo kama nyaka jodongo ma bende dongo ne chako neno ka kinde duto kano pi darie ji. To en midhiero ma kizungu wacho ni perennial problem higa ka higa. Higa ka higa pi darie ji. Nyocha ne gin kanye mondo mi ne yaw aorani kata ne gol chuodho kata kuoyo mane ei aorani chon mondo mi ka koth koro ne biro koth maduong' machalo kamae to nyocha yudo ka ikruok nosetim e yo makare. Nikech king'iyo gima kamae yande ne timore Budalangi kocha. To nineno ka Ababu na Mwamba gi Lange notemo ma gigero gik miluongo ni dikes. Miluongo ni dikes e bath aora ma kata sani kineno ka koro weche mag oula gi nitiere Budalangi to ok rom gi kiwango mane nitiere e ndalo cha. Mogik kata mar adek ewi wachni nineno ka duol kata bad migawo mochung' ne weche mag koro mar kor lwasi pacho ka nowacho ni ok wadhi bedo gi koth mathoth. Mi anyalo paro ni kata wan kane wawuoye ka inyalo paro ne ok wach ni ok wadhi bedo gi koth mar chwiri koth mathoth koth mane wadhi bedo godo sani ni. Ma inyalo paro kwa wache kata mana kae kwa nyiso ji ni kata odoko ni koth dhi bedo manok to mondo mi waikre. Waikre maber. Mondo mi waikre ni koth ok dhi bedo. Koro koro manyocha ne gikoro cha bende ok odhi odonjo kare. Nikech aparo ni kinde duto e kinde chien kacha ne waneno ute mag fwambo bende ka nondiko ni meteorological department ma wan godo pod tiyo gi masinde ma nyachon ma samoro ok migi gik ma wawacho ni accurate, ok migi, ok ginyal chiwo ranyisi makare kaka pattern mar koth dhi chalo. Kichudo ka chalo gima ne giwuondo jopiny. Gin giwegi nyicha giwacho ni kodhni dhi bedo abeda koth matin to bang'e koro kosemuomogi to koro iwinjo ka juma mane rumo ni koro gichako luonge ni onyalo lokore obed kata El Nino. Koro ok wang'eyo ni kodhni dhi nade. Aparo ni piny owacho onego tim investment mathoth manyalo chiwo early warning kata siem machon bende ne jogo modak kuondegi nikech nyiewo low tek. Samoro ok inyal wacho ni koro jogi gidar gidhi. Idarogi titerogi kanye. Mondo mi po nono warning machalo kamae nyalo biro to ginyalo ikore machon. To gima duong' maparo ni nyalo bedo solution ne gini en neno ni ginga aora ma osiko muomo ndalogi. Kapod warito koro Soin Dam mondo otieki 2018 to ji ok nyal ji nyime gi tho, jamni bende ok nyal tho kuom higa 5 modong' gi. Ang'o minyalo tim sani manyalo konyo? Ka aora to mondo ywere chon kata ket dikes gi chon mondo kik wabed jok ma chalo joma ne ringo to wigi wil chak donjo e aora kendo. Sani no ka ng'ado ahinya koda Mungajwang', erokamano ahinya Fred, siem machon ber. Wabedo gi ikruok maber mar geng'o muomruok kata oula manyalo ywerowa. Fred, wach mari mogik minyalo weyo godo jawinjo kendo janeno mar Ramogi TV gi Ramogi Radio. Victor, kinde duto e chenro mwabede ni en ga chenro mar puonj ema miyo wabedo ka kendo walalore. Mi kawuono an gi weche ariyo matin kendo machuok manyalo puonjo kata nyalo miyo jopiny. Mokwongo tenore gi nyalony manyasani miluongo ni WhatsApp. Wan gi tudruok ma samoro iyudo ka dhano nie grube mopogore opogore mag WhatsApp ni. To WhatsApp ni iyudo ka samoro ng'ato ochiewo achiewa gokinyi to medie WhatsApp moro. Communication kata ber mar tudruok wacho ni kidwaro medo ng'ato e WhatsApp moro kata en na mjumbe mari kata en na governor kata en na owadu to ka gimidwa mede ni ok ong'eyo kata iyudo chandruok moro kech magi gin puonj mwabedo godo kuong ikaw simu igone ng'ano kata ka in garus gi gima chalo kamano tinyalo kawo simu igone ni ng'e gima timore Nyasaye omenyona taya ayudo dada moro adwa kawo lwete ka donge aloso aput moro mwanyalo konyore kiyiena tamedie onyalo nyisi ni a an to kaluwore gi budget man godo sani kik imeda lakini ka ayudo gimoro matin tabiro timo nade abiro chwalo ni kata meda mondo mi iyudo ka samoro in gi namba mheshimiwa moro tidhi ikawe akawa imede koro kiny iywak ni mheshimiwa ne ok ochokoni to in ema samoro kata ng'ama nigi namba ni mheshimiwa okia. Mogik en gima nawacho kae thuolo mokalo mana kaka warito jodongwa. Nyocha naba e gweng' moro to katieko e gweng'no kwa wuok ma gweng' mok adwa luongo nyinge to jaduong' moro oluongo onyiso ni nyakwara iwuoyo ga maber ahinya e Ramogi kacha kidok to dhi iwuonwa e weche jodongo. Kijende ma wan godo gi nyithiwa gi ojwang'owa. Koro iyudo ka jaduong' no pimo na mbakane kama odakie. Omiyo ka ber to aparo ni mondo warangie plight mag jodongo ma wan godo. Ma ka samoro in chi wuoyi idong' gi jaduong' un godo e dala, ni in emirite kata wuon paru ni dala. To bedie ka watamo ringe nikech okona ni ei Fred an gi chi wuoyi to chi wuoyi wuor. Chi wuoyi wuor. Erokamano Fred, erokamano ahinya Chi wuoyi Fred. wuor ma koketo chiemo e mesa to ywak aywaka. Erokamano. Koro aparo ni wang'i kaka wanyalo konyogi mondo mi warit jodongo mane kindwa kik gihinyre ka waneno Erokamano. nikech gin e gweth ma wan. Erokamano, jodongo e gweth ma wan go. Erokamano ahinya. Ken, wach mari mogik. Apani mana kama Fred owacho na ote moro ka mar Jonyakach. Jonyakach ka. En iwacho ni nyi Nyakach mosedhi tedo oluong nodog Nyakach tarik 26 dweni mondo mi gibed e romo moro mar jodongo ma kaka ginyalo timo dongruok. Jodongo ywak. Apani king'iyo mana kata kaka jodongo ywak korka weche mag dongruok. Apani en kinde mowinjore bed ni kik wawe wiwa wil gi chien ahinya kuonde mane ji oaye kinde mokalo. Ma ing'e ni kindeno jodongo nong'eyo ni ka koth olwar to ji te keto cham e puodho to chiemo bedo. Kapo ni cham osewuok, moko nitie mikete dero, moko nitie midhigo e chiro iloko bedo ohala. Koro ne yudo ka kinde duto nitiere tich matiyore. Ma ka chiemo nitie, to chiemo nitie kinde duto. Ka nitie hela moro minya tigo to nitie kinde duto nikech chiemo mikete dero nitie, to midhi uso cham moro matin cha be pod in gi pesa minyalo ng'iewo go alot chamogo gi kuon mowuok e moki cha. Koro tich matek nyaka wadhi mana nyime kod mako nikech sani koro bedo kama tek ma samoro nyalo biro bedo ni kata mana ohandi michomorigo terno nyalo biro bedo ni janyiewo onge. Koro idong' mana ni koro minyalo golo e puothi cha ka en alot kata minyalo golo e rundni cha kata ka en bo moro kata nyanya moro mano eminyalo kwano. Koro wadoguru wabeduru gi tich matek e kor gweng' mondo wanyuol chiemo. Erokamano. Nyakwara Mgajwang' mane mokelo e giko mar chenro mari mar kaka waneno okinyi mano ma kawuono. Elo jowinjowa, elo joneno mawa, wagonu erokamano maduong' mokalo. Wachak watime kendo e juma manyien. Kata kamano wabiro machiegni iri kanyo mar jiwo wach mar rito alwora marwa mar pidho yien. Wanang'isi ni enobed kanye to enobed karang'o. Tinende erokamano ahinya ne Winnie Nyakapuonja mabe nomako Ramogi FM kacha. Ong'isa kanyo nobiro keto chenro mar puonjo weche mag pith gi pur molosnwa kanyo kod Fredi Jandamo. Riti ma kawuono elo producers mekwa, elo joma ochano chenro gi duto jogo picha mar Nyasaye bed kodu tinende ka ochako juma manyien. Kete mana e Ramogi TV gi Ramogi FM. Oriti ma kawuono. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, Yeah. tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Pi wang'i mag miriambogo in kik item nyisa nikech sama an aneno ka pi wang'i chwer malichno eka achaya manie chunya medo mana medore. Nyako ma jaber ni koro dak e ot machal kamae. Kosi, ing'eyo ni in ng'ama riek ahinya. In kik item bedo behind ka. Koro adwa mondo ikaw gigi te mantie kae tiwuog e odni piyo piyo. Anamiyi seche abich kende, to kuom seche abich go, adwa ni ifund giki te to mondo iwuog e odni. E, Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial star 811 star 380 hash to get a Toti Jaber. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Nyakwa Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka Be lo nyanyakach nyathi jungu ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia ka to koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno masani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Chulo kuoro. An adwaro mondo atimni malit mana kaka nitimona malit kuom higni 15. Miriambo. Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? Bedo gi kiawa. Anadhi pando nyathi mararacha ni e kula man kaeni. Gik ma osekalo timore kendo. Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono ma siro joot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere. Ang'o momiyo in itimoga gik maricho seche te? To kwe obedie ot. Anyuola ilosoga mana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Thapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Mane Ramogi TV. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tem ane keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo ka mamoko to ikung kata ikan. Nyakwar Mugajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa mawantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Mugajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bae. Nyakwar Mugajwang' dakika en 10 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere arwakni machiegni e chenro mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5 mar onyango. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mugajwang' En juma ma bende jopuonjre mago mantiere e skunde mag primary gi mago mag sekondar yawo ayanga sikul e tama mano mar ariyo. E kinde ma bende koro gichako dhi e sikul chakre odiechieng' ma kawuono juma ni tulo wabiro bedo kwang'iyo chenro ma kamano. Par ni tam mar ariyo ma bende koro gidok e sikul. Gibiro bedo ka gitieko jumbe maromo 14. E mana ni kinde ma bende iyawo sikunde nyakwar Mgajwang'a en midhiero ma bende omako kor gwenge mopogore opogore ahinya ahinya ma ikelo kod oula. Ka bende gwenge mopogore opogore ma wasenene gwenge magwa ma Kaluo waneno ka jopiny ojotie e sikunde mopogore opogore. Sikunde ma kamago bende nitiere gi achiedh nade mano mar oula. Emomiyo okinyi ma kawuono na ber mar mondo wabed gi thor wach ma kama. Po nono ni nitiere gi ote moro amora ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Okinyi ma kawuono waloso ahinya ahinya kotenore kod oula kod yepo mar sikunde. Kok ma nyakwar Mgajwang' kapok anyisi welo man wantiere godo. Ada mar mondo mine sigana ma bende nyawadwa James Okoth notimo e kaunti ma Kisumu ahinya ahinya kaluwore kod midhiero ma bende okwako sikunde kinde ma bende ichako yawo sikul odiochieng' ma kawuono. Ma e chal mar skund primar ma Ombaka mayudore Nyando e kaunti ma Kisumu. En chieng' Jumapil, ng'ama kia nyalo galo ni oganda chokore ni chieng' odira. Gin oganda manobuoro kendo yudo kar jot modundo bang' midhiero mar oula darogi e mieregi. Klase opong' gi gige nindo ka nafas modong' to oting'o mwandu mane oresi e oula. Koro gie sani, ma koro e kar dak mar anyuola ma kwan gi hawo 200. Chal mar dak ok ber. Kata kamano, midhiero ma koro ng'ong'onegi wang' en mano mar yepo mar skunde kiny wuok tich. Gima lich moloyo ni pi odarowa te ma kampo man Ombaka ka. Ma ot mache nomiwa tin kendo ji ohingo. Koka kiny iyawo sikul, wadhi bedo kanye? Wasebedo gi shida kabisa ei kamp ka, ji ng'eny kabisa, classes opong', kaka wanyalo konyore to tuoche be ng'eny ma ji nyalo yudo. Wasechandore kabisa e iye ka, kech, ute wagore piny, kaka wanyalo konyore onge. Dang'ni mar paro koro chalo mosechako muomo moko kuomgi kaluwore ni thothgi gin jonyuol ma bende nyaka bed gi ikruok makare ne yepo mar sikunde. Onge kama wanyalo dok mondo wadagie kod nyithindo nikech udi otimo chuodho to kiny sikul bende iyawo. Koro onge kaka waparo sani kuma wanyalo dhiye. Jo Red Cross nobiro manowacho ni kelonwa hema, nyaka sani pok ok gisekelonwa. Koro wan kod parruok ahinya kaka kiny dwatim kata kaka wabiro timo godhiambo masani. Kar jot moyangi ma piny owacho nogero kaluwore gi midhiero ma kinde ka kinde e alworano bende kwano muomo. Midhiero ma kama bende chalo gi mano mochomo oganda manyocha ojot e skund primar ma Uhembo mayudore kar od bura ma Alego Usonga ei kaunti ma Siaya. Gie sani pod wakia kuma wanyalo dhiye ka nwapango mondo wadhi e kanisa, padri otamre ndak wadhi e kanisa. Osiptal bende nwapango mondo wadhi kuro, pok wakwayo kony kono mondo mi jogo okonywa. Gie sani odhiambo sani wakia kuma wanyalo dhiye gi nyithindo bende kaka wadwa wanindie gi nyithindo pod wakia. Gikwayo kony mar hema, chiemo e kind mamoko. Kiny wayawo skul kendo jogi kuneno gi klese gi opong' kochakore klas 1 nyaka from ECD nyaka klas 8 opong' full gi dhano. To kiny wayawo skul, wakwa sirikal kod Red Cross mondo kiny okel tent mondo jogo oyude kamoro manyalo bede ka skul to dhi mbele nikech ok wanyal rito skul ni nyaka chieng' pi dogi. Wakwayo kony ne sirikal kadokonywa to mondo okonywa wayud maelekeo gima kendo dwatimie gima kiny mondo mi wachak ngimawa kendo kaka ne wan ga chon. Kwayo ma kama biro odiechieng' achiel kende bang' jatend migawo mar weche tudruok chwalo chenro mar pogo chiemb kony kuonde manyocha oganda gi jotie kendo chiwo singo mar gero koru Soin Dam. Koro sirikal mar Ruto ni biro hakikisha ni waketo pesa mondo koru Soin Dam cha odhi mbele. En seche manok kende to jopuonjre yuoro e skundegi. Geno nitie ni piny owacho kokalo e migawo mar somo oseiko chenro makare mar kedo gi ng'ikruok mar chenro mar somo ka ogandagi bende biro yudo kuonde jot mamoko. James Okoth, Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' mane chal mar wach ma bende nitiere e skunde mopogore opogore chutho chutho e kaunti ma Kisumo kanyakla kod kaunti ma Siaya. Ineno kanyo kilese kilese opong' gi jonyuol mantiere gi nyithindo e kindegi ma bende koro sikunde chako yaw odiochieng' ma kawuono. Kony biro wuok kanye? Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' kisomonwa pachi mana ka nasenyisi oronwa ote biro bedo kwasomo kwadhi nyime gi chenro ma kama. Studio e kaunti marwa ma Kisumu mantiere gi welo, Nairobi ka bende antiere gi welo ma bende wadwaro twak godo e kinde thuolo mar saa achiel mabiro. E studio marwa e kaunti ma Nairobi antiere ka gi Maxwell Magawi ma bende en okil, bende en jalony e weche mag somo kowuok mana e group mong'ere kaka Elimu Bora. Maxwell arwakni machiegni, mos jopiny. Adwoko erokamano. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou ni oyawre. Ageno ni Nyasaye oritou kendo chako juma maber. Erokamano ahinya. Kopogore gi Maxwell Nyakwar Ramogi Ajwang' buore Nairobi ka bende adhi bedo gi Jairus Owino e kinde thuolo manok. Jairus en jalony e weche mag masira ma apoya kata kiero gi dho ngere emergency. Kopogore gi Jairus e studio marwa e kaunti ma Kisumo antiere gi nyadendi kanyo mong'ere kaka Olivia Akoth ma bende en jalony e weche mago mag somo. Olivia, kinyalo mana winja, kaunti ma Kisumo ochiew nade? To bende dawinj pachi ahinya ahinya kaluwore kod sigana ma bende waneno kanyo ma bende nyawadwa James Okoth nochiwonwa odiochieng' manyoro. Erokamano. Amoso nyikwa Jaramogi ni oyawre uru. Kisumu ka wachiew maber, kaka waseneno, oula opong' to rescue centers ma nitie e county ma watiyogo en mana skunde ma be yepo kawuono kata kiny. Koro agombo ni mondo awach ni an ka pacha to onego county government to gi the government of Kenya obed gi migawo maber ma miyo jok ma bedo gi midhiero mar floods nyalo bedo gi kama gijote, nikech koro kaka sani skul emotigo to kendo skul ni idhi yaw, koth be pod nitie. Erokamano ahinya Olivia, wawinjo pachi yo makare. Arwakni machiegni bende Jairus Owino, jalony e weche mag masira mag apoya. In bende inyalo moso Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. Anyalo moso nyikwa Ramogi Ajwang' noyawre uru. Mos ahinya ne jok ma oula oketho gigegi kendo oketho kargi mar jot. Erokamano ahinya kendo machiegni twak. Mana kachako kodi Maxwell, ineno kanyo kata mana sigana kaka jonyuol, nyithindo ojotie klese mopogore opogore. To chakre odiochieng' ma kawuono skunde mopogore opogore bende yepo ne tam mar ariyo. Mana kanyalo winjo pachi ahinya nyaka luwore kod chal mar wach ma kamano. Gi pacha kata gi e nenona, ing'e ni wach mar flooding ok en wach manyien ahinya. Kendo king'iyo malong'o, tibiro yudo ni flooding osebedo ka timre common areas. Iwacho ni there's a predictable pattern. Ma kinde ma koth chwe mang'eny, tinyalo wacho kata ka flooding pok oyudore, ibo ng'e ni flooding nyalo timore kuonde areas kaka Kano, moko nyalo timore Kisumo, moko nyalo timore Budalangi, though Budalangi has been mitigated. Koro ing'e ni ka ng'ato nyalo wacho ni ma masira mopoyowa, ing'e ni bende gima omako dhogwa sana nikech it's a cycle. Flooding happens in very predictable areas. Nikech higa ka higa waneno ma koro ok en kata mana wach mawendo, koro waseng'a. Okore ma sirikal, en sirikal ma county gi sirikal ma national. How far have we gone with our planning? Nikech emergency en gima otimore to ok ne utarajia. Kaka corona notimore 2020. Wanyawacho ni ma gima opowa, ma gima pok otimorega, to koro ang' watim nang'o? Lakini ka oula siko monjo ji higa ka higa Kano. Onego bed ni higni gi te wasekata keto pesa moro tenge, wasebedo gi chenro makare ma kata kapo ni dikes ge mwagero kata wagero dams or whatever kind of mitigation, onego bed ni ma ok mbaka mwago sani 2023, like 20 years into the flooding disaster. Koro en Erokamano a ahinya. problem of planning and it's embarrassing that we are dealing with this. Nikech oula ma kama kata mana kwang'iyo kata mana gwenge magwa kata mana kopogore kata mana e kaunti ma Kisumu nitiere e counties kata mana ma Migori noneno gwenge mag Nyatike, kaunti mano ma Siaya bende waneno ka nitiere oula ma kama, kaunti mano ma Homa Bay dibed ni koth nochwe ahinya, to ikruok mane ma bende sirikande mag gwenge kanyakla kod sirikal mano mar piny owacho ne nitiere godo. Jairus, in jalony e weche mag masira mag apoya, e kinde ma kamagi ineno jonyuol ojotie sikunde tineno kwan mag jonyuol mojotie kanyo ka bende gikwayo chiemb kony, onge kuma gidhiye. Moko kuomgi bende winjo kanyo kacho ni ne gikwayo mar mondo mi gidhi e kanise, to nitiere moko kuom kanise ma bende nodinonegi. Mano kanyalo winjo pachi kaluwore gi jonyuol okuongo mondo jonyuol mojotie sikundegi kony biro wuok negi kanye kapok wadonjo kata mana nyithindo madhi e sikul. Erokamano ahinya. En wach ma kaka jalony kendo wakili osewacho ni wache aina gi kata disaster, oula makelo pi koth machwe mang'eny to ywero ji, ywero ketho gige ji kendo ketho mwandu ahinya. Ok ma okang' mokalo kata odiochieng' mokwongo. Gini osebet katimore to ka ji oriwo lwedo, wawach ni county government, wan gi national government, wan kata gi riwruoge mopogore kaka Red Cross kata Amref kobe nobedo severe ahinya. Inya paro higni mokalo nitie moro notimore Suba kocha, aparo ni en e Nyandiwa mane sirikal nogolo ndege mondo odhi ogol jok mane oula oywer moumo nyaka gi lowo. Gik monego bed ni iiko, nikech sani iyudo ka ji dwaro chiemo, jomoko dwaro net, jomoko dwaro yedhe nikech koth mang'eny to gi kaka otimo kaka osechweni bende tuoche mang'eny gam wuok koluwore gi achiedh nade machalo kama. Koro county government koda national government, apani ni Kisumu nayudo kane nenda somo tayudo kane gin gi committee moro kata nitie an official from the disaster management committee mano oor en Kisumu koso Siaya, sorry kapo ni ti kama gwenyo matin. Odhi e ground monyiso ni nitie kaka ikruok gin go kendo gibro support kuma opogore. Sani idhi yaw sikunde. Kopogore ka ok oger rescue camps go koda kanisni bende oyie support nyithindo dang' dhi riw klese gi koda jonyuol otek matin to county government ko obedo kendo giseng'eyo kuonde mabedo affected higa ni kal kendo higa ni higa manyien kendo wachak wayudo ka wan gi same problem. Makoro nyiso ni higa ka higa midhiero ma kamagi nitie. Timore. Donge? Timore kamano. Kamano. Erokamano ahinya. Kendo Olivia, kaluwore gi pachi kintiere e kaunti ma Kisumu sani, kineno kata mana oula kaka gintiere, koth bende pod medo chwe, mokane kata mana kobro chok sa asaya. Jonyuol otim nang'o ahinya ahinya e kinde gi ma bende wang'e ni nyithindo bende ang'e ni gidwaro dhi e sikul to oula bende kelo ga chiedh nade ahinya ahinya ne nyithindo. Iwinjo kanyo kata mana ka aoche bende moko muomore, olalo moko bende iwinjo ka muomore kanyo. E kinde ma kamagi, in kaka jalony e weche mag somo, samoro in kaka janyuol, paro mane ma disom e kinde ma kamagi? Erokamano. Jonyuol iwinjo ka kwayo tent ni gidwa ni mondo okonygi gi tent ma ginyalo bede oko. To ka wang'iyo chenro mar ngima dhano kata ngima oganda, kwamiyogi tent to aneno nyithindo matindo tho manoko be dhi affect gi. Koro tent ni en aena gimoro ma kalo kata temporary. Lakini onego wang'i ane matut kaka county ma Kisumu. Kaka jowetena mawuoyo go osewacho ni ma gima wanyalo predict nikech ok en sudden occurrence to wang'e ni higa ka higa gini dhi timore. Koro wanyalo ng'iyo matut kaka county government kata kaka sirkal ni ang'o ma wanyalo timo ne oganda gi mondo e ngima ma kiny gibed gi kama ginyalo resore. To kaka sani, one of the options ma wanyalo kawo mayot en ni wamigi tent manyalo wuok kuom jok madwa konyogi kata kuom migepe mag sirkal kata kuom Kenya Red Cross gi ji duto te manyalo miyogi support. Mar ariyo, nyithindo sani endi dwa yepo to adiera ok ginyal bet e klas to jonyuol be nitie e klas. Koro kanisni mantie machiegni ma oula pok oimo nyalo bedo kaka centers ma jogi nyalo bete kata kuonde moko ma ok tigo sani nyalo bedo kaka rescue centers. Akeno Olivia kiwacho ni kuonde mok ti godo sani gin kata mana kaka kuonde mage nikech sani kaniwinjo kata mana kaka jonyuol ma bende na ojot e sikul moro e kaunti ma Kisumo kanyo gikwayo mar mondo mi omigi hema kopogore gi kanisni moko bende niwinjo kanyo kawacho ni gikwayo kata mana jokanise mamoko mar mondo mi gijotie to moko kuom gi tamogi koro hema gi gidhi ket kanye kuonde mamoko go gin mage? Aparo ni hema inyalo chung e skunde go nikech skul ka skul nitie pap. To kaka nawacho, magi gin mana temporary measures. Nikech ok wanyal gero rescue center kawuono to chung kiny. Koro temporary measure inyalo ket hema e paw skunde gi mondo classes odong' mag somo. Erokamano ahinya. Permanent solution en ni wager rescue centers kama flooding onge ga mondo ndalo mag oula jogi nyalo dhi kuonde machalo kamago. Erokamano ahinya. Maxwell iwinjo kanyo pach Olivia mar mondo mi oger permanent solutions mago kuonde mag jotie po nono ni ohula ma kamagi biro bedo karocho. To gimomiyo waloso kata mana ohula ni e kindegi ma bende koro yawo sikul. Apa ni ber mar mondo mi walose nikech nyaka sani kineno jonyuol nitiere kilese. Dong gineno kata mana gin gi jiko, gin gi mwandu gi mopogore opogore ma bende na gireso e kinde ma bende ohula na nitiere. Nyaka koro ng'i sirkande mag gwenge mago county governments piny owacho ginyalo timo ang'o? In kaluwore gi in Maxwell, jalony e weche mag somo, ineno nade ang'o ma lasting solution nyalo bedo kanyo nikech higa ka higa ineno ka kuonde jot itero mana e sikunde sani tam mar ariyo yawo nyithindo dwaro dhi e klese klese ma kamago bende ineno ka jonyuol ojotie samoro nyaka nyithindo nogono manego bed ni dhi e sikunde ma kamago. Kizungu luongo gimoro ni land reclamation. Ok gin lope te ma dhano dake ka gin e yo ma diher gibed. Sana sana ibro yudo ka in gi lo kumoro to en lo ma either en otimo gode kata ma iyudo ka koth ochwe to bedo gi oula. But at the end of the day, wach mar oula ni is not a new phenomenon in the global arena. Kendo nitie pinje moko ma basically gin pinje manoyudore ka gin machiegni gi nam kabisa. Kendo weche mag waves have been a very long time problem. To long term solution kata ka wacho ni wadhi gero rescue centers. Rescue centers wadhi gero e puoth ng'a? To how many are we planning to rescue? Nikech gima timore sani, land is becoming a very scarce resource. To mana matin ma gin godo no nyaka imany mana kaka gitiyogo. Koro aparo ni a permanent solution will be for this will be to both levels of government. Nikech kata sani king'iyo county level of government and the national level of government pod giyware weche mag funding. Koro ok wanyal dewo county government as such when they don't have the resource capacity mar gero the necessary dikes kata gi bug lopego. Nitie kaka geologist or kata jok molony e weche mag lo onge kaka loso. Koro ok wanyal bedo mana gi deliberate budgetary allocation no ma to wada deal gi mitigating floods and related disasters. To gini en na gimiloso alosa ma kinde ma chieng' rieny ma piny otwo ma buru dum chande eka iloso gigi. You just plan based on past experiences to uloso alosa maber ma ka kinde ma koth chwe to kata wach oula no ji winjo mana ka gondo winjo aora nikech en something ma Budalangi was very notorious for flooding. Sani kata mbaka mar Budalangi ni oula oywaye kata all that koro onge. So even closer home we have success stories. Koro apani based on Budalangi experience, we can carry this to other areas, kaka Kisumu, Migori, Nyatike, and stuff. That will be the only permanent solution. You don't have to be keep moving people every year in, year out to rescue centers. So basically, you're interfering with their normal lives. Nikech seche move gi, to manyiso ni gimove nyaka gi nyithindo. To nyithindo ma seche moko imove gi, seche moko skul mae tok dalagi kanyo. So it means you are interrupting the entire lifestyle of our people. Koro, to me, a permanent solution en ni we have to build dikes or come up with a land reclamation formula that brings on board the relevant experts. Aparo ni mano paro maliw ma kata ka jolony neno wa jok manie counties mopogore opogore, obed mago mag piny wacho, nikech sani to koro en gima ose oula nitiere yo kaka wanyalo kedo gi oula. Jairus, in jalony e weche mag masira mag apoya. Kuom ranyisi, sani kineno kata mana sikunde mopogore opogore, ineno ka sikul opong' gi pi, to kopong' gi pi, wach ma kamano kelo ga nyaka midhiero. Kineno bridges mag Ulalo bende, ineno ka bridges moko bende onyumore iye aora, moko bende opong' ma pi bende muomo. Kinde ma kamagi nyithindo dhi ga e sikul. To ang'e ni e term mar ariyo ni bende ka gichako dhi e sikul chakre odiochieng' ma kawuono, koth pod medo chwe. Kaka adwa ni isomne paro janyuol, samoro nyathi manenowa ma samoro pok odhi e sikul gi sani, nikech yepo to ang'e ni giyepo jumani nyaka giko mar jumani. Ka gidhi e sikul sani, giritre e yo machalo nade? Nikech chope bende iwinjo ga e kinde ma kamagi bende masira mag chope, nyathi odhi e cho to olutore iye, nyathi pi oywero. Ere kaka ginyalo bedo akicha? Erokamano ahinya. Mokwongo gima bende nanyalo medo wacho en ni kata skunde gi ma bende wawacho, nitie jalony bende mowacho ni oger kuonde mag ma rescue center e pewe ma samoro skunde tiyo godo kaka e skunde ka skunde. Iyudo ka kuonde gi bende chuno ni jonyuol kaka ng'eny, namba gi ng'eny no, gibiro duogo tiyo gi gik machalo kaka chope bende skul. To kabo bende wanyalo yude, nitie jok manyalo volunteer, wan gi jowa manyalo bende. Kik wang'uony ahinya gigewa, wanyalo wuok oko ka gi e chunyi odonjo ni mondo ikony kaminyalo yudo. Apani nitie numbers ma be samoro dhi round makonyo areas mag ang'owa ma ji obedo affected. Sani nyithindo kadhi skul, iyudo ka kuondegi tuoche mang'eny biro gamore. Pige, iyudo ka kuonde ma mang'eny, kok wabedo careful, iyudo ka kok watang' ahinya, to kata kolera biro winjo nomuoch e skunde mamoko. Koro emomiyo county government koda e migawo mar thieth, aneno ka jatelo mochung' ne migawo mar ICT Owalo, iyudo ka jatelo moluor iluongo ni Owalo osebedo ka pogo chiemo kendo pogo chiemo kuonde ma ginyalo. Gisetemo reach county mami Homa Bay yando ne ochako dhi kata Kisumu bende osedhi kuonde mamoko. Nyithindo sani dwaro chiemo nikech samoro kuma gichak gidoke mondo gichiem, pi no oula no oywero. Nyithindo dwaro samo bugegi, nyathi onge kata buk mobende odhigo mbele gi somo, nikech samoro iyudo ka koth nogogi, moko nodong' kuonde ma ogolgie ka kaluwore gi masira mapek kama. Koro wakony joma nyalo nyalo bende wayud kaka wakonygi mondo giyud kaka sombgi dhi mbele. Mokwongo ni nyaka wang'e niya, ok jo primary kende madhi e skundegi, nyaka jo secondary dhi yepo. To jo secondary demands maggi bende ing'eyo kaka ni malo nikech school fee, gik ma ging'iewo ka gidokgo. Samo janyuol osetemo, kik depo ni wawe jo nyithindo moko ma bende ne nigi future gi bright future ka gidhi mbele gi somo. To iyudo ka koro kata kaka janyuol yud fee, samoro ni in gi mchele mane idhi uso, to pi oseywere, ni in gi dhok kata gi chiaye moko matindo, giwacho ni kauso 3000 moko 4 takoo nyathina e term mar adi, term mar ariyo. Tiyudo ka mago noketh te. Nyisa ni janyuol ni idwa konye nang'o? Ake ang'e ni mani achiedh nade, nikech kata mana kwaneno TV pile ka pile, ineno ka jonyuol ywak gweno ero pi noywero, jamni pi oywero, mwandu mopogore opogore pi oywero. Janyuol okuongo mondi onge chiemo macham Kamano. kaluwore ni pi bende osedar e mier, donge? Yes. Puothe bende pi, ineno ka nwaywak bende kaluwore gi oro, puothe bende ji nokomo, ji nopitho, donge ero pi bende oseywero. Aparo ni bende ber kata mana ka jonyuol bende koro tweyo kando. oganda e kind thuolo mabiro. Nyakwar Mgajwang' dakika en 35 tok saa 4 mar okinyi. Yiena mar mondo wakaw yueyo matin. Kwaduogo waduogo e okang' mogik mano mar twak makama. E okang' makamano bende abiro bedo ka asomo ote ma bende ioro. Imedo orogi lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Odiochieng' ma kawuono waonge achiel kachiel e mbui mar Facebook kaluwore gi achiedh nade ma koni kod kocha. Iyudowa achiel kachiel mane mbui mar Citizen Digital kanyakla kod mbui mano mar Ramogi TV e YouTube. Kik idhi mabor. Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa. Nimeshiriki Shabiki kwa muda mrefu, lakini wakati huu Mungu amenikumbuka, nimepata 12 out of 13 prediction, na naomba watu wa Kitengela wacheze huu mchezo, ni wa ukweli kabisa. Shabiki. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar matayo chenro ni en Andruth Otieno kamoro amora ma intiere ka wawacho ni ngima en mwandu. So you might need that bigger mfuko. This back to school week, you can now shop big. Naivas Kikapu Kibonge, the biggest season saving countrywide. Naivas saves you money. E Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class, or first class? Dial star 811 star 380 hash to get a Toti Jaber. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke. An initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakwar Mgajwang' dakika en 40 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere arwakni machiegni e okang' mar ariyo. Wadhi nyime gi twak E chenro mar Mbaka Oromo kiny ma kawuono watwako tenre kod oula kod somo. E kinde machakre odiochieng' ma kawuono, jopuonjre mopogore opogore e skunde mag primary gi sekondar yawo ayanga sikul. Mano e tam mar ariyo. To oseyudore kata mana kwatimo nonro darubin marwa e kor gwenge mopogore opogore. Nitiere sikunde ma nyaka sani bende oula oserocho. Bende oula kadhi rocho somo ma kama okang' ma kamano dhi bedo machal nade? Kinde ma bende koth chwe bende iyudo ka nyithindo jopuonjre bende bedo kod tuoche mopogore opogore ma bende ikelo kod oula. Kuom ranyisi nitiere tuo mano mar kachocho kata kiero gi dho ngere bilharzia, tuoche mago mag nyaldiema kata mana kapok na koth ochako. Naneno ka mago bende norocho somo ahinya ahinya mana nyithindo dhi kaloro tam mokwongo. Mago duto te wadwaro bedo kwatwak e kinde thuolo mano mar dakika 25 ma bende odong'. Olivia kachako mana kodi kintiere kaunti ma Kisumu. Wang'eyo ang'e ni kalenda mano mar somo bende chuok nikech tamni gidhi e kinde thuolo mar jumbe 14. Nyaka sani kineno ka oula bende nitiere sikunde mopogore opogore manyiso ni dhi rocho kata mana somba nyithindo. E tam ma kama kwachako bende nitiere nyithindo kuom ranyisi kata mana somo e skund sekondar mano mar joma nyiri ma Mukumu ma bende nodhi e yueyo mapiyo kata mana e yo machon kapok tam norumo. E kinde ma kamagi bende ang'e ni pod gintiere chien ahinya nyaka luwore gi curriculum. Mago duto te wadwaro bedo kwasomo. E kind thuolo masani, jonyuol, jopuonj gitim nang'o ahinya ahinya e kinde ma koro nyithindo yawo sikul gi midhiero mopogore opogore. Bende sikunde bende wang'eyo janyuol samoro matero kata nyithindgi e sikunde. Kuom ranyisi Mukumu naneno ka jopuonjre 3 ne otho kanyakla kod japuonj achiel. Mano manyiso ni nyithindo 4. To bende samoro jonyuol nyalo bedo godo mar tero nyithindo e sikunde ma kamagi. Kawinjo pachi. Erokamano. Adier wasebedo gi chandruok e skundewa to tuo mar nyaldiema bende nitie Kisumu ka. Jumbe 3 mokalo to skunde moko be nolor matiende ni curriculum coverage be pod ni chien. To ang'eyo maber ni skundewa jopuonj nigi experience mar HARED, yani syllabus ma bedo enhanced mondo bed covered piyo piyo, especially bang' COVID. Koro en mana ni jopuonj biro tiyo matek ka gimedo extra working hours mondo mi gi cover syllabus ma term ni endi. To kanyalo wacho, e skundewa mosebedo gi chandruok mar tuoche ma nyithindo osetho kata jopuonj osetho, wanyalo bedo more vigilant ka watiyo gi public health officers mantie counties wa, kwabedo gi routine inspections mag chiemo kata pige ma nyithindowa tiyo godo. To sanitation facilities be koro nyaka jonyuol gi jopuonj mane skundewa gi ng'i maber. Kasto vaccination ma available onego be nyithindo o uptake mondo mi wa avert future calamities ma kuom tuoche ma affect nyithindo e sikul. Erokamano ahinya Olivia, wawinje yo makare. Nyaka sani kata mana kawinjo pachi Maxwell Magawi. Kata mana tam, ka nochako tam mokwongo, nikech apani ma e higani ema tam bende noduogo e wang'e. Bang' midhiero mar COVID-19 ma bende nwachako yudo kaka piny Kenya e higa mar 2020. Nyaka sani kata miwa iya wang'e oula bende nitiere ka midhiero mag nyaldiema bende nwaneno e sikunde. Nyaka sani bende ang'e ni jonyuol moko bende nitiere gi to. Nikech ok en skul achiel ma bende nwanene kata mana e tuo mar nyaldiema. Kuom ranyisi bende neneno gima notimore e skul mano mar Mukumu. Pachi akene nang'o? E kuom wachni, aparo ni en infrastructural problem. Nikech tuo mar nyaldiema, jolony biro wacho ni en tuo ma gere sana sana kinde ma pi onge. Nikech pi ka onge to wabedo gi chandruok mag weche mag ler, weche mag kaka nyithindo luokore, pi mane mitiyo godo loso chiemo. Lakini kendo king'iye matut, tibiro fwenyo ni nitie kaka tuoche ma kaka nyaldiema and the likes ma wasebedo ka wa deal godo in the recent past nyalo bedo ni en very closely knit with the problem of funding e sikunde nikech kwang'iyo kata wach mar Mukumu gima wachore ni food poisoning manotimore no ma nyithindo oyudo cholera and stuff wacho ni chiemo manokelo wachni en chiemo manosebedo kokan e store for a very long time. To gima nyalo wach gima nyalo miyo seche moko management mar school kan chiemo kama en seche moko pesa tin to kung'iyo malong'o ng'eni udwa ni mondo nyithindo gi sustain gi the whole term koro neno mondo wadhi wanyiew chiemo cheaply in bulk and then wakan alafu seche moko koro ing'e ni kukane to kuonde mikano gi bende koro ok ber ahinya and then chemicals mutiyo godo bende seche moko ok ber ahinya and then now koro ing'e ni gino kata gik moko kaka oduma koro yudo gik moko kaka aflatoxin ang'o gik mang'eny go and then kung'iyo school bende wuon wuon pi mantie ok nyal sustain capacity mar nyithindo go manyiso ni ta pi mitigo koro ida tigo e loso godo chiemo ok en pi ma bende ler ahinya so naturally en chiemo ma ka nyithindo ochamo to chandruok machal kamago bende Nyaka bede. wuogi. Koro an the by and large of this awacho ni these diseases cholera and the relatives these are outcomes of infrastructural problems in our schools ok gin agina tuoche mawuok awuoka from nowhere if we get our infrastructure right and mondo mano timre we must make sure that the budgeting is right ni pesa oromo mag riembo chenro mopogore opogore e skul. Ang'e ni mano be e to ma bende jonyuol nitiere godo e kinde ma bende koro skunde iyawo nikech ok en kata mana skunde midakie boardings kende kata mana skunde mag day school skul ma nyathi dhiye to duogo bende janyuol nyaka bede gi to sani e kinde ma kamagi bende wang'e ni achiedh nade ma bende biro en nengo kata mana pek mar ngima e kinde ma bende koro nyithindo dhi e sikul gitimre nade kaka jalony e weche mag oula mapoya Jairus mana kinyalo sumo paro ne jonyuol nyithindo kuom ranyisi ma bende koro dok e sikunde mana nitiere gi achiedh nade mago mag nyaldiema kuom ranyisi kata mana skul mano mar Mukumu nineno ka jopuonjre 3 bende notho kanyo koro ing'e ni kindegi bende janyuol bende nigi to star mar 2 bende samoro tek daro kata mana nyathi e sikul. Erokamano ahinya. Sama midhiero ogore kuomi, paro nyaka donjni mopogore opogore. Kendo koro ok onego bed ni pachi bet mana kumoro achiel kata ka ponono ni igeno kony kuom kata sirikal mamwalo miluongo ni county government kata mamalo in bende reach out tem ywa tol ne jok ma inyalo gi kuomgi manyalo konyo nikech midhiero to osegik da ok dang' waring kaka dang' wakony sani en mana ni kwariwore kanyakla momiyo awacho ni jogo giwegi ma bende nigi nyalo bende chuny nodonjni depok idiro ne jomoko gimoro bende okonyogi. To bende gima nadwa chako medo ni nitie chiro moro iluongo ni Nyangweso kae kichiko Homa Bay en bende ne en gi oula mane ok rum ponono ne jok moko osedhi kata area no ibro neno en yo kidhi Homa Bay ka ibro yudo ka dikes manogergo nokel permanent solution mano kwawe kata Budalagi nikech samoro nitie ng'at ma pok odhi Budalagi makoro dikes gi manyalo konyo nikech mano bende en paro ma bende unyalo mana somo ne sirikande mag gwenge noger kata kidhi kacha Sharon ibro yudo ka en kama sani kuonde mane pi time pi owuoke mang'eny ma kamoro amora mineno onge giminyalo neno ma cham kata gimoro amora ma japiny oketo to en mana pi lilo sani kidhi kanyo ji opidho alot ji be mane mage alode mitero kata e Homa Bay town ema chiemo jok man gi lope kanyo biro jok mane nyalo lease negi bende koro puro ki igeng'o masira machalo kama mokwongo ni miyo japiny bende yo mayot mar nweng'o nikech ka pi ne ketho ne chiemo to sani koro yudo kanyo tinde onge pi to makata chiro bende tinde oger Nyangweso kanyo ji go ohala kanyo en kama odiochieng' en kama odich ma kata kidhi chieng' chiro iyudo ka kanyo nolokore kendo timbe kata nweng'o economy ma kanyo odhi mbalo kaka nwagero gi nwalos gini gi miluongo ni permanent solution. Mana Jairus mana mos kuom ng'adi makoro neno ni samoro kata mana sirikande mag gwenge nitiere yom yo ma gintiere godo ahinya mar chwalo okenge ma kamago. Gini dwaro strategy maber nikech mondo bende iger ga Iger gik machalo dikes machalo makava kama duong' maromo kamacha en pesa. County government koriwore gi government mamalo ma iluongo ni national government nyalo riwo lwedo. To sani kaka dang' ma blame gi bende tek, lakini ne onego bed ni gin gi ikruok moro ma giketo kando mapo nono ni gik machalo kaka ma emergency ok inyal geng'ogi bende iriw, lakini permanent solution tema ibinda ami example Budalangi kaka jalony nosewacho tinde en kama ber mokwongo to kwa wacho Nyangweso kanyo ber ma kata kidhi sani inyalo kata dhi goyo ohala kata iyud lo moro bende ipur. Erokamano ahinya. Aneno ka Erokamano. Dakika bende riyore kodwa ka nego bed ni watieko twak. Kata kamano abiro somo moko kuom ote ma bende osedonjo, ote ma bende ni yore lai magwa mag ote machuok 23600 kaachiel kod mbui marwa mano mar YouTube. Bang' mano abiro bedo kawinjo pachu mogik donge ka bende wang'e ni jatend piny Kenya bende noselando ni koro omenda mar HELB nyakwar Mgajwang' ok japuonjre ka japuonjre ibiro bed kimiyo, ibiro bed mana kimiyo jopuonjre ma bende nitiere koda chan. Kokamano wasomo ne moko kuom ote ma bende isebedo kioro. Ibiro bedo kikonya somogi kanyo. Aneno kanyo ka janeno marwa wacho ni skul mano mar Cherwa e Agoro Nyakach bende oula oywero. Koro nyakwar Mgajwang' skunde ma bende oula bende oywero. Ibiro bedo kisomonwa paro mar mondo mi jofwambo magwa obi okaw tipo ma kamago. Oindi Oindi iwacho ni ma en ranyisi mar yom yom mar sirkal mamalo kod magwa mag counties. Weche oula ne ok ochakore sani, en gima osebedo chakre Nyasaye nochwe piny. Dho ngere wacho ni excuses are nails used to build houses of failure. Sharon ok owinjore kata twak machal kamano wabed godo e mesa odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kuom ote mari. Kopogore gi Oindi, wan e ote machielo. Ephraim Ochieng' iwacho ni Sharon jo Kenya ok serious. Wach oula en gima chando ji pile kinde koth. Ok wanyal yudo permanent solution. Mano penjo ma bende ipenjo. Iwacho ni engineers bende thoth e Kenya ka. Erokamano ahinya. Mano be penjo mapenjore nikech pile ka pile oula nitiere. Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni sani wan kod county governments nyaka koro gitime something eka other organizations nyalo donjo. Mano pach joneno magwa kanyo. Isanjili Lusava wacho ni irango kintiere dala ma Kilifi County. Gima nyalo wacho ni jogo duto te madake e but yapi ma apani temo wacho yawo mopogore opogore mondo obuodh kata odar. Mano en paro ma bende ichiwo kanyo e kinde ma kamago. Apani ma ote mogik ma bende abiro bedo kakawo mano mar Tony Okelo. Iwacho ni Sharon, this issue of oula kata flood needs a long term solution, but our government has been very sluggish towards this pandemic. Sani koro is high time mondo sirikal otiek midhiero gi mondo jogewa obed kod kwe. Mago gin paro mopogore opogore ma bende joneno mag osebedo ka oro. Thothgi kata mana kineno kanyo giseyo piny owacho mago mag sirikande mag gwenge kanyakla kod piny owacho ma pacho kende. Bende par ni wantiere nyaka gomenda ma samoro jaketga tenge mano mar kedo kod midhiero ma kamagi. Wantiere gi midhiero mag oula, samoro midhiero ma ikelo gi masira mag apaya. Kokamano ka nitiere kaunti ma Kisumo, katieko mana kodi ka intiere kaunti ma Kisumo kanyo Olivia, pachi mogik kaluwore gi thor wacho mar odiochieng' ma kawuono gi paro moro amora kotenre kod somo e kinde ma nyithindo yepo e tam gi mar ariyo chakre odiochieng' ma kawuono debed ang'o? Erokamano. Paro mogik en mana wacho ni kaka wan jo Kenya, wasetwak kae kawinjo paro mar jok ma be wan go e twagni ni adiera wadwaro permanent solution. Higa ka higa waneno ka mon wacho ni gigegi odhi gi pi. To mae occurrence mar last many years. To adier kuonde mamoko flood issue osebedo addressed. Koro wanyalo bedo gi response sani to ahinya ahinya to dakwa oganda duto te, obed government, obed non-governmental organization, ng'ata ng'ata manyalo keto resource obed pamoja. Aparo ni nitie committee ma deal gi disaster each county. Committee ni onego kaw tich obed piny mondo oriw oganda te ma wa discuss way forward mar permanent solution ma jowa osewacho ni reclamation of land. Kaluwore gi kaka nyithindo yepo, Wagombo mana kwayo ni jopuonj otem matek mondo otiek syllabus kata dhi bedo gi changamoto kamano kata dhi bedo matek to gitem matek. Erokamano ahinya kuom paro ma bende isumo kintiere achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Bende erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro e twak ma kama. Jairus Owino, wachni mogik, pachi mogik otieko twak. Erokamano ahinya. To kendo gima damed wacho sani ni mana kaka nyaminwa bende osewacho, wakwayo ogandawa maneno masira malich momako jowa kamae, wariuru lwedo county government, national government to gi jogo giwegi. Wariuru lwedo nyithindo dog sikul. To ka waparo matut ahinya ni permanent solution temaber mondo mi okony wachni kik chak nuore to kata ka masira ni ochako biro yudo ka waseikore. Mogik, nyithindo sani dhi sikul, gidwaro gik mopogore opogore. Jopuonj oti gi kanyakla gi jok miluongo ni jo health, public health, health officers. Gin e county government ka county government giti gi ng'i alwora ni to alwora ni be en kama ber ka nyathi odhi mbele gi somo, to ka onge ang'o ma inyalo tim mondo gi respond to gichi gi gichwal wachni mbele ne jok ma owinjore gi wachni. Erokamano ahinya kuom paro ma bende somo, Jairus. Maxwell, wachni mogik watieko. Katieko, aparo ni ing'e adieri ber. Aparo ni e wach ma chal kamae, mondo oyud adieri, nitie penjo achiel ma nyaka wapenjore. Wapenjore ni, is disaster mitigation a devolved function? En tich ma katiba omiyo county government? To kapo ni mano en adier, kendo chak wapenjore ni kuom tich momi county government, bende osebed, has the county government been facilitated enough to live up to that function? To kapo ni oyudore ni sirikal mamalo pok facilitate the county governments to such an extent that they have the capacity to respond to disasters like this, eh? Then still we'll have to go back to the national government. Kendo wapenjo gi penjo matek kabisa. Kuom higni gi te, masebedo kwatimo, ka wabedo gi weche mag oula. Ang'o musetime? To ang'o matek? Nikech kwang'iyo weche mag floods, ok en wach mwacho ni pod wamanyo yadh okimi kata vaccine mar okimi wacho ni pod watemo pok wang'eyo. These are things that the solutions are out there. They're as obvious as we want to see them. So where exactly is the problem? Koro kata kapo ni wanyawacho ni mond jopiny otem in their private capacities, the government owes these people an explanation. Nikech if you're paying taxes and things like disaster mitigation are being budgeted for, then where is the money going? Why are we still dealing with this year in, year out, yet we normally have an allocation for these things every year? So, an kawacho, I mean, ka neno gi pacha, to en sirikal monego wasiem wang'e. Wasiem wang' sirikal mamalo mondo ging'iswa ni tini to en tij ng'a. To pesa mar timo tijegi umiyo ng'a, itimo godo ang'o ma kod pod ji oula ywero so many years into this, I mean, flood phenomenon. Erokamano. En kinde ka kinde, kata mana ok gwenge kata mana mag Nyanza kende, wantiere gi gwenge mopogore opogore e pacho kende. Maxwell, agoni erokamano kuom biro e twak in bende kanyakla kodi. Nyakwar Mgejwang' in bende agoni erokamano okinyi ma kawuono kaluwore kod ote ma bende ioro. Par ni odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa biro bedo kago turbin mago e skunde mopogore opogore ma bende jonyuol osebedo ka jotie. Waneno ni chenro mar somo ahinya ahinya e kinde ma bende nyithindo mago mag skunde mag primary gi secondary chako yanga odiochieng' ma kawuono yawo sikunde e tam mar ariyo. Okang' ma kamano biro bedo nade? Par ni e tam mar ariyo ma kama nyithindo biro bedo e sikul kuom thuolo mano mar jumbe madirom 14 kapok gidhi e yueyo matin mano mong'ere kaka half term, ma bende gibiro bedo ka gidhi chieng' tarik 29 mar dwe mar auchiel nyaka chieng' tarik 2 mano mar dwe mar abiriyo. Bang' mano to gibiro bedo ka giloro mano chieng' tarik 12 mano mar dwe mar aboro. Mano kaka tam biro bedo ka ringo. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono bende stations mopogore opogore mag bus parks bende wabiro bedo ka wagono turbin ahinya ahinya e kindegi ma bende nitiere milome ni mafuta nyalo bedo ka medore. Bus parks to chalo nade? Nengo medi koso nang'o? Duto te wabiro bedo kwa kelo ni weche magwa manyien chakre migago saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi. Kokamano, anno kanyo ka oseromo saa 5 mar onyango. Onego bed ni watieko chenro gi kanyero bende makelowa e giko mar twak okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya ne welo ma bende nwantiere godo Jeras Owino, erokamano ahinya Maxwell Magawi, erokamano ahinya kanyakla kod Olivia Akoth ma bende nwantiere godo e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kiny bende odiochieng'. Chenro ma kamano chako saa 12 mar okinyi gi sani koro walore. Do ibed gi odiochieng' maber. Nyinga Sharon Ong'awo. We partner with communities across all 47 counties. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do. To machiegni an abiro golo gimoro amora kuomi nyaka ngimani. An ok an Vasundhara. Eka mondo an adhiali kae. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers.